Ma bende waparo ni tarik 5 dwe mar 5 higa mar 2007 ndege mar piny Kenya mar Kenya Airways manoting'o jowuoth 114 nolwar e piny mar Douala, Cameroon kucho kama ne jo Kenya jo Kenya 9 nowito ngimagi ka jowuoth mamoko ma nowito ngimagi ne wuok e pinje 25. Mano koro midhiero mane wabedo go odiochieng'no. Koro odiochieng' ma kawuono en historia mwaparo godo jowuoth mane nitiere e ndege mar piny Kenya manolwar e bungu mar piny mantiere Cameroon kuro, Cleophas. Nyakoro moja mano mantiere kar kanyo e ite mokwongo gazet mar Daily Nation. Mae gima ntiere kendo wanarango mana ka e ite no mar mondo mi ang' warangane kar ka thuolo mag tije gi siasa manotimre chieng' weekend mano ma ntiere kar ka. Mae wach mantiere kar kae wacho ni ntiere weche mago mag romo gi Wamunyoro Nyeri. Wacho ni alwora mano mar Nyeri County kama ne girwako ayanga Fred Matiang'i mane romono e dalane ma Wamunyoro mayudore Mathira constituency odiochieng'no manyoro. Mano achiel kuom gigo ma bende omi pek, omi pek e higa mar 6 kaka machielo bende nitiere limbe ma jatend piny Kenya otimo e county ma Migori ma bende omi pek kar kanyo. Koro kanyo Raila scams division play out in Ruto tour ochal nade kama ne gintiere kar kacha limbe pogruok poni nitiere e kweth masebedo ka siro Raila Odinga e kindegi duto, kaachiel koda weche mag tije kod nok margi, kaachiel koda ka weche mamoko motenore kod rito alwora. Kizito, weche thoth ahinya mwachako godo kawuono e gazet ma Daily Nation. Cleophas, mana kaka isewacho ni weche thoth kae, wechego maluwore kod mibadhi mag tije bende modhiany maduong' ahinya kanyo, Cleophas, ma koro iwacho ni magi tijego kata chenro mane piny owacho ne nitiere godo mar mondo mi rowere oyud gino ma ginya timo. Mae notim kaluwore ni, Cleophas, iyudo ka rowere maonge tije medo medore e pacho kae kaluwore kaka higni songo. Ma bende kineno kaka okete kanyo kichako kod higa 2014, iyudo ka ne en 2.7, to koro nyaka chop ka wantiere nyaka chop higa mar 2022, iyudo ka nosechopo 5.6 kanyo i. Koro piny owacho chakre higa mar 2017 nobiro kod chenro moro, Cleophas, mar mondo mi rowere ne bed kod tije. Mano kineno kaka tije mitimo e mtaa mag ywecho ka tijego moko manotudre kod pur mane nitiere bwo migawo mar pur mane nitie bwo migawo mar rowere kaachiel kod tuke kanyo, Cleophas. To wach mantiere kanyo ni omenda mano mar hola manoyude bengi mar piny mangima maromo bilion 9 nukta 3 kanyo, Cleophas, iwacho nang'o? Lai mare kiluwo tiyudo ka onge gimo timo malong'o ma koro iwacho ni mae e koro en bugo ma koro omenda mane oket mar mondo mi okony jopiny, rowere oyud tije onge. Cleophas, ma koro kwan mar rowere mane onego bed ni ikonyo kanyo ne gin 90,000, to kiluwo iyudo ka thothgi e, Cleophas, jogo mane oket kanyo ni mondo mi oyud tijego kendo mondo mi oyud pesa go gin jogo ma kata nonro magi onge kanyo malong'o, kata simb ong'we yamo onge, ma nembni moket kanyo iwacho ni kitemo goyo to ok donji mar mondo mi oyud ler kuomgi ni to bende ne giyudo kony. Koro iyudo ka pesa ni jogo manokele ni gi mar mondo mi oyud konyruok nokoyudo konyruok kuomgi. Koro ma wach mar mibadhi mapek miwacho ni nomako chenro mane piny owacho nobiro godo mar mondo mi okony rowere e yudo tije sama koro iwacho ni tije nok ka koro kwan mar oganda bende medre pacho kae. Koro mojo mano ka nitiere kar kanyo kendo achiel kuom gigo ma bende pod imedo luw kod nok mag tije mantiere e pacho ka. Yiena mondo mi ael gazeti te maiye kar ka ang' waranga ne ite mamoko ma bende sigeni ma bende omiyo pek kar kae. E ite maiye kar kanyo koro mondo jwang' kwayele to ite mar ariyo ka nitie sigana mano mar chancellor manyien mano e mbalariany mano mar the Cooperative University of Kenya, mano Bernard William Chituga ma bende nyaka Ramogi Jwang' nyaka sani olero kar kae e gazeti mano mar Daily Nation ni en international civil servant. Owacho ni onyalo tiyo kumoro amora. Nyaka sani ka entiere kod lemo mano ma bende nomako kata e bengi miluongo ni Asia Infrastructure Investment Bank kata AIIB mano mantiere Beijing, China. Owacho ni ji osebedo ka gwenyo ni ng'ani to nyuol kanye, ng'ani jakanye. To owacho ni gigo osekonye mathoth ahinya ma ng'ato ok dipo ni ng'ato ok miye tich nikech owacho ni oh, ng'ani ja Kenya, ng'ani wuok kanye. Kuom pinje mamoko bende miwacho ka Nyakwar Mojwang' ni Chituga obedo ka wuoke. Owacho kaka jok moko wacho ni Dr. Chituga ponono osebedo ka jok moko wacho ni owuok Zambia, owuok Zimbabwe, kata owuok kumoro mantiere Afrika ma milambo piny kacha. Kata kamano ooyo, en ng'ama onyuol Chegulo. Mano e village mayudore Kakamega County kama entiere kar kanyo. To owacho ni gini osebedo ka oume kuom thuolo malach. Mano pogruok mag paro ewi kama ng'ani be dhi wuoke. Mano ema bende ka nisidhe kacha wan bende wapenjo to ng'ani owuok kanye? Koro mano en bende owacho nang'o? Owuok mana Chegulo, mano mana Kakamega County kae. Owacho ni en bende osomo mana Kakamega kanyo, ma en bende gima nyithindo kadhe Cleophas en bende okadhe. Ndalo ma nitie primary school kacha Cleophas, kineno ka mandas dhi e staff room, jopuonje dhi chamo mandas, winjo tik mandas, ninyalo gombo. En bende owacho nang'o? Nogombo kamano. Ma bende oparo kinde tuke, ka ji dhi sport, ineno ka iuso soda kacha, iuso mandas kacha, iuso dol giri kacha. En bende, magi bende nogombo ogombo niya, omadhe soda mana kaka nyithindo mamoko. Cleophas king'iyo sigande kaka obiro, iyudo ka en rawera mapod tin ahinya. Ma en mana kochopo dwe mar 8 to odhi donjo higni 37. Ma bende jatend piny Kenya William Ruto kane wuoyo odiochieng'no mane sidhe bedo chancellor kanyo, nowacho nang'o? Mae en achiel kuom okengego mane sirikande kawo mar mondo mi one ni rowere bende oyudo tich. Koro ok ni rito ni, ni joma dongo ema yudo tich, to koro kata rowere bende koro yudo tich. En bende Cleophas wacho nang'o? Kane obet kong'iyo nyinge jogo ma gin chancellor, mbalariany mopogore opogore, Cleophas noneno nyinge madongo. Koneno chancellor ma Nairobi, Kenyatta kod mbalariany mopogore opogore kanyo, en bende koro konenre kanyo Cleophas gike no, onene kaka koro donjo kama lich Cleophas. Kendo Cleophas kane odonjo e mbalariany mar cooperative kanyo, ne en ng'ano ma iwacho nang'o, notimo tije mopogore opogore, nonyalo pango mesa kama kama, gik matindo tindo nonyalo timo. En bende nobuok kowacho nang'o, kama ne koro ioro nyinge mar mondo mi koro yud chancellor mar mbalariany no, nopo ka ng'ato nooro nyinge. Koro ka ng'ato nooro nyinge kind ji 22 ma high school ma kamano, oyudo ka en achiel kuom ji 5 manodong' mane koro ket mbele kacha mondo mi koro odhi oyier mondo mi obed chancellor. Koro ka lak sechegi en ma koro chopo kama koro kawo lemo ma kamano. Ma en puoch kod pak. Ne en nyasi malich ahinya mane jotelo madito ne nitiere. Jatend piny Kenya William Ruto ne nitie kanyo, kaachiel kod ogai mar ODM ne nitie kanyo. Jatend migawo mag saga ne nitiere kanyo. Ne en nyasi mapek ahinya. Rawera koro en e chancellor mar mbalariany mar cooperative. Gima mit ahinya Cleophas. Nyakwar Ramogi Jwang' kuom gik mamoko bende mosebedo kata kotimo, kendo mosebedo kata kotiye nyaka sani koro kama entiere Nyakwar Ramogi Jwang'. Owacho kar ka ni bang' ka nose graduate kata ka noseyudo somo mare mar somo e mbalariany mano mar Masinde Muliro University of Agriculture and Technology mano kane nitiere county ma Kakamega. Owacho ni kanyo ema nowuoke kodonjo e mbalariany mar Cooperative University of Kenya kendo ne en mana junior staff, ne en mana jatich manitie gi ngas moro mapiny ahinya. Pango ot, gik mantiere kar kanyo, pango room mane ji bete, pogo obok mopogore opogore mago mag tich kaka itimogi, mago duto gik manobedo kata koluwo. Nyakwar Ramogi Jwang' bende ing'e ni gik moko bende mapod nitiere kar kae, mapod odhi bedo kae ka warango ni wadhi ane ite mar 3. Nyakwar Ramogi Jwang' ma en sigand johera mane nitiere kod tich mane girito kendo mane gigeno ahinya. Mano tijno mano e riwruog piny mangima iluongo ni UN. Kendo sani kendo koro iwacho ni ang'o ma dipo ni notimore ma oketo ni nitiere ng'ama koro owito ngimane. Iwacho ni jal ma bende iwacho ka ni nonego jaode. Mano e kar mane iwacho ni e hotel kata magawa moro e county ma Nakuru. En ang'o manotimore kar kae? E bathtub ma bende iwacho ni ka en ang'o ma ne itemo rangi. Iwacho ni nyaka nitie chenro mano mar temo nyiewo jabero mar mondo mi oyang nang'o manokelo tho kama nitiere kar kae. Iwacho ni ero couples night out, bathtub murder and attempt to buy off pathologist. En ang'o manotimore Jacaranda Lake Elementaita Lodge, Gilgil e county ma Nakuru. Kama jalni bende koro oyud ka nigi ketho mano mar nego min ode. Cleophas, ma wach malit ahinya. Johera manodonjo e keny mano Nicholas Koskei kaachiel kod jaode Roda Mumbi. Jogi nodonjo e keny e higa mar 2017 Cleophas. Iwacho ni keny mane iye mit ahinya, keny mane kwe nitiere, keny mane winjruok nitiere. To Cleophas kama koro iwacho ni nochopni, iwacho ni kenyni koro noduogo bedo gi to kod weche maka gi kacha. Chieth na nodonjo e keny ma kamae. Ka koro ng'ato kata dichuo ni ne, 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 ne chich kod jaode ni odonjo e hera moro mabathe. Ok oluwre kod keny kanyo Cleophas. Miwacho ni chieng' ma koro ne chopo kama koro thoni, wuon pargi noneno mar mondo mi koro gidhi gigame muya moro ma oko ma gidhi e kaunti mar Nakuru, Elementaita Lodge kacha Cleophas. Kane gichopo kanyo odiochieng'no, iwacho ni ne gikawo ot ma olosi maber, mantie gi kar luok malong'o, mantie gi kar nindo malong'o. Koro kane gichopo kanyo Cleophas, iwacho ni gima kamano otimre. Koro ochopo kama koro wacho ni noda dhi riere. Koro iwacho, sigana wacho ni nodeyo nyakoni, nodeyo jaode ni. Koro kosedeyo to odhi okete besen moro maduong' mar luok cha, onindo kanyo e. To bute kanyo noket math moro kanyo, oket gik moko michich ni seche moko nyalo bedo ni kwiri mano nomadho kanyo. Koro ebe koduogo to oduogo ka chalo ng'ama ojony ni koduong'o dhoot to dhoot ok yaw, ok yawre. Oluongo jotich ma kanyo, ko jotich cha yawo dhoot tiyudo ka koro nyadendi no nindo e besen mar luok no kanyo. Koro joneno ma gin jotije mag hotel no wacho kaka ne jagoni ne wuotho kanyo, kendo kaka ne en gi buok, kendo kaka koro nouma uma kokino mana wiye ka kod kacha cha. Koro ochopo kama koro Cleophas otim bero. Kotim bero koro iwacho nang'o? Notemo nyiewo bero no mar mondo mi koro konye kik mondo mi koro kawne okang' mager kaluwore kod nek mar min ode ni. Magi Cleophas lwenje ma koro pod waneno ka nitiere e lwenje mag udi kae. En nyaka karang'o kama udi biro bedo kod kwe? En nyaka karang'o kama nek koro biro bedo ni onge e udi? Maka wach nitiere titieke e yo makare. Wawacho ga nang'o? Wach ka nitie to wach itieko kod wach. Wach ok tiek kod nek. Nek en ngima to ngima yudo tek, ngima biro dichiel. Sama okawe to lal mana kamano. Nyakoro mag jwang' sigeni ma kamago somane e ite ni mano mara adek gazet mar Daily Nation kar kae mondo mi achope sigana mantiere e iye kar kae. Nitie romo manokelo kanyakla jodito miwacho ni koro sani ema keto sirkal tesre e ite mar auchiel. Gachagua, opposition leaders vow to make Ruto one term president. Mano wach mantiere kar kanyo. Wacho ni jotelo ma bende nochopo Wamunyoro, dalane Wamunyoro mayudore Nyeri County, mano Wamunyoro home mar odiochieng' manyoro kaachiel koda sigana madhi rango kar ka mag jo broad base ni pogruok to biro nade e limbe jatend piny Kenya William Ruto. Koro mojwa mane romo manokelo oganda mopogore opogore Kizito. Gino maduong' minyalo mako kata mano wacho odiochieng' manyoro iwacho ni odiochieng' ma kawuono ma gima okele kar kae ite machalo kama. Dipo ni magi e sulwe madhi bedo kae ka golo e tich e telo jatend piny masani William Ruto. Cleophas sani Wamunyoro dich ahinya. Weche mag siasa sani koro pek Wamunyoro kucho. Sani limbe duto ochimo kaka Gachagua mano jalup jatend piny Kenya machon mano thichi ka koro kanyo jatend duond od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, mano mar DAP K Eugene Wamalwa, mano mar People's Liberation Party Martha Karua, Matiang'i ma bende nodonjo e paw siasa mano waneno ka koro nobago romo moro maduong' e gweng'gi mar Kisii kuchocho bende koro nyochopo kanyo. Duto ka giwacho nang'o? Giriwre mar mondo mi koro gigol piny Kenya e jok. Ka koro wacho ni giriwre mar mondo mi gine ni jatend piny Kenya William Ruto ologo dichiel. Ok oyudo kinde machielo mar mondo mi ologi. Kane giwacho ni bedo kanyo, koro en ranyisi mar ni giriwre mar mondo mi gikony piny Kenya gigol e twech mar jatend piny Kenya William Ruto. Mano kaka Martha Karua ne loso kanyo Cleophas. Gachagua bende ne wacho nang'o ni ninene kaka jagono mane kwedo dhoudi moko. Ni koro lakseche ni koro nenre ayanga ni en ng'ano mohero riwruok mag dhoudi ni kaluwore kaka koro kelo jogo mawuok e dhoudi mopogore opogore kanyo koro okwano nyaka Kalonzo giri, okwano nyaka Eugene giri, okwano nyaka Matiang'i giri ma gintiere godo kanyo Cleophas. Giwacho ni gipango gini kendo giwacho nang'o? Dhi chopo kama koro ng'ato ka ng'ato dhi wito dwaro mare piny mar mondo mi gibed kod ng'ato achiel odhi orakre kod jatend piny Kenya William Ruto. Dhi bedo nade ne jatend piny Kenya William Ruto ma koro neno ka jogo ma koro dhi pinge kata makete tesre romo pek Wamunyoro kucho mano odiochieng' manyoro kama nyogi baga alam kanyo e. Kamano. Iwacho ni bathe ka bende kwa sudo nyakoro mojwa jatend piny Kenya William Ruto obago romo kendo limbe mara William Ruto mano ka entiere county ma Migori. Nyakwar Ramogi Jwang' mano kama wantiere kar kanyo wacho ni en pogruok machal nade e kind jogo masiro lwedo Raila Odinga kata winjruok e kind Raila Odinga kod William Ruto kinde mwantiere kar kae. Oburu Oginga ne oloso ka entiere kar kacha kendo gino manowacho en seyo manobiro ne jatend kaunti ma Siaya en Governor James Orengo. Cleophas. Kimulo kanyo kaeto bang'e wamul man piny kaka wasuo dakika odong' matin. Cleophas Oburu kanyo wuoyo e romo ma jatend piny Kenya nitiere godo limbe mar ndalo 3 e kaunti mar Migori. Nowacho nang'o? Ni ka gavana mare ochung' owacho ni iye wang'. Ni ok ong'eyo ni iye wang' kod ng'a. Ne owacho ni owacho adier. Koro kopenjo ni to en adier mane mowacho. Ni koparo nang'o? Ni sirikal mar riwruok mar broad base ni rach. To ok giwuog awuoga oko kanyo Cleophas. Nowacho ni kidwa rakri ni nitie kama inyalo dhi rakri to ok kae Cleophas. Koro magi weche ma koro nyobiro kanyo ka koro gavana ma Siaya James Orengo iwacho ni koro ineno kaka ng'ano ma koro ni ataro kod chung' mane Raila okawo mar tiyo kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto e bwo riwruok mar sirikal moyaw malach miluongo ni broad base kanyo e. Cleophas Orengo nowacho ni en ochung' mar wacho adiera kendo owuok oko mar kedo ne katiba mar piny Kenya ma kata bed ni mano dhi miyo ok odhi logo kendo kata yudo kom mar gavana mar Siaya tielo mar 2 to oyie kod mano. Koro magi weche Cleophas mosewach ni bedo e duond od bura mar ODM ka koro nitie pogruok kanyo. Jomoko wuok kochimo koni, jomoko wuok kochimo koni. Koro warito waneno to dhi bedo nade e duond od bura mar ODM ni. Nyakwar Ramogi Jwang' gin weche mathoth ahinya mantie kar ka mokoro wabedo ka waluwo kendo wadang'eyo piny kar kae en ng'wech Nyakwar Ramogi Jwang' ma bende nyaka sani dipo ni oseketa ayanga. Iwacho ni nyaka sani Nyakwar Ramogi Jwang' mano kama wachni nitiere. Ondike kar kanyo Nyakwar Ramogi Jwang' Kasipul succession race shapes up before slain MP's burial. Ng'wech osechako. Nyakwar Ramogi Jwang' kendo kanyo ka warango gi achiel kachiel gik mosebedo ka nitiere kar ka ang'e ni ang' warango gi kaeto bang'e ni kata kapok ang' watieko gazet ang' wayud thuolo mar rango machinglo mantiere kar kae kaeto bang'e ang' lore alora mondo mi ang' warang ane wach mantiere e gazet mokwongo ite mar The Standard. Ng'wech mar kawo kar Ong'ondo Were osechako. Chakre Cleophas. To wacho ni nyinge oseket kar kae. Gazet mar Daily Nation wacho kar kae ni nitiere ja ohala. Mano Philip Aroko. Mano ja ohala ma Nairobi kaka iwacho Nairobi based businessman Philip Aroko, achiel kuom jogo ma bende osebedo ka manyo lemo machalo kama ma bende osewuok e lela. Nitie ji mamoko bende ma osewuok kaka Okinda Majiwa kata mapok olando wacho ni Okinda Majiwa nitiere kar kanyo, Newton Ogada nitiere kar kae kind ji mamoko. Tiwacho ni kata ka gigi duto timre, IEBC pod onge. Pod onge. Koro magi nyalo bedo abeda mana ikruok ne chenro gi duto kama gintiere kar ka achiel kachiel mar mondo mi girangi. Cleophas bende gipar nang'o wan koda jo Mbuta dala ka dala ma bende nochung' e kinde ma kocha kane laro kom ma kamano ka nochung' kod Were. Koro en bende pok olando to aparo apara ni lek mare mar dwaro komno ok nyal rumo kamano kata en bende koro aparo ni odhi bedo e ng'wech ma koro jandiko ni bende onego oket aketa nyinge kanyo. Mano jasiasa ma bende ne jafwambo kae Cleophas. Koro iwacho nang'o jaod bura manonegi e boma ma Nairobi kae pok otere lo to komeno koro lap ji ose chako ndong'ne ma ka kod kacha. Ka koro bende jaod bura mar Homa Bay Town mano Peter Kaluma kanyo loso e dala mar Were kucho nowacho ni koro achiel kuom familia mar Ong'ondo Were mondo mi obi omi bandera mar ODM mar mondo mi ochung' e yiero madundo no. Koro kowacho ni achiel kuom nyathine mondo obi omi bandera ma kamano mar mondo mi ota. Cleophas ma bende koro biro kiparo godo kaka bende Makueni nyaparo gavana ma Makueni Mutula Kilonzo kinde mane owito wuon gi kaka seneta. En bende koro riwruok margi mane gintiere mane Raila kod Kalonzo gintie cha nomiye kaka koro wuode. Koro Kaluma bende dwaro ni gima notimre kamano emomiyo otim kacha. Iwacho ni osetimre kuonde mopogore opogore. Inya paro Laboso Bomet kucho bende kane owito ngimane nokawo nyamin gi bende omiyo fwadho bandera moduogo yudo lemo ma kamano. Koro iwacho magi gik matimre. Mano kaluwore kaka Kaluma ne wuoyo. Koro jok man bende olap ndong kucha bende nitie ng'wech. Mbuta kadala kadala bende gipar bende ang'e ni dhi bedo e ng'wech. Nyakoro Mojwang, mano to pod wabiro rito wawinj ane kaka chal mar wach biro bedo. Nyakoro Mojwang, mag weche malikore e gazet okinyi ma kawuono ite mar 12 iwacho ni ero ka nitiere paro, iwacho ni en ang'o matimore, nitie monj ma bende timore e nyandwat mano mar piny Kenya, ni en ang'o mosebedo kae katimore. Iwacho ni en monj mosebed kanyo ka iketo kendo oganda osebedo kanyo ka wito ngimagi. Monj ma jogo migeno kanyo ni nyabedo ni kweth mar Al-Shabaab osebedo katimo e alwora ma gweng' are dwe mar 2. En ang'o mosebedo kae katimore? Wacho machiegni kar kaka kopogore gi malo mano nyandwat moko osetimore nyaka e alwora ma Lamu, mano kirango kadho wadh nam chumbi. Cleophas, arita koro rach malo mar Kenya kucho ka koro wach ni maromo kanyo dhano 10 osewito ngimagi kaluwore gi nomonjgi kod jogo michich ni kweth mokwong mar Al-Shabaab kanyo. Ma wach mane otimre odiochieng' mar tich ariyo e gweng' miluongo ni Burabor mayudore Mandera kucho Cleophas. Ma bende iwacho ni mana kuom seche machuok kende jo arita bende ne omonj kanyo ma onegi. Ma bende iwacho ni jok mane onegi gi gin jogo mane dhi e yore mag kunyo mwandu mantie bwo lowo kata mula kanyo e Cleophas. Ma koro nyiso ni kweth marach mar Al-Shabaab ni bende koro duogo. Anya paro kinde ma chien kanyo Cleophas ne giketo lweny ma ka kod kacha cha, to kata kamano obila norakre kodgi ma wach ma kamano odok chien. Ma bende ineno ka obila gi nomonji e bunguno mar Boni kacha cha. Koro magi weche mag arita monego bed ni koro ing'iyo mana malong'o mar mondo mi orakre kodgi. Magi kweth mokuong', kweth marach ma bende waparo kindego kane gimonjo bombe mopogore opogore e Nairobi kae. Nwaneno keth mane gikelo kendo ngima mane gikawo. Koro en wach monego piny owacho ng'i malong'o ahinya, gimed rakre kod kweth marachni. Koro Mojwang' mano ka nitiere kar kanyo e ite mar 12 nitie weche mathoth mantiere kar kanyo. Ni gazet ka owacho wach mar NGCDF e ite mar 15 nitie machinglo katun mantiere kar kanyo. NGCDF jomurwako wich moro machalo wi anguro to ting'o pala gi uma. Nitie ng'ama mamiyo moro moting'o san e lwete isiemo kacha. NGCDF dhi ku moro dhi ku ipoge yo machal nade, pogo chiemo ma kama. Adani mae matiyo godo gazet okinyi ma kawuono karango sigana mantie ite mokwongo bende mar The Standard okinyi ma kawuono. Kizito, paro mantiere ka. Cleophas, ma wach mosebedo kiwacho ni wach mar NGCDF ni ma osebedo ka jood bura nitiere godo ka gichwalo godo weche mag dongruok e kuonde chung' mar bura, iwacho ni en ataro mar chik nikech doho nong'ado ni ma en ataro mar chik kendo onge chik kanyo. To kata kamano ne gidwaro mondo obed e lokruok moro matin mar mondo wigi bede. Inya paro en debate Cleophas madhi mbele ma kata ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e kinde moko Siaya nowacho nang'o ni wach ma kama ok onego bed ni tij jood bura koro dong' mana mano mana yalo e od bura ka iloso chike kacha ka kod kanyo. Ma koro weche ma kamagi wach onego bed ni dong' kod sirikal mamalo kata ka sirikand mag county Cleophas. Koro gin bende giwacho nang'o? Wan be owenwa mana matin mar mondo mi gichwalgo weche mag dongruok Cleophas. To koro iyudo ka wach mantie kanyo bende moro nitie ni basari. Cleophas, basari chaka koro tere kata ni koro entie apis gavana, county duong'. To gin be giwacho ni akoro ka entie od bura bet kanya yude kanya yude iduong'e matin matin matin. Koro dhi bedo nade? Weche nitie monego bed ni loso ket makare moro mondo mi gino okony ji te mantiere e county oyude. Koro gilose mana makare. Pok machalo kamano nyakoro Mojwang' kuok gazet ma Daily Nation nitiere pok mago mag lee mopogore opogore mosebedo kar kae. Ka irango gazet mar The Standard ondike ka niya, aya malo kanyo no wasemule. Owacho ni ne en showdown koso showdown. Mano mantiere kar kanyo, mano mar The Standard nyakoro Mojwang' mane ite mokwongo. Mano floater cha chonde en jomoko nyalo luonge ni Crocs. Jogi okaka to en gi buru. Obaye to go lwet jatend piny kata ka dochopo kure. Mano mane nitiere kar kanyo, mano obanyo koro Mojwang' e ite ni mokwongo gazet mar The Standard mane momipe kar kanyo. To nitie kumoro ka Kizito madani mondo mwarangi. Ka nitiere mondik mano kanyo. Our turn to eat. En sawa mar chiemo. Gazet mar The Standard ondike kama. Kizito mae mobedo wach mari mogik ka watieko nono gazet okinyi ma kawuono ma ochiw kar ka. Iwacho ni from protest to privilege. Ondik oket picha kanyo mopogore opogore lemo mag jogi ma kirango gi magi anyuola kata jogo man machiegni ahinya kod Jok Odinga. Ma nyaka sani oting'o Raila Odinga, inene kar kanyo lemo mosemako, Oburu Oginga, Oburu Oginga ma sani En senator ma Siaya, en owadgi Raila Odinga maduong', kendo en jakom mochung' ne komiti mar energy kata weche mag teko e Senate, kaachiel koda ka bedo ni achiel kuom jogo ma Raila Odinga nigi geno maduong' ahinya kuomgi. Bende osebedo kaka jaod bura ma Bondo kaachiel koda ka jaod bura ma Yala e kinde mokalo, bende osebedo nyaka e telo mago mag migepe mopogore opogore e pacho kae. Mag Raila Odinga to ero nitiere kar ka. Iwacho ni mar Raila Odinga ondik kanyo ni holds no government office but wields power. Gima nitiere kar kanyo kosebedo korango, wacho ni osebedo kata kotime e yo machal nade, bedo machiegni gi jotend pinjegi e kindegi duto kama gisebedo kanyo, kod wacho ni handshake kod Uhuru Kenyatta, handshake kod Moi, nitie handshake kod Moi Kibaki, nitiere handshake kod Uhuru Kenyatta, nitiere machiegni ka kod jatend piny Kenya William Ruto, kod mathoth bende mantiere kar ka. Nitie Wen Wakinyi, nyamin Raila Odinga, nitie Winnie Odinga, chogo mano dala Raila Odinga, kod jaok Oburu, mano wuod Oburu. Cleophas wacho ni charity begins at home. Kiyudo chiemo, kuong itoke dala e bile. Wacha wacha ni eating eating starts at home. Ichake dala. Our time to eat. Ichake dala. Kok inya toko ne jaoko. Ok inya wacho nang' idhi miyo jaoko yieng' to dala to ji ywake. Koro wacho ni en kinde ma koro en marwa mar chiemo. Magi to weche mag siasa, Cleophas. Ma koro wacho ni kaluwore kod riwruok ma bende koro Raila Odinga nitiere kod Ruto. Ji odonjo kacha. Sama gidonjo kacha iwacho ni koro nyaka chame gimoro. Cleophas, mano bende iwinjo ka kelo pogruok moro kanyo e. To jok moket kanyogo gin kod lony, gin kod ratiro mar mi gima lemo e piny owacho kacha cha. Cleophas, kipogo gimoro to chako gi ot, kipogo kidhi kidhi kidhi, ok inyal chako gi oko koka iduogo. Koro gino en ana kamano, wacho ni mesa, ng'ama nitie mesa bende ema chiemo, ng'ama nitie mabor ok nyal chiemo, ng'ama nitie kama itede ema chiemo. Suya ok cham, inyalo winjo mana suya to ok ichiem. Koro wantie but mesa, wachiemo. Wan be ka gisekawo kamano, wawinj mana ni barabara mong'ado Chemelil kadhi Kisumu Tudo County ka olochi, wawinjo ni barabara moa Wasi kaka mochimo Katito cha kaka iloso no olosi, wabe kamano ka koro wachiemo, to wadhi adhiya mbele. Cleophas, kar wuoche ni to ok be wacha wacha matin. Aya, Kwa otieko. kwedo. Dakika odong' matin. Kama jatend piny Kenya nitiere, kata ok idware, kik itim machienglo kendo kik ikaw wuoche ni ba. Jomoko wacho nang'o? Ni joka ne rakre koro wuoche owuok. Kama ji ng'eny kaka wuoche nyalo wuok e tie ng'at madhi malo kama. Timbe mag machienglo go kik ng'ato chak tim kama jatend piny Kenya nitiere. En gima rach ahinya, gima koch. Aya, nyakoro Mojwang' weche thoth ahinya. Ka wantiere kar kae wamedo oro ote magwa mag lit kod kuyo ne anyuola kod wede, osiepe kod mago mane ong'eyo japuonj, mano japuonj Otula. Kinde mane antiere Kisumu Day nawinjo ka japuonj Otula ni nyinge lach ahinya e weche mag tuke, tuke mag basketball. Otimo gi kuonde mopogore opogore, Mang'u, Maseno, nitie jogo mopuonjo nyaka mantiere Mbita. Nowito ngimane odiochieng' ma mano juma mokalo, kaunti ma Nairobi kar ka e dalane. Mano miwacho ni en buok mano mar adundo kata heart attack mano mantiere kar kanyo ma bende okawo ngimane juma mokalo. Nyasaye oket chunye kama okwe, mana anyuola mano mar japuonj Otula. Mano mabende nitiere kar ka, Apollo Otula, mano japuonj machon mano ma Maseno School. Otho kanyo ko jahigni 61. Koro mojang duogo kod weche mag tuke moting'o mago mano buogo oganda e kaunti ma Kisii alap Magusi Stadium. Aduogo ka kod jolony weche mag tuke kaachiel kod jafwambo e weche mag tuke. Kik idhi mabor, pod antiere kodi kar ka, kite mana ka. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Qaitbay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think these accolades, these recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duto teka unu siye gi wachno. To an ok abi bet ka ikinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Wuok tich mabiro, sigana manyien chako. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka, an kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich mana e Ramogi TV. Kik bai. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gima bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyaka Juang twak mar rameny piny. Chik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chie chako chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ngeni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakwara moge jwang' mayawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar Rupiny dhi nyime twak chenro mar Rupiny okinyi kokinyi chieng' wuok tich en weche mag tuke. Wachako ka nyakwara moge jwang' gi mago manotimore e kaunti mano ma Kisii alap Magusi Stadium tugo e kind Gor Mahia kod Shabana FC. Nyakwara moge jwang' en tugo manoweyo ka oganda mohero adhula johera mag adhula maromo 72 koyudo hinyruok. Kuom gi nyakwara moge jwang' klepe mopogore opogore kind ariyogi yango ni jogi bende noyudo hinyruok. Klab ma Kogalo ka yango ni jogi maromo 60 gi wiye noyudo hinyruok. Oganda gi nobedo kae kod paro mopogore opogore. Nyakwara moge jwang' okinyi ma kawuono ka wachako twak okinyi ma kawuono aoro ote mano mara chang mapiyo ne jogo manoyudo hinyruok. Ote mano or kod FKF yango ni onge ng'ama nowito ngimane. Kata kamano hinyruok mane oganda moko oyudo mamoko noyudo hinyruok madongo ahinya. Wakwayo mondo mi gichangi e yo makare ka lakteche bende dhi nyime kod tijgi mano mane en adieri gichung' e yo makare. Kamachielo walos kod jogo machano weche mag tuke. Nyakwara moge jwang' itime e yo machal nade kata onego bed ni ipange nade? Okinyi ma kawuono waloso kae kod telo mano telo mano mar ochung' ne weche mag tuke pacho ka FKF tugo abila mar Shabana kod Gor Mahia. Irango weche mag arita e yo machal nade? Ipango pap e yo machal nade? Ichiwo arita gi e yo machal nade ne jotugo kaachiel koda ka jogo mantiere kar ka? Nyakwara moge jwang' ok gin kata jogo mohero adhula kende manoyudo hinyruok odiochieng' manyoro, nyaka achiel kuom jotugo bende noyudo hinyruok kano ba gimoro e pap to ogo wiye. Kinde ma gigi duto timre nyakwara moge jwang' kendo tugo bedo kod ng'ikruok, keto oganda kama chal nade? Bende wahero adhula? To kindegi bende nyakwara moge jwang' madhi yudo twak achiel kachiel kawuok kuom jowa mabende wan godo e studio kiny ma kawuono mar mondo mi warangi ni wadhi bedo ka warango gi e yo machal nade e kinde ma tuke timre. Banners kata placards mag siasa donjo e pap nang'o? Ng'ama no drop the ball ka en ball mane nitiere kar ka? Adhula dhi mbele nyakwara moge jwang' to ng'ato ndiko placard machielo kawacho ni ng'ane ng'ane for president. Depo ni magi bende gin gik moko mirango ka ji donjo e pap achiel kachiel. Achiel kuom wenda man go e studio kiny ma kawuono gin jogo mane chiwo bende arita kwe. An ka kod TM Kennedy Ochola kaachiel koda ka TM Willis Odembe. Kamachielo bende antie kod jafwambo weche mag tuke Boniface Osano. Ang' okono osebedo kowacho kendo nogoyo oporo mokwongo kowacho ni ooyo tugo ni kik ter kucho. Arita dhi chalo nade? Kwan mag johera mag adhula mag klepe ariyo gi thoth. Achako twak ahinya nyakwara moge jwang' okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwara mokiewo nyaka Sango machiegni. Kachako sani e studio kanyo koro Mojong kama nitie kod TM Willis Odembe kod TM Kennedy Ochola. TM Willis Odembe achako kodi. Gima otimore odiochieng' manyoro. Diwachi ang'o? Ahinya hinyruok mag oganda, deko mag chako mag tugo, lwasi mar tugo. Ok, mokwongo Cleo wago mos makende ne jowa manyo hinyore nikech ok en gima ber. Kiwuok ka sana sana ne gin ma joma ng'eny giwuok Nairobi, ki i drive all the way to Kisii kucha, then idhi goyi tidhi mana neno mpira. Aparo ni ok en gima ber. But Cleo ok ang'eyo ni joma run football marwa gi joma tindo, akia ni gido aduong' mohingo gi koso kuom higa, ok ang'eyo, nikech an aseneno nitiere kuonde moko mane ma ok ahero ga nene mpira sana sana mano Kisii ka wagocho gi Sabana to gi ndalo machon Mafuko Bombers Meru, to then watieko gi Oserian mago to gi Limuru Bata Bullets matin. Mago kuonde mana nang'ado nok ahinya nene mpira kaluwore gi gik matimore. But ma Sabana ni nye en gima obvious, Cleo, ma kata joma federation organizers nye ok onego bed ni ma gima onego bed ni gitiyo atiya gi wigi ne ok onego bed ni gichuno gima nyo gineno kaka chal, nikech kirango, leave alone kan ing'e ni hooliganism biro mopogore opogore. Hooliganism nyalo bedo planned, hooliganism nyalo bedo ni pap be tin to ji dwa donjo to e commotion cha pod nyalo kelo hooliganism, nikech kidhiro joka to ng'ato chako kata ba kidi kata nini nini, mano kelo commotion. Koro nini gini okelo gik mang'eny. Koro seche moko wanyalo kata laumu, wanyalo laumu kata jo Sabana kata jo Gor Mahia. Tiyudo ka seche moko donji neno kata mana derby manye wan godo Nyayo ka nyi neno commotion mantiere kanyo, ma iyudo ka tear gas bare. Ok ni jogi dwa lweny, to jogi dwaro yo ma odwa nodonj e pap, osechopo to pap to tin. Iyudo ka paw cha onego bed ni ting'o ji gimoro, ok apar ni ok onego bal kata ji 10,000. Tineno ka joma nyo obiro kacha oingo to jogi te dwa nodonji. Koro ere gima ang' otimre? Commotion nyalo kelo problem. There was a time bende mane wagoyo derby bilano bende na Nyayo kae ma riwruok tu e gate kacha ne be kata wer mar lweny kata riwruok e gate no ne pod nyalo keto kelo negruok, ma be inyalo yudo ni seche moko kerruok manyo ji kere no ema koro ji jomoko yudo nafas mar donjo nini, donjo e pap. But gima ok ang'eyo, nikech sa asaya ma league chakre ga nitie kaka pewe irango ga tirango magnitude mar ga, yani ni team no en gi fans mare machalo nadi. To leo adier sani kirango joma sani mor kabisa kata ka luwo team gi en Sabana mokwongo, then iluwe gi FC ae Gor mar ariyo. To maendi en team ma gimineno cha en ni team osebedo ko obudho oko, to ma koro kaka nyo duogo e league maduong' ni to maendi e gine romo mag giromo gi Gor korgi kocha ne ma e gine mokwongo. Tinyalo paro ni Sabana ni bende kanodo history wacho ni kanodonjo mokwongo ne waloye ka 3-1. Koro aparo ni mago gik moko ma challenges mane nitiere mano onego bed ni federation rango. Erokamano ahinya. Kapok abiro ir Kennedy Ochola, yiena mondo mi aluonga jafwambo e weche mag tuke mabiro tudore kod achiel kachiel kawuono kokalo e yono mano mar Zoom okinyi ma kawuono. Boniface Osano, erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV e chenro mar Opinyi okinyi ma kawuono kama wantiere kodi kar kae. Tarik 27 dwe mokalo, mano dwe mar ang'wen, nindiko oboke kata ote maduong' ahinya e mbui mari mano mar Facebook kaachiel koda kuonde mamoko mabende nike e ote machalo kamae. Gino manilose kiwacho ni tugo machalo mar Shabana kod Gor Mahia en e rang'iny machalo mar AFC Leopards kagocho kod Gor Mahia. Alap onego bed ni ikete. To bang'e iduogo kanyo kiwacho ni ooyo. Gigi duto in inyalo mana ndiko golo pachi kaka jafwambo weche tuke, to ng'ama nigi teko mar wacho gigi duto gin jo FKF. Ero ne giwache ni tugo no ter Gusii Stadium. Gigo motimore odiochieng' manyoro kod ote manindiko motelo ne tugo machalo kamagi. Gigi duto chopo kare. Arita ok en gino manorangi noridi. Adieri koso nochal nade? Boniface. Ok wawinji. Awacho ni gima notimore nyoro, ka in ng'ama ong'eyo mpira kata matin, en gima ne inyalo neno ni dhi timore, nikech Shabana king'iyo sani to kod Gor Mahia gin timbe ma sani ni malo kendo gin gi hopes ni ginyalo kawo league. Koro mpira kaka ilacha ok en mpira mikawo itero e stadium machalo kaka Gusii Stadium ma capacity mare ni piny. Kendo iwacho ni ticket, otiko mar opira idhi uso chieng' migoye mpira no endo. Mago gik moko ariyo ma king'iyo gi maber ne dhi kelo mana disaster, nikech kiwacho ni iya sign stand achiel ne Gor Mahia, ariyo ne Gor Mahia, then 8 imiyo ne jo Shabana, lakini iuso ticket chieng' ma igoye mpira. Koro ji te biro biro from everywhere, to ko gitundo kacha cha to gibiro dwaro ni mondo iusnegi otiko. Onge kaka inyalo wacho ni adhi uso ne Gor Mahia otiko 2000, adhi uso ne Shabana otiko 10,000. Koro macha ne mpira ma an ne awacho ni ok anyal dhiye, nikech macha ne en tho, macha ne ok en mpira. To kendo adwa blame mana jo FKF, nikech mpira ka mpira nigi level mare mar risk, kendo kapok itugo mpira ila cha nyaka ibed piny ming'i security mar fans nyalo chalo nade, security mar joma jo fwambo chalo nade, security mar nyithindo chalo nade. Lakini nitiere ga kasumba moro mosebedo e Kenya kae kochakore gi regime mokalo cha, gisiko giwacho mana ni timbe te chalre, ni timbe te romre, lakini adier en ni mpira ka mpira opogore kendo team ka team opogore. Ok inyal compare team kaka Gor Mahia kata Shabana kata FC Leopards gi team kaka KCB kata Tusker. Koro seche mi iloso mpira ila cha nyaka ing'i gik mang'eny, ok iwach awacha ni timbe te chalre. Kamano, nitie gik mathoth ahinya, Boniface, mabiro kar kae. Kapok awe mondo mi aduogi e studio kar kae achiel kachiel, ng'ato penjre kar kanyo ni ero options mage mane nitiere e kinde mantiere tuke machalo kama ahinya, tugo e kind Shabana kod Gor Mahia. To kopogore gi mano, oboke mane FKF ogolo odhiambo manyoro ne en gimoro mane ginyalo loso motelo ne mano, koso ma ne en mana mar kono oganda ni ero oganda to ero osehinyre. Kamachielo bende, kit ote ma ng'ato bende golo ka club owuon ok orango ni jok ma kamagi nohinyore ka gi ka gi ka ok gigolo ote magi, to club dhi nyime to lando mana ne oganda ni ero wachoko milion 5. Ngima over pesa, Boniface. En gima lit kabisa, en gima lit kabisa, nikech mpira ila cha kini ipenja macha ne mpira mane itero Kasarani. Kasarani ema inyalo control e fans machalo gi fans mag Kogalo kod fans mag Shabana. Macha ok mpira mitero Gusii Stadium. To kendo kani ing'iyo, kateri oko matin kidhi South Africa, Soweto derby mar igoyo ga between Kaizer Chiefs gi Orlando Pirates, bang' ka ne ji otho ji 24, mano higa mar 2001, jo federation ma South Africa nobet piny mowacho ni mpira ni onge chieng' moro ma ibiro goye e stadium mopogore gi Soccer City. Koro kata in home kata in away, Soweto derby will always be played e Soccer City. To kendo ne giwacho ni mpira ni ok nyal chake modeko ne sa 9. Koro magi ne gik mane gi decide kaluwore gi magnitude mar game aila cha. Lakini king'iyo kaka marwa ni manyo otimore nyoro ni ne onge security measure mane oket maber, nikech macha mpira monego bed ni itero e kiwanja machalo kaka Kasarani ma inyalo control fans maber. Statement mar FKF, kiwacho adier, giwacho ni gi care about fans mag mpira, lakini kane gi care kaka giwacho no adier, basi dine ok gikawo mpira to gitero kama ji dhi thoe kata kama ji dhi hinyore kaka Gusii Stadium. Macha ok kama itere mpira maduong' machalo kaka man sani mar Shabana to gi Gor Mahia. Agoni erokamano ahinya, Boniface Osana. Ang' aduogi ire mondo ayud mathoth bende mantiere kar kanyo. Aduogi e studio kar kae nyakora Ramogi Jwang' kaloso ka kod Kennedy Ochola tie mondo mi omiwa pacho bende kaka ne nitiere e pap odiochieng'no manyoro mana achiel kachiel. Bende nyakora Ramogi Jwang' wayawoni thuolo mar mondo mi go simu, line mar simu nitie piny kanyo, go imiwa paro ka penjo maduong' mapenji kar kacha ni ng'ikruok manobedo odiochieng' manyoro nobedo kanye, mano bang' tulo muoch e lap ma Gusii Stadium, mano e kind tugo mar Shabana kod Gor Mahia. En ng'ama onego kaw ting' mar duoko penjo mantiere kar kae? Mathoth pod ibiro nyakora Ramogi Jwang'. Sani inyalo chako mana go simu. Wantie ka kod Kennedy Ochola kwadhi nyime kod twak. Ang'o motimore odiochieng' manyoro? Erokamano Cleo. Mokwongo gogo ne Nyasaye erokamano kuom odiochieng' kawuono. Aparo ni nyo an Gusii Stadium ande jo Shabana nyo gidwa gowa mind game. Ema ni nyo giyudo ka wambe kawuono wasebedo e mpira ma wang'eyo gik mang'eny sana moloyo ma ging'eyo, nikech Opira kapok ochaki chike nitie. Chike mag opira gin ga tieg ma nyaka luwgi. Sasa ma pok ochak league nyaka iwach ni to home team mari ni kanye, to away team mari ni kanye, law mane mirwako home, law mane mirwako away, law mane ma in go neutral. Gigi te gin chik opira mantie. Koro gin ne gisendiko kacha ma e ogai mar ng'iyo weche tuke ma en federation nyo kapo gimoro otimore onge chik manyalo tamo Sabana tero opira kacha. Iwinjo ka Osano wacho maber ni bang' kane gima kama osetimore koka chik nowuok. Cleo, opira en local and opira is a pure business. Mwadwaro ni oket ga thuolo maber mondo mi kaka nyo ji ni Kisii cha to jogo bo winje mi joma go ohala kanyo bo winje jok maneno opira one opira joma go ohala bo yudi mondo mi obed gima golo to kelo ma kata ka in dala to feel ni opira ma jogi okelo kani jogo ma obiro Kisii kani kawuono go ohala apenjo penjo nya winjo ka giwacho tipenjo ni ng'ikruok nyo wuok kanye. Sabana nyo ng'e maber ni as much as gisegolo threats mang'eny gikono opira dhi go e pap kama ji te neno ma chike ne nitie. Koro ang'o ma nyo gitimo kama nyo giketo ni okay jogo ma nyo ochako donjo to nyo wasewinjo kaka nyo giwacho mwadhi ochako donjo kacha then nitie jok moko ma nyo obiro gi paro maricho ma kwa ng'ik ma nyo giaye nikech kata king'iyo gi maber nyo girwako kata mana lewni mag Savana go kata king'iyo gik ma nyo gitimo tok waseloyo nyo gidagi kata opira dhi mbele ma nyo ochako go jowa. Very unfortunate ma kae ma nyo tong'e ji mang'eny sana ma jomoko nyo wuok kata ka mang'weje be jomoko konyo hinyore. Then nyo ging'e ni ka gitimo mano to nyo kar paro chako kikore kaka jogo ma yie tim kik donji seche go be gigi timore to wan be tim osegik machiegni koro ng'en wachwak wadhok concentrate team ema koro focus wantie team wato gi wan baso mar bilion 1 koro nyo focus wa koro nyie gige wago koro wawe yie kucho koro seche gi ma nyo giyudo nafas ma gigolo jogo but what happened inyo gino kodhi donjo an gi chairman mar mar steward Lawrence Odhiambo mwadhi nyaka ir Matchcom mwaluonge mobiro kode ir players ka mwayawo ne bas modonjo mwawinjo awinjo body language awinjo kaka owuoyo to chiko opira bo wang'eyo to wachako wadok koro waamua wabedo piny gi team manager to waamua ni kopo nono ni bas ni ok odonjo ka to Sabana dhi gi point ok ibi dhi ndiko onge statement mibiro dhi ndiko ni dhaw ne ni oko omiyo jo mano onge mano point koro wacho ni wadhi donjo ai maber ka gisekwenyo ni warwako team ja gikwame gate Cleo gate ni koro ok giyaw nyo temo mwa giyaw mwarwako team motimo donjo. Waduogo mondo walos mic mari kendo kare kona ka odong' Savana odong' Gusii Stadium matin en mabor matin kama entiere achiel kachiel mano kama wantiere kar kae. Magi weche mok nyal geng' nyakoro mogi jwang' mano ema wantiere kar kae mano moko ni achiel kachiel kama wantiere kar kae. Ang'e ni kachomo ir Osano awinjo ane paro mane wuok kuom Willis Odembe kar kae mondi. Willis, e thuolo ma wayudo kar kae mano mar twak achiel kachiel koda oganda mwandu nitie kar ka monego bed ni rito chenro mantiere kar ka yangore ni nitiere kuonde ariyo mane lweny owuoke G9 kod G10 wacho ni ka gin kuom mane ni machiegni ahinya oganda osewacho ni alap onego bed ni ochal nade e koka ji obedi ji ogocho gocha open field ji ogoche stadium ji orange yo machal nade Gusii Stadium gi standard mantiere godo kinde ocho mar mondo mi olore nikech jo Shabana osebedo katiyo kode kuom kinde kuom sani kama wayudo kaka warange bende en gi ndhadhu kata lemo manyo ting'o tuke abila mana ahinya odiochieng' manyoro. Erokamano Nyakleo kendo awinjo gima osiepna ma Osano wuod en wuod wan Migori lakini en wuod wuod Kabondo en ng'ama osiepna. Owacho gima owacho is true nikech kineno Federation ok ang'eyo gima ne gi plan nikech ing'e ni mpira kaka gor gi FC to ok nyal go ka gimigoyo mar primary school. But kirango mpira ni now I expect nonego bed ni jogi kele in fact Kasarani maber moloyo nyawo nikech kinyalo paro kata ka jogo nodonje e league mokwongo nitiere kaka nitiere ywaruok manobedo matin to ywaruok manobedo matin to onge kata wach mar tho kata nini nok otimore nikech nitiere nafas ma ji nyalo were lakini koro kineno Gusii to gimiyowa stand to stand go gin stand momakore omakre to onge kata gima opogogi. Ing'e ni Cleo ok ang'eyo ni joma run football gi wan gi joma dongo kacha mong'eyo wan ga ng'ato kaka Obango Bala macha ng'ama osebedo mose ogocho ne posta mosebedo kacha nonego bed nomiyo nani omiyo president kod nini kod jalup mare Ni mpira ni kaka ng'eyo en ng'ama osebedo ka biro e weche e team mago e gine games mag Gor Mahia osebedo kodhiye osebedo e wach mpira ni higni mang'eny. Nonego bed nonyiso Kabet, onyiso ofis ni gini kata jo Sabana, nikech jo Sabana tem no o insist ni nyaka goch, nyaka gigoch mana Gor nyaka dhi korgi, but aparo nonego bed ni kwerogi ni kaluwore gi kaka mpira ni chalo to gi teko mar mpira ni ok wanyal kawo gini mpira ni mondo wakel koru, wamany neutral ground, neutral pap ma neutral ma timbe te nyalo access ma en Kasarani. Koro problem mantiere ni Kasarani bende ing'e ni Kasarani no bende mane Gor gi FC ni gi ginene gi Sabana ema nomiyo Gor obedo fined mochako gole kendo. Koro iyudo ka nitiere kaka aparo ni maybe kata jo stadia management ginyalo wacho ni seche moko jogi ema nokelo shida ka kes ni seche moko pok orumo. Jogo ok wanyal yie mondo ochak oduog obi ka. Koro nitie lapse mang'eny. Lapse be nitiere nyaka aparo e sirikal maduong' be nigi lapse nikech gin bende pewe gi giloro gi te. Mpira be gidwa norum nikech dwe mar auchiel CECAFA biro ka. Koro mpira gidwa no piche gidwa norum, pewe be ok gidwa miyowa, ji bende koro tho. Koro mago gik monego bed ni warango ni to ang'o matimore ka. To gini giduto te dhi ne federation. Federation ema onego bed ni rango gini kapo ni ok ochuno nyaka ji goch. Inyalo kata wach nitiere decisions moko minyalo make inyalo los e boardroom. Tiwacho ni Gor gi FC gi Sabana utamru ni onge ni kara wak point gi te koro wa omayou. Team ka team oma point adek adek. To ji dhi mbele ok ochuno ni nyaka ji tho nikech ok en mpira ok onego bed ni kelo tho mana kiwinjo kaka Ocho wacho. Joka nonego bed ni gi expect nonego bed ni kata sani kaka ineno iloso Talanta ka nitie joma osechako loso osechako gero gik moko biashara machiegni ma en onego bed ni obedo ohala to ok onego bed ni obedo tho ni koro osiptal ema yudo ohala to joma uso gik moko kaka otende to ok yud ohala. Erokamano ahinya. Yiena mondo odhi ane e thuolo ma sani Muron e kaunti ma Kisumu. Boniface Osano, an gi penjo moko kagi madani mondo mi ilernwa. Weche mag fund management onego tim gi yo machal nade? Mokwongo ilero kanyo weche mag ticketing. Iwacho ni ng'ado tiko mana chieng' ma adhula itimo kata chieng' tugono ok en gimoro monego bed ni itimo e yo moro makare. Kiwacho ni e-ticketing onego bed ni ichako dhire to oganda yude e yo machal nade? Kaka gate monego bed ni ng'ano donje, odhi kure, kinde ma communication ma kamago onego bed ni ichwalo, onego bed ni irango gi e yo machal nade? To ka mae ma chal ka gima nitiere lapse kata ng'ikruok moro mantie, achiel kachiel, Osano, inyalo wache e yo machal nade? Ng'ama advise federation ni kare e chenro gi duto manyalo miyo lapses ma kamagi nitiere? Simu ang'e nang'o akawo bang'e. Kenya sani wadhi host CHAN August. Higa mar 2022 bende 2027 bende wadhi host AFCON. To gik matimore gi nyiso ni kiwacho adier ok waikore ne bedo gi tournaments madongo kamano nikech tournament kaka AFCON ki kabedo hosted gimoro kaka ticketing en gima iuso chon. To kata king'iyo kata mana World Cup kwawuoyo sani odhi timore America to ticket nochak us kia mana higni 2 mokalo. Ang'o momiyo gitimo kamano? Gitimo kamano nikech mondo mi organize tournament kata event maber ma safe ne fans gi ng'ato ang'ata nyaka logistics ichak chon. To logistic maduong' ahinya e mpira en ticketing nikech kok itime maber to idhi kelo tho e dho gate. Koro gima notimore nyoro no nyisi maber ni pod ok wan ready mondo wa host tournaments madongo dongo nikech kikawo ni idwa uso ticket chieng' ma ji obiro neno mpira no endo mano dhi kelo koko maduong' kabisa. To kendo kamedo nuoyo en ni mpira maduong' kaka ma ne otimore nyoro cha inyalo mana tero Kasarani nikech Kasarani no ema inyalo print e ticket miwach ni ticket ni inyalo mana donjo kode e gate A kata gate B kata e gate C. To ki print ticket ma general ma ng'ato ang'ata nyalo ng'iewo then ok inyal wacho ni ka ji osetunde e iye kacha cha to ni koro idhi bet ka to an adhi bet ka ere gima hulo ni kae monego bed abete, yeah? Kidhi e pinje madongo oko ticket i print moluwore kata gi kom midhi bete ka ticket ni en number 100 to seat midhi bete e stadium bende en seat number 100 ma koro kata kiba chupa e stadium to imanyo mana kama ni ibete no to iyudi. Koro magi e gik monego bed ni warango moloyo to sani kaka wawacho ni wadwa host CHAN kendo wadwa host AFCON. Magi tournaments madongo dongo to kendo bende I'm very sure ni jo CAF osiepa moro nonyisa ni jo CAF osebedo kae gin gi office Kenya ka sani nikech gi organize CHAN to gi AFCON gi 2027 Africa Cup of Nations. Gineno gigi kendo gin very concerned. Kane ineno gima notimore Nyayo kane wagocho gi Gabon kendo gima notimore kane wagocho gi FC Leopards kendo koro manyoro notimore ma koro ji nohinyore. Kendo ka nang'iyo grube ma wantiere kata mana e WhatsApp mag African football, wechego nosambaa kamoro amora kendo gimi image maber mar Kenyan football. Koro joma nitiere ma ongoza mpira Kenya kae nyaka gidog chien. Kendo bende gima lit kendo ni nitiere jowa ma jofwambo ma bende ok anyalo wacho ni ok gin sober. Gimedo chwalo wach kar mondo gidog chien to mondo ging'i maber ni to gik ma wawacho kata gik ma wanyiso jomoko mondo otim to bende gik gik maber. Nikech samoro ineno ni en gor fans ema nohinyore koro berni in jafwambo lakini chunyi nie e team moro mopogore. Koro ineno ni ka en mar jogore mohinyore to ber. Lakini gigi te nyocha waneno ka journalist moro ohiny Dandora kacha cha. Kendo osebedo ka ywak ni jo rapid deployment unit ka gin very trigger happy. Mano concerns maduong' monego bed ni ji bet piny kendo ng'iyo kaka federation ni to wanyalo timo nang'o polise mage ma onego bed ni biro e stadium. Kidhi Rwanda police ok donj ei stadium gi bunde. Police manie stadium manie e Rwanda onge gi bunde. Iwinjo? To marwa ma Kenya kani giting'o bunde, giting'o tear gas, gimoro matin ni to osewit tear gas. Kaka nyoro anyalo mana go ni Nyasaye erokamano ni nyoro ne ok giwito stadium tear gas e stadium. Otherwise dine wawacho gik moko ma mok ber kawuono gokinyi. Koro magi gik monego bed ni wang'iyo moloyo to sani kaka waparo kaka jo Kenya ni wadwa host CHAN. Ma this is a very big tournament kendo in 2027 AFCON kendo koro duong'e mogik. Kane intiere e Cairo 2019, Nyasaye nokonya ni ne antiere kanyo endo. Mondo mi idonj adonja e stadium kende ok en wach mayot kaka ji pare no endo. To kendo ticket ni no endo, details manie ticket ni no ema nyaka iti godo. Ma kiyudori e gate mopogore gi mondik e ticket ni no, ibiro luoro ma ibiro luoro kata 2 hours e kitundu kuma onego bed ni idhi nene mpira no endo. Samoro mpira osechakore. Kamano Koro sana. magi gik monego wachak ng'iyo godo kaka jo Kenya mondo gik moko matimore manono kaka mana otimore ka ok onego bed ni timore at all nikech magi gik ma wanyalo neno wanyalo neno gi ka in e mpira tinyalo neno ni mpira ni ma mpira maduong' kendo nyalo gimoro marach nyalo timore. Kamano, erokamano ahinya Boniface Osano. Ilero yo makare. Kendo ang'e nang'a duogo iri ka ng'a biro iri mondo mi ang' akaw wach mari kaachiel koda ka weche mamoko ma pod nitie kanyo medo medo. Ang'e nang'e iloso weche mag match report odhi chalo nade ponono bang' tugo mano ma odiochieng' manyoro to wadhi bedo ka warange machal nade. Picha mane ma piny Kenya yudo Ochola mos mano manotimore ka ang' ichome gi kama nichope kar kacha. Picha mane ma piny Kenya yudo ahinya adhula ma Kenya miwacho ni osechako chier nikech mafans wuok oko ka gik ma kamagi timore e kinde ma build up ma kama nitie. Okay, aparo ni it's very unfortunate but an nyo an gigi te. And kineno chenro manyo ni kacha cha, chenro nyo ber nikech nyo oketi kama nyo jogor donje, ma nyo gibiro ni to kono gini udonj kucho to kuno nyo gichimo. Nyo ok iyud kata kama nyo oko kama nyo ikawe ticket sechego sechego, nyo sida onge. Sida nyo nitie kawe wach kama ne wacho iyi pap kucho cho. Ma en nyo gima nyo en gima nyo bedo planned. Nyo en gima nyo bedo planned. Moses Oluoch gocho kar ka. Wawinj ane kata imeda mar paro mantie kar ka. Moses Oluoch machiegni ahinya okinyi ma kawuono. Paro mane ma intiere godo e penjo mabende wapenjo okinyi ma kawuono kaka nyoro nobedo? Mokwongo mos nabedo mana e studio kanyo go. Gikawo mos. Wach ma an go. Ing'e ni paw ni mokwongo tin. To mar ariyo be mpira be luwre ga koda liet mar siasa. Sani liet mar siasa mar kind Gor Mahia gi nini be anyalo kelo tungni manyo waneno no. Lakini ok ber nikech mae kata arita minene pap kacha nyo chalo gima ne arita manyo nitie nyo tin. Kopogre kata gi tin mar pap. Arita nyo tin, jogi nyo ok oketo nini malong'o kaka ka jo nini mar jo Gor Mahia kod jo Shabana bet. Koro gik ma kamagi ber, ok ochuno ni nyaka tim ni koro ni idwa tim home ground. Inyalo los pap moro kata kaka Kasarani tigogi to kelo kwe kind jopiny. Nikech kaka mae ne en gima ne nyalo kelo tho kabisa. Hello? Erokamano. Erokamano. Koro mano e parona. Erokamano ahinya Moses ka in Busia kuom paro ma kamano ma bende igolo. Mano ket kod gino ma bende iwacho kar ka. Arita kwe ema obedo manok koso ochopo? Arita kwe e pap akoni kile wan nyan kacha. Arita kwe ok rach nikech en mana jomoko matis manyo nigi mpango gi nikech kineno mano ema wawacho ga pile pile ni nitie seche moko ma kiyudori kamoro to take the advantage kuma intie. Wan nitie kuonde mwaseyudore to ikawo prime tidhi e class tinyisi gi owinjo itim kama owinjo ibede no. Nikech iyudo ka jok manyo motelo ne Shabana kata mana pre-match nyo gitamore dhi. To kanyo gidhi to ne giwuok out ok giwuoyo. Koro pre-match ne ok otim. To pre-match ka, pre-match pre-event ka en mipange chenro te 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 mag deployment ma on the material day. Kanyo nyo gipong' nikech gima itimo ga pile pile en ni ka gisepango gigo to gibiro to giwacho niya, steward mag Gor Mahia youth mag Gor Mahia un bedu kama Gor Mahia nitie ni. Mano ka kanyo wene jo steward mag gi. Jo Shabana ka be wene gi mag gi. Then police to koro bedo stand by. Ang' okelo reinforcement kama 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 shida nitie. Ka shida ni kar Gor kacha cha modhiye ka ma ka Shabana to modhiye. Kanye ma iwacho nitie mana jok moko manyo dwa kawo points gi toke. To nyo giyudo ka we are clever enough. Mano miyo akoni ka seche manyo giseneno ka gikelo shida mondo kik wadonj waket players donj e pap wachako waduog wadagi ni players donjo seche go be ambulance kawo ji to tero ambulance kaka nyo odonjo cha kaka waketo team to ka team odonjo then gichako timo nang'o gichako wacho ni koro sawa koro gichako fans ka ochako ba gik moko e pap moa make sure ni team odonjo ma team ochako warm up kaka chik dwaro but nikech ni wang'eyo nikech onge e opira koseketi it is only ng'ato achiel kende manyalo kelo abandon mar opira ma en mana referee to gi match com. Koro mago ka waseng'eyo ni magi chike magi jok ma laws of the game gin ema gi implement niwacho ni nyaka wabed ka until gin ma gi call off opira ne ok nyalre. Then nyo oketi gimiluongo ni meeting. Seche ma nyo oluong treasurer to oluong vice chairman ma nyo gidhi e meeting gi jo Savannah ni to wachako but wachako under protest mwandiko protest letter kok wachako ang'o kok wachako game nikech gigi te kok itimo ni idwa we mok idonjo e pap kuchocho my friend to point odhi manyo wa make sure ni wachako pira then kwasechako pira koro pod fans ma ineno manyo gin gi pachgi moko ka pod diro gik moko e pap opira dhi mogik kama kendo waloyo dakika 82 ka waloyo pod gidiro mana gigi mopira ochako chung' opira ochung' gi dakika moko pod gidiro mana gigi matiende ni gin jomoko manyo gin gi pachgi moko lakini kata king'iyo gi en en stand achiel ma ji 9 no to gima nyachako ayiego maber police ma yor manyo ni Gusii nya yie kodgi kabisa nikech harakati ma gigi te timore gi ne ok gibolo tear gas mo ma ma ng'ama nigi chik mar wacho ni opira ok dhi mbele kata ok dhi mbele nyo tieko gi time ne gi mind game go mopira orumo maber kaka nyo opange. Koro bang'e ma koro tear gas mino mago mana bang'e koro ka koro opira oserumo ma players osedhi e gari koko ochak go mondo mi disperse gi mondo ne jothuolo. Koro Cleo kama adwa wacho match management, fan management, gigi te kaka owacho pile. Seche mi wawacho ni Federation nyalo ma come in ma kon Shabana ni nyaka wago mpira Kasarani ka nitie gima osetimore to nyo ok ginyal preempt nikech Shabana nondiko ni home team margi en Shabana to Gor Mahia to nyinwa Nairobi ka ma the argument ni kikele Kasarani to mano ichak ikelo ne Gor home neno kama nyo gi argue until koro ng'ata inano en imgoye ma igoye game ni itimo nang'o ikono ke sawa you insist ni nyaka igoye game ni kucho then the consequences koro you will bear then after consequence manyo osetimore gi koka Federation Cup up gi mesas ma jana pana kaluwore gi 1 2 3 manyo otimore kacha koro chuno ni from now koro ichako iketo chik opira tije tek nikech en gi chikege ma nyaka lu to chikege gi ok inyal dhi preempt go gin gik miwacho ni okay kaluwore gi gima notimore kama e tarik ma kama kama chuno ni koro Shabana gi Gor ok nyal gocho kama kaluwore gi gima notimore ok ni ka gimoro paro kwa paro gima dhi timore parono samoro nyalo keto tension e mpira to mpira en gima kelo osiepe ok odwa keto odwa ni until ng'ato keth osiep mar opira kelo ni kok wamiye chik mago e chike mag opira nikech nyo machacha e kargi to kar kata nyo watere mana Homa Bay giwacho macha karwa mana argument gi kanyo wakele ka giwacho ma karwa koro gima wakwayo ni gima wakwayo jo Shabana Gor Mahia ni adwa ni kapok irado kode to nitie gik mwawacho ga pile ni we sieme en ok sieme ga nikech en ono en gik moko ariyo en 1 2 in 1 nikech en kitame Gor Mahia kitame Gor to bire Mahia iwinjo koro en gima nyo onego Shabana nyo giwuoyo nyo gidwa wuoyo too much gikia story and nyaka nwawuog Gusii nyaka ne jakom mar bro seche chak telo pok odhi ga Gusii koro ji nyiso minyalo ni kacha cha Kanya kwano jok mane wan go kanyo kane gorowa kanyo mogik, nyo maybe nyo wan ma ji adek. Ok apar ka nyo gichopo kata ji adek, nyo an gi kia gi jaduong' moro kacha cha. Nikech generation to ne onge te, nikech wawuok kucho chon sana. Koro gikiaga history man kacha. Kata mana thoth jok mane federation gikiaga history man kacha. Koro gima wakwayo ga pile pile ni waket opira obed ni kelo osiep. Whichever the result, jo kata obedo ni siasa chal nade, gima waywago kaka football stakeholder kata kaka sport stakeholder en ni waweuru thuolo mar mondo opira obed local. Gusii Stadium oger kama ber sana e town ma nyo jok oyudo pesa ma pesa to magi gik mwadwaro. Ma sechego nyithindo go oyudo allowance, sechego chul bills, sechego jok mane uso jo pikipiki oyudo pesa. Magi gik mwalamo. Mok adalam ni opira ogol ne Savana kuchocho. Ng'ama otimo kosa en omake to odhi ochul makosa. Lakini wajiw ni opira nyaka dhi Gusii for the other parts to run. Gini en pure business. Ma seche ma ji ni kuchocho, ka wadhi kuchocho, nitie samoro ng'ato nyochopo Kisii for the first time. It is adventure. Nitie ng'ama nyochopo Kisii for the five of that game. Nitie ng'ama nyodo kata kokalo ga Kisii kaka jok madhi Migori ma okalo kalo pok odonjo e Gusii kanyo. Winjo jani Gusii okia tak but nyodo opportunity mar donjo. Magi gik mopira kelo. Koro wakete aketa ni gik makosa matindo go ema walosi to kik wabed gi mindset ni ni jo AFC gi Savana to nyaka bed mana Nairobi. Hapana, wadwa ni gigi dhi kucho to ohala bedo piny kucho to pesa bedo ma ka Gor wuok to ng'at mama moro wacho ni hapana, Gor manyo miya biro miya chulo bill ma miya chulo school. Magi gik mwadwaro, magi e engagement. Koro federation kama nyalo ka raps ni nitie federation. Opira ina manyo ji osewuoye. Jo ji ariyo adek ok nyal preempt gimoro ma kos moko timore. Nyo winjo gimbe gibede. Evans kende ema nyalo kani kacha. Kacha nyo winjo ni chairman federation nitie. Nya neno mana nek member nyo wan go, Kale Collins. To gi mana representative mar federation. Nyo winjo ni chairman ni kacha, kata nek members kata ng'wen moko nyo ni kacha. Mondo ka giwuok kacha, to gima gineno nyalo miyo gikel chike ma watiyowa going forward. Kamano. Nyokoro mogi jong Felix kani rongo gocho kar ka kata bir Willis Odembe kar ka wachopo home stretch ka koro wada timo wada mana tieko Felix oyawre machiegni ru piny paro mane mantiere godo kinyi ma kawuono. Hello? Hello Felix, wawinji. In achiel kachiel e yamo. Dhi nyime ikonwa paro ma in go. Leopards oyawre. Oyawre ahinya. To gino to imana gi nyiero kendo. Rongo. Aya, machiegni. Felix no official name koro. Gima otimore Kisii ok ber. To an kang'iye mos, en ni chal ni yawa ma Kisii gi nitiere kaka bende ging'iyowa nikech kadok chien an ahero mpira sana mag secondary school. En kacha cha ka Kodero Bara ne gocho gi Musingu, Kodero Bara school. Ne dhawo moro owuok Kisii kanyo to en ga dhawo mana migolo mana gi jo oko be joma ok ohero mpira. Koro chanda nang'o omiyo gini yawa ma jirendewa ma Kisii gi time to gitime ga ahinya kendo sama gidwaro ni gigewa ema gikethi zaidi. Mano to e wach ma an go. Agoni erokamano ahinya. Iwacho e yo makare. Iwacho ni gigi ok gin machakore mana e tuke mag league mamalo koni kama wantiere kar kae. En gima chako piny kabiro malo. Mano kama wantiere ka achiel kachiel bende kama wantiere kar ka. Ang'e ni ang' ayudo thuolo mar dhi ir Boniface Osano mar mondo mi ang' omiya wach mare mogik kod penjo ma bende nasekone kata koikrego sani ka nitiere kuomi ka Willis Odembe. Thuolo mwayudo gi duto, siasa donjo e tukwa. Ineno kata bil, ang'e ni iseneno bango moro ma ondiki, ng'ane ng'ane for president. Ok wan wawache ka nikech bende ok ochulo lendo ma okinyi ma kawuono mar mondo mi wakete kachiel kachiel e yamo ni ng'ane for president. To kata kamano iseneno gima chalo kamano. Thuolo mar siasa e weche mag tuke opogo e yo machal nade? To ahinya bende e kinde ma ineno ni adhula oting' e yo makare. Gima Ocholo owacho kar ka ni ero en thuolo mar timo ohala makare. Ineno jok ma mine ka ringo e tipo maneno mbele kae. Oting'o besen mare mane oting'o go maembe mane odhi uso kacha, mane ouso go simsim gi njugu, giduto giringo godo. Ochal nade kinyarange gi okang' ma kama? Erokamano Nyakleo. Aparo ni mano gima onego bed nikech Kenya ka sani gimoro amora dhi gi siasa, gimoro amora dhi gi siasa. Aparo nitie onego bed ni waketo siasa gi mpira bedo kando. Aparo nitiere kaka jo Gusii, jo Savana, nitie kaka gin wegi as a team nyo giketo narrow to siasa, but nitiere jomoko ma oko mano onare to that point. To nitiere gimoro ma Ocho wacho ka Cleo ma very very important. Nikech nyocha wan kata discussion moro last time ni Gor nigi dwaro gero stadium Machakos. Ineno ka ng'eny dhano dwa notere kucha. Koro wachane ni kapo ni wanyalo gere kucha, then jo Sabana biro, jo FC biro, to watimo gimoro bila cha. Is very unfair. But aparo ni Cleo gini en both sides. Jogor nyaka tere mos, jo Sabana be nyaka tere mos. Nikech ok wanyal wacho ni Sabana ni makosa ni korka Sabana kata makosa ni korka Gor. Sabana nini makosa ne ni kor federation nikech sirikal to tije en ni sawa federation ndiko barua ni wan wasepitisha pawno ber. Koro miwa uru mana security maromo kama tiriwo nyaka gi team ma Sabana bende wacho ni wadwa security machalo kama. Koro aparo ni nitiere gima dhi hinyowa kabisa Cleo en gimoro ma Osano wuod Mumbo wacho ni jo-CAF rangowa to gineno ka gima adier we are not prepared adier nikech kirango kata games wagi Cleo kata mana ming'ado online gi asebedo kadhi online to kichopo kacha to ni mara masin kia ni ok ti kia mara kia ang'o kendo inyalo enda pare chak iduogo ichudo. Koro aparo ni onego bed ni kanyo kama onego bed orange kabisa nikech dine bed ni gini time chon jo Sabana ne nyalo landonwa ni koro jomonego bed ni mana ng'at mosebedo ni gi ticket en ma mondo travel all the way from Nairobi, all the way from Mombasa, all the way from Siaya. Mondo kichopo kacha kik ichop tiwacho ni ticket onge to isewuok Nairobi ka nisechopo. Koro aparo confusion man ne ng'eny but aparo ni is a learning process kendo next time mana kaka Ocho wacho dine bed ni federation tam to ni wacho ni gi favor Gor mondo Gor okaw league. Koro gidhi to gineno. Koro next time kata ka federation owacho ni koro ok odhi kacha to wan gin gi reason ma ginyalo mako. Erokamano ahinya. Odembe akaw mano ka wach mane mogik ose ni wach mogik midwaro. Nikech ok aduogi iri. Okay, erokamano ahinya Cleo. An gima anyalo wacho en mana ni an gi jaduong' moro mosiepna dala kacha Asembo Kakia kacha Bukonjiko. Iluonge ni Bala Ayodo kata Jaliba. Nyasaye ne okawe. To awacho Nyasaye oket chunye kama okwe. To gi Paul Otula. Nini machon mar nini mar basketball Maseno. Erokamano ahinya Cleo. Agoni erokamano ahinya mano Paul Otula nyakoro mjongo kwa Nyasaye oket chunye bende kama okwe ma japuonj machon ma Maseno kendo ng'ama osemako ahinya sekta no mano mar tuke mag basketball. Kind mamoko nyakoro mojwang' Boniface Osana ntiere iri antie gino monego irang kata ni match report dhi chalo nade e kind weche mamoko mapod tiyogo kar kanyo nigi thuolo mar dakika 1.5 mar mondo mi mede kanyo gi wach mari mogik ka watieko okinyi ma kawuono. Gik mang'eny ne otimore nyoro kendo ageno ni match commissioner ne kalambe gi buge ne active koro ondiko gik mang'eny mabiro konyo ka wadhi mbele e hosting derbies mabiro mbele kanyo. Agombo ni gimoro aila motimore nyoro chak timore kendo. To kendo gima adwa nuoyo ne ji ni mpira en game ma is very emotive. Nitie gimomiyo mpira e game namba 1 e piny mangima. Mpira en gima very emotive ma ok onego bed ni itugo kode moloyo to mpiche manigi nguvu kaka derbies. Nikech king'iyo adwa ni idhi ing'i YouTube kacha cha nitiere derby moro migo Belgrade. Chieng' migoye a whole city bedo at a standstill. Onge gima timore e city no. Koro ng'isi ni mpira ok en gima yot ahinya. To kendo bende anyalo wacho ni jok magero stadiums wa moloyo to e mashinani weuru gero gik moko kata uluongo ni international. Nikech ineno kigero agera stadium tiluongo ni international lakini standards magi mag security onge. Koro wakwayo kata mana sirikal wa ma piny mag counties kugero stadium to geruru stadiums manigi standards mamalo. Awinjo ka panelist owacho kanyo ni mpira onego bed ni igoyo piny kacha lakini kata igoye piny kanyo endo onego bed ni igoye e conditions maber ma esekiwa. Koro kwagero stadiums akwayo ni wagere uru stadiums maber ok igero mkebe tiluongo ni international. Ewache kendo wacho ni igolo mane chunyi wacho ni kik gera gera stadium tindiko wiye kanyo ni international Gusii International. Oweya bila mano mabe icha Osano Raila Odinga Stadium. Rosh kanyo ka gitiyo maber Rosh kanyo agombo ni gitieke maber ko gitieke maber to kata Harambee obiro kelo maber kanyo endo biro nyalore. Aya, erokamano ahinya nyakoro mojwang' mano Boniface Osano jafwambo weche mag tuke otudore kodwa achiel kachiel koa Muron kaunti mar Kisumu kinyi ma kawuono. Kennedy Ochola niri e wach mari mogik ka watieko sani. Okay, wach mara mogik en ni awuoyo gi jo Gor Mahia, awinjo ka giwuoyo. Kendo nyawinjo barriers ma giketo, akwayogi ni dhawo ok chiki. Jok mosechiko dhawo pile pile dong' e dhawo. Dhawo en kama oyudi ni migoye to rumo. Mano osetimore gi Gusii Stadium, mano nyoso rumo e dalawa. Ma kata obedo ni jo Savannah kalo dhi kanye, pam nigi wapama, ok obedo ni gipamo ne ng'ato ni oyingo ng'ato. Mano e plea mara, gik ma nyawinjo ni oh, mago nyorumo gi kacha, kendo wayawo new chapter, nikech opira kelo ji together, to kik okel, wan wang'e, nyaka wang'e gima wahold kaka joluo e buto, wan e chuo timbe e East and Central Africa. Ng'ama dichuo, ng'ama humble, mano miyo nyo wabedo kacha ma nyithindo timo gik to waling' aling'a, ok ni wanang'o. Gima watimo nikech gima wadwaro onge. Esen to nyote ok si en point adi, nyo wasekawo waduogo. Mogik en ni kayuocha te manena kanyo amosou. Mane Rodi Kopanya, ng'e ni nitie, pole yuora, nyo tinde ohinyore, pole aya. Dala kucho, jok man Seme Magawa. Wan in touch, ok wanyal luongo ute, jok man Kikomba. Ok wanyal moso ute, lakini wang'eyo ga ni uneno ga gini. To gini go wabiro moso, koro pod wantie. Nyaka waradu week manyien. Agoni erokamano ahinya Kennedy Ochola. Kendo mos ne jogo duto mane oyudo hinyruok nyaka Ramogi Jwang'. Wakwayo ubed kod chang mapiyo ahinya jogo mantiere e osiptende mopogore opogore e kaunti ma Kisii. Jogo mane oyudo thuolo mag wuotho kobiro Nairobi ka in gi hinyruok moko ariyo adek, dhi osiptal. Samoro nilwar tikia. Dhi adhiya osiptal odhi ocheki kaeto ibed kod odiochieng' makare. Wacho ni greetings Cleophas, aluwo twak kendo amor. Tulo manyoro nye ne onya kod weche mathoth. Mokwongo, fans man ne oyie odonjo noloyo capacity mar pap. Awacho ni mae nyaka koro kel ng'ikruok e kwe. Mar ariyo, arita ne japiny. Obila ne ok opogo kind fans, between fans, security mapek nyaka bedi. Koko mane Shabana oyawo ok onyiso lony kata matin. Gisebedo ka gigocho mabe stadium to pok ogogi. Aparo ni ne onego okawnegi okang' matek mano mar chik. Nyakoro Mjong mano ote ma kuom Shem Otho kaachiel koda ka jogo ma bende onwa ote okinyi ma kawuono wagonu erokamano ahinya. Jogo manenwa duto kowuok e konde duto mag piny Kenya kod pinje maoko erokamano ahinya. Nantiere kae kod Kennedy Ochola TM, Gor Mahia Youth kaachiel koda ka TM Willis Odembe kaachiel koda ka jafwambo weche mag tuke Boniface Osano. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mokio Nyakach Sango. Waraduru juma manyien ka wakoni weche mathoth kaka ogo Arsenal, kaka Arsenal ogocho gi kaka Manchester United bende ogo okang' machielo. Mano bang' neno tuke madhi bedo katimore chieng' tich ariyo, tich adek kod mago ma tich ang'wen. Juma mantiere kae tuke mag UEFA Champions League kod mago bende mag Europa. Oriti masani chenro mabiro mara kaka wanene kod nyaoda Victor Otieno Juma mar Ramogi Radio kaachiel koda Ramogi TV e chenro mar kaka wanene. Oriti masani. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Duto teka un usiye gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Wuok tich mabiro, sigana manyien chako. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich, mana e Ramogi TV. Kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'awo. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajong'o twak mar rameny piny. Kik bai. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bayi. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Bado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Tarik 5 mar dwe mar 5 higa mar 2025 chieng' wuok tich oyawore kamoro moro ma intie. Antie kod geno ni isebedo machiegni kod nyakalondo mari kanyakla kod TV mari chenro ma kaka waneno okinyi ma kawuono. Waikore mar go kodi mbaka ka nyakwar Mgajwang', mbaka ma bende biro golo dok e iti kendo biro miyi bedo gi ng'eyo machiegni chenro okinyi ma kawuono. Nyinga en Otieno Makajuma. Yie mondo akaw thuolo mar rwako tim mar kaka wanene kawuono kendo bench kata ot kawuono nitie kod ji te. Wan kod geno ni wabiro kodi mbaka nyaka rom saa 4 mar wang' onyango. Waikoni mathoth kaka pile. Yie mondo akaw thuolo mar rwako senior JB oyawore. Oyawore VOJ. Erokamano. Oyawore Ken Muga. Oyawore ahinya. Oyawore Fred Ogweno. Oyawore. Uchiewo maber. Achiewo maber ba. Abende achiewo makare. Erokamano. Nyasaye telonwa. Erokamano. Kamano. Kawuono ibolori ma ang'e ni gweth ne ichodho nyoro Silver Jubilee. Koso kanisa uche iluongo nang'o cha? Nyoro. Nye wan e diocesan gathering. Okay. Dholuo maber wacho ni nyoluoro. Nyoluoro. Mar diocese mar Anglikana Mabondo. Yes. To kuma nye wantie iluongo ni St. Michael's and All Angels Cathedral Bondo. Okay. Mane kanisa maduong' mar diocese mar Anglikana Mabondo. Nye wadhialo higni 25 nyaka ne diocese ma Bondo chakre. Koro nye wabiro kanyakla kaka Jokristo. Mar goyo ne Nyasaye erokamano ne okenge ma waseyudo e diocese wa no. Ing'e ni diocese nochakore e higa mar 2010 ka bishop mokwongo ne en Johannes Otieno Angela. To koro sani kosetiyo mare moretire, to koro sani wan gi Bishop Professor David Kodia ma bende osetayowa maber. Maduong' moloyo VOJ en ni kauru mos mar jo cathedral, kauru mos mag diocese ma Bondo, kauru mos mag Bishop Professor David Kodia, kauru mos mar Mama Aida Odinga min piny. Nye wan kode, nye walemo kode. Ing'eno bende oja diocese ma Bondo, mar Anglican. En canon. En canon, to canon nomiye diocese ma South. South. Oh, Yes. Okay. To en jakanisa wa, walemo kode. Okay. Koro ing'e ni mano miye South no, ting'e ni kapok osidhi dalau, to jomoko nyaka sidhi kuonde mamoko. Koro macha nosidhe, mano was just a precursor to mabro biro e diocese wani. Ineno. Mana kaka nyi neno ka jumbe 2 mokalo kata 3 nosidhe kaka Global Peace Ambassador, piny mar Korea. Manyiso ni sani weche kwe duto e piny ka, e piny mangima. En piny mane tije maduong' motimo. Kata gin kata mana ote mare nyoro nye mulu mana weche mag kwe. Kare. Yes. Nikech ing'e ni sama in peace ambassador, to koro ok inyal bedo ni in peace ambassador e piny mangima, to tok dalani kata i dalani tema koko ng'enye. Koro nyaka ikuong ichak gi dala mondo iwach ne jodalani ooyo, beduru mos, beduru gi kwe. Ote ne nye ber matek nikech wase lando mang'eny kaka weche ma koko oseluoro piny Nyanza ahinya ahinya ahinya. To kata koko kende, kata mana insecurity bende osebedo kokwako gwenge ma Kaluo ahinya. So mago nyowacho mokwero mokoni. Gima nyowacho maber VOJ en ni sama in e kor gweng', ng'ata ng'ata watni, to koro watni timonjo nang'o? Watni ilaro godo gik mularo nang'o? Nikech Fred ni donge juma mokalo niwinjo ka kone nang'e ng'ato, to ka timo nonro ng'ama ng'eyo ni to kara mana jagweng' gi. Koro ka bed ni achwanyora gi Fred, to osiepna mati mata ayudo ka kara en watne. Kendo somo nyaka e gweng' gi, kodak gi wedene. Koro wate wan gi wede, momiyo nyowacho ni joma joluo wabedru joma oherore, wabedru jogo mohero kwe. Ema biro miyo oganda dongo maber. Kamano. Wach mangima mokalo nyakwara Mgajwang'. Kanyo ne nyaka wagede nikech higni 50 25. 25 ok gin higni matin. Ok tin. Ng'eny ndi. Aneno kanyo ka usego okang' nyaka orofa moro ma koro omiyo Bondo bedo Bondo. Synod Plaza. Synod Plaza. Ing'e ni Bondo sani kibiro gi helicopter kaka ang'e ni udwa pango lima gi helicopter. Ok wakone nyithi sikul ni gibed e klas. Akonu mana ni dhiuru ewi Synod Plaza kacha. Gin gi helipad. Tukete. Wadwa piyo. Upiye. Erokamano ahinya. Gavana, mose nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya Victor. Oyawre uru nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma uchiewe okinyi ma kawuono wageno ni uchiewo maber Victor. Yie mondo mi achiw puoch gi pak ne senior J Bonyo. Ing'e ni ng'ato ok go thume kende, nitie thume ma ok odwa goyo. J Bonyo en achiel kuom joma nyo oyudo mich makende miluongo ni Silver Jubilee Award. Ne oko nitie mich manyo mi Mama Ida kacha, nitie mich ma jodito manyo ni kacha. Mich ni noyudo kaluwore gi tije mare to gi sir mare ma osesiro godo diocese. To gi tije mare ma osebedo kotimo kanyo. Ka isomo barua ma ji achiel achiel matin ka wan manyo ogwelo kuma nyo nitie. Ing'eni aina gi oket ga e mbui. Ni ineno kanyo ka barua ondikne kendo odonjo kanyo ma obedo signed gi Bishop Kodia owuon kowacho ni barua wacho kanyo ni Mich moyiedhi. Yes, mich moyiedhi idwa loke gi dholuo. Okay. Kela kela gi dholuo. Walong ne jopiny gi dholuo matin. Ma en mich momi Joseph Bonyo. Yes. Mich momiye moyiedhi gi bishop ma iluongo ni Bishop Special Award of Honor nikech tije moyiedhi mosebedo kotimo kaka jakritus ne diocese ma Bondo e kinde mane gidhialo higni 25 mar tiere mar diocese mar Bondo no. Mich omiye tarik 4 dwe mar 5 higani mano nyoro ka ndiko mar Ezekiel 41 nyaka 5 ema jadolo otielo kanyo kaka yo makende mar jiwo nyarombo ma iluongo ni J Bonyo Senior. Yes. Koro congratulations. Congratulations. Ng'eni ruadhu bende mipako. Koro kata odoko ni ji mang'eny nonwang'o mich to en hawi nikech kaka wanene ka wanie gachiel kuomwa monwang'o mich machalo kamae mar tiyore Nyasaye. Koro miyo ok wadhi manyo ng'ato mabor mondo mi puoch gi pak. Koro en puoch gi pak ne ji duto to ahinya ne achiel kuomwa VOJ. Aparo ni nikech sa nitiere wach manyo ok omora nyoro ma tenore gi lweny manyo owuok e boma ma Kisii alap tuke ma Gusii Stadium kama nyo jogor tugie gi tim mar Shabana. To gin gik ma waselosi e mbele kae Victor, nikech kane ing'iyo paw cha nyo opong' thich. To kaka jomohero adhula ka wan ma samoro ka gigi timore kuonde ma wantie to wadhiye. Napenjora kama nyabede ni samoro dine anwang'ra dala kata da abed e boma ma Kisii dine ok alewo ma ok adhi e paw cha. To kineno hinyruok ma dhano ne oyudo dhano 72 machich nyo okuongo nitie ni samoro ng'ato nowito ngimane but hawi maber waduogo fwenyo bang'e ni ne en ng'ama nosim to bang'e chunye ochako duogo muya. To malitie moloyo ni tim mar Gor Mahia ncha nochiwo siem kapok gidhi e tugoni. Manyo gitemo kwayo ni lap ma Gusii tin mondo ter opira ni e pap malach kendo ma security nyalo betie maber. To oganda jo Shabana gi ni kama lere gitamore ni gini nyaka ter mana Gusii ka. To nineno ka tulo no omuoch kata ka adhula pok ochakore. Mi bang' adhula Victor nyo giyawo tulo full. Ma dhano noringo, joma noturo tur. Ting'e na adhula en gir mor. Koro ka gichak gitene gi weche mag siasa ma samoro nyo ogore nikech ing'e ni oganda ma jogot gi samoro gibedo ga gi ilo mathoth. Koro gibedo ga gi ilo ma giringi ma dhi kalo kama gigiki. Aparo ni tim mar Gor Mahia nyaka koro ng'e ni to po nono jowa dhi tuge pap machalo bila cha yot mondo mi koro gitamre kaka nyocha ne gidwaro cha mondo mi kik giket ngima mar johera maggi kama ok owinjore nikech samoro tho ema dine owuok Nyasaye ema ne okonyo ji kacha. Omiyo en gima wanyalo condemn kendo wakwedo e yo mowinjore ni gima kamacha ok onego bed ni timore, gima onego bed ni miyo ji mor ma koro inyonie ji koro tear gas gore. Ka obetie ni nyaka timre kamacha to afadhali koro opira ne machungi to wageno ni bi kawnegi hatua kendo okang' mowinjore mondo mi samoro milruok gi rok manyo gin go kanyo roya mogony madhi madho chak cha ng'i ni biro tim nade. Erokamano. Wach mangima mokalo nyakwar Gajwang'. Ken, thuolo mari nyakwar Perez. Ng'ina paro nyaroya mogony. Majajni. Koro rach mana kapo ni samoro noweyi mondo idhi gini irit jamni to kare ok nogonye ochodo. To luoro to chopo ir min modhoth motieko. Koro kibiro nyiedhi tiyudo ka chak onge. Idar modalano. Ipenjo manyaka iduoki. Waa mabor jothurwa. An bende odira osebedo ma iye okikore ahinya to kaluwore kod masira manyiche ne olwar ne oganda joka Kasipul. To kod weche mamoko motenore kod arita kwe ineno kata ka ng'eni wabiro lose wach mane otimore Migori. To kod weche mamoko mamulo arita inche neno lweny manyiche nitiere tong' ma e gwenge mag Ang'ata Barikoi kocha kendo manyiche ne okelo tho mar ji kendo inchi neno koda ka monj mar maundu manyiche ne otimore e gwenge mag Mandera kucho. Kendo ichak ineno ka maundu mosebedo katimore maka gi kacha. Koro arita apani en wach ma kelo kibaji ne jopiny. To kata king'iyo kor gwengewa ma kocha, kopogore gi lwenje mag siasa, pod nitiere rochruok mag arita maka gi kacha ma ing'iyo ni en gima kelo luoro ne oganda kuonde ma ji odakie, ka nek ma kinde ka kinde to kaachiel kod kuo maka gi kacha. Koro mago duto gin gik ma osebedo kibaji. To dira ni ineno ka koro sani nochopo nyaka kama kowinjore bed ni nochopie. Koro aparo ni en wach machaka to jo sirikal ng'i. To maduong' ahinya ni en ni joma pod odong' manitiere gimoro amora matimore e piny ka en ga mana mapuonj mar mondo mi oganda ogo hatua manyime. To mogik dira mokalo ni aneno ka jonyuol moko mane pod ok otero nyithindo e skul, ikruok ne nitie maka gi kacha. Koro wageno ni kaka nyicha ne sirikal osewacho, juma ni ok wadhi neno ka nyithindo dok pacho. Ang'e ni nitiere mamoko mane pod iduoko pacho nikech samoro jotend skunde ywak ni gionge kod omenda ma ginyalo tayogo chenro mag somo. To nyicha waneno ka twak nobede juma mangima e wach mar report manyicha ne ogol kod riwruok mar Elimu Bora cha. To gima wageno ni winjruok biro bedo makare, pesa mane owach ni ibiro gol e juma ni onego bed ni igole ma ok en mana mbaka mondo jopuonj oyud ni gin be ginyalo tayo skunde e yo machalo nade ma ok duoko nyithindo pacho. Ni nosetergi juma mokalo kata moko manoter wuok tich to koro en ana wuoth ma gipong'o tesende mag nyamburko ka gidok pacho ni gidhi omo pesa. Wach ma ngima mokalo nyakora Mgajwang' ne jowete ok ang'e ni JB nitie wach midwa medo kapok wachako chuny wach. Oparna inokona mosu gi jo Kech Women Group. Okay. Giwacho ni usebudho kapok ulimogi. Oh, jokata, Mondo jokata. gitimnu gima gijatimo. Eken kanyo ywayo mapiyo manade. Jokata go aparo gi ahinya. Wakaw mos. Giwacho ni usebudho. Wabiro gi bakul e lwetwa. Udog ulimgi gitimnu kaka gitimo kacha. Ne wawinjore gi Rolex Wasonga ni no wadhi haya jo Kech. Yes. Bwana hapa ne wabiro timo mano. Erokamano. Chieng' moro gichwe gichope kata ka bondo kucho. Kata bondo kucho. Jo Fred gima mule lwetgi. Loso kang'no ne. Nyalo loso kang'no ne. Kado kende mo siling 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 yo kama ber. Dabedo go jakamolo mong'e dhialo kit kado. En ema ong'e kaka idhialo kit kado. Wang' ni kik we oguyo chien. Ging'e lose. Kik we oguyo chien. Erokamano. Nyakwara Mgajwang' wadwa mana chaki okinyi ma kawuono wan gi geno ni iru maber machiegni bang' ka jowetewa osewacho ma gibedo giru godo e bwo piny ka nyakwara Mogi wadwa mana chako twak achiel kachiel. Weche nyo obedo mathoth. Arita kaka jowetewa osewacho ok osebedo maber ahinya. Ndalo manok kende bang' ka mjumbe ma Kasipul nyocha ochiel kod magina buore Nairobi kaendi. Weche osebedo ka gedore mang'eny mokalo. Tinende migawo mar National Police Service nyo osegolo ote kaka gidhi nyime kod timo nonro margi. Kwan ji maromo 4 osemaki ma itudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Mheshimiwa Sir Charles Ong'ondo Were. Magi te timore ka moko kuom jotelo mag ODM ka otele kod jakom mar ODM ma en gavana ma Homa Bay County nyocha owendo par Mheshimiwa the late kendo nyocha owacho ni ok gimor kod kit nonro ma itimo ka to giwacho nitiere mang'eny ma onego bed ni piny owacho koro wacho kaluwore kod tho mar Mheshimiwa Ong'ondo Were. Ma en achiel kuom weche ma sani koro omako piny Luo sani ma ji koro goye mbaka ni to dibed ni arita mag jotelo chalo nade to mag jopiny bende chalo nade nyakwara Mgajwang'. Magi te mbaka ma koro gore tinende. Mar buko wach ni nyakwara Mgajwang' mondo wakete kama owinjore yie mondo ami Senior J Bonyo thuolo ka Stafford miwa kaka moko kuom jotelo nyo olose wachni. Stafford ka wanyalo yudo kaka moko kuom jotelo nyocha olose wachni to nyalo bedo maber nikech mano nyalo biro miwa thuolo mar chuny wachni kapok oikore. Senior, en wach ma nyocha omako oganda gi bwok ndi kendo ji nigi penjo mathoth malo duoko. Tinde awinjo ka nitie nyaka DCI mag Facebook bende. Jotim nonro odwa bedo mang'eny. Forensic experts odwa bedo mang'eny. Mano ema timore sama piny nigi demokrasia. To ji loso mahuyanga, ji wacho pachgi to neno kaka dhi. To apani nek mar Ong'ondo Were onyuolo weche mang'eny. Wach achiel mane onyuolo en ni nyakwar Peres noyudore ka koro owuok e bola chung' e wi mesa. Nikech ka gino otimore chieng' tich adek to nyakwar Peres ne nitie e desk ka oloso weche manyien to obolo abola okone ma wach malich motimore ma en ema koro nyaka omak kende momake ma otime maber. En mos maga mag kuyo ne jo Kasipul duto gi anyuola mar Ong'ondo kuom lalo wuon-gi, owadgi, yuorgi, kwargi to gi jatendgi. Tok wacho mano VOJ we mondo awache ni kawo ngima ng'ato ang'ata e yo moro amora ok ber. Ok ber nikech ngima Nyasaye machiwo to wan kaka jokristo wawacho ni Nyasaye ema kawe sama owinjore kode, ok sama owinjore kodwa wan jopiny. Emomiyo we wakawe nafas mar kwedo kit tim manyotimoreno mar kawo ngima jaod bura Ong'ondo Were. Kata kamano VOJ, we mondo awachie bende ni sama gima kamano osetimore, taparo ni ji duto onego chiw nafas mondo otim nonro makare. Nonro makare ema miyo ji bedo gi ng'eyo ni ang'o manotimore to notimore nang'o. Tema bende bro miyo jo familia mag Ong'ondo Were yudo ratichgi e yor chik. Nikech weche osewachore mang'eny. E mbui ka kanyo ineno to nitie ji mosewacho gik mang'eny. En ratiro margi. Jotelo bende oseloso bosewacho gik mang'eny. En ratiro margi. Kata kamano VOJ, nitiere gimoro ma weche mag chike wacho. Gi kisungu iluongo ni the doctrine of clean hands. Dwa ni ndike kamoro ang' imany isome. The doctrine of clean hands. Mar ariyo, nitiere bende gima jaluo wacho. Jaluo nitie ga gi gimoro ma giwacho ni akia en jaluo akia en Kiswahili ni sheria ni msumeno. Kata kuwili. Nwane? Hukata kuwili. Hukata kuwili. An adawacho ni hukata pande yote. En pand ligangla ma dhoge ariyo. Dhoge ariyo. Ong'ado kodhi koni to koni bo ong'ado kodhi koni. Jaluo bende nowacho ni en pand Kisii. Ong'ado koni gi koni. Ang'o miyo awacho kama? Gimomiyo awacho kama VOJ en nikech nitie weche mosewachi. Kaluwore gi telo mane Ong'ondo Were ni godo. To wechegi ok onego wegi awe oumgi. Nikech samoro weche miwacho gi bende ema nyalo miyo adiera ng'ere. Emomiyo en kwayona ni jo DCI sama gitimo nonro to gilos gi ji te. Jok mane oketo ywak mawacho ni gin bende nitiere kaka Ong'ondo Were mane osenindo ni nokodhi kodgi maber, gibende mondo winjgie mondo tim ang'owa okawe dhoggi. Nikech sama gimoro otimore to duol ka duol nigi ote. Emomiyo kanya winjo kendo ka wuod Ong'ondo Were wacho sama ne jotend ODM odhi dalagi ni kane babagi pok onindo nowacho negi ni ng'awa malawore kode. Mano bende joma timo nonro gi nyaka winje ni to en ang'o nikech ma ema biro miyogi gima wan jokristo wawacho ni kwe mochwere. Nikech sama iselalo anyuolani to dang'ni mar paro ng'eny. To dang'ni mar paro ni iyude mana kwe ka sama ing'eyo gima omiyo ema biro miyi kwe ni adiera gini kaka notimore ni ka en ni jomaundu ema notime to jomaundu gi sama koro ineno ni koro okawnegi hatua mar chik tichako bedo gi kwe. Kapo ni en yor siasa to joma notime e yor siasa gi sama sirikal ma lwete boyo ondhiyogi tekibedo gi kwe tikone adiera waneno ka gimoro timore. Nikech adiera makende macha ok en neka neka oyaye ni koro ne gin jokuoe manowuok mane dwa kwalo simo aa. Nyakwar Peres bro koni ne wan kode Nairobi Hospital mokwongo kuma noringe kode asto nyaka koter ringore e Lee. To kiwinjo kit gima ne jo mane timo nonro jo DCI manobiro mokwongo nwakwalo winjo kaka giloso to ne giwacho wach moro ni gini ng'ama otime ok en ng'ato ang'ata ma otimo ang'owa mane temo en ng'ama nong'e gima notimo ema nogo risasi ni nikech nong'eyo outcome mar go risasi no. Ok en risasi manogo ni idwa hinye, en risasi mogo ni idwa tieke. Emomiyo bende nabedo encourage kaduogo aneno ka gima nawinjo wawinjo kiliekone bende magichako gigole ote margi ne jofwambo ni gini ng'ama notime en ng'ama chalo ni en gi ojusi mamalo ok en ng'ato ang'ata. Emomiyo jok ma gisemakogi nyaka gida dhogi mondo ging'iye ni to nowuok nade, ang'o ma dikel wachne. To kata mana jotendwa manyo owacho ni gin gineno ni ma e jopiny owacho gibende Giwachie nonro matut ni to gini ne giwuok godo kanye, ang'o ma ging'eyo, nikech VOJ ma ema biro kelo lwasi maber mar nonro. Nikech sama ikawo ng'ato wacho gimoro tiwinje tidadhoge, nikech samoro en gima ling' ling'. Emomiyo kanya aneno ka gavana ma Homa Bay to gi MP ma Homa Bay town Opondo Kaluma gi Gladys Wanga wacho ni chal ka gima nitiere lwet piny owacho e gini, ber ka gibende gidhi gitim ang'o, gindiko dhoggi mondo giwache ni tang'o kendo ma ging'eyo. To kata mana jopiny manie mbui manyo loso mang'eny, DCI nigi cybercrime unit. Odada dhogi ong'egi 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 tikoni ng'ani gima wacho ni point to something. Nitie moko mawache mna mar walo. Nitie moko mawache mna mar ketho nying ji. Nitie moko ma bende wache nikech nitie gima gimeyo. Koro ging'iye gikole mbui mondo jogi bende otim ang'owa oluongi. Nikech en herowa kaka jopiny, en herowa kaka oganda, en herowa kaka jofwambo. Ni nyaka wang'e ni to ang'o manomiyo oneg jatelo. Nikech VOJ koseyieri ni bede jatelo, joma nok oyieri gi joma noyieri in jatendgi duto. Sama isechamo muma, ichamo muma ni biro rito jopiny te. Emomiyo jopiny nyaka miyi luor mowinjore. Jopiny nyaka hold you with highest esteem nikech jatelo. To ki jatelo moro amora, ijatelo matero pachgi e od bura. Ijatelo madhi konyogi go sirikal mamalo kogono ni sirikal mamalo tiyo nade. Ijatelo madhi loso negi chik. Ong'ondo Were no ok en jatelo atela. Ne en jatelo morito dhano bura. Onyalo bedo MP ma Kasipul. To bedo ni en e od bura, kata an mana kuma ae Bondo, anya bedo gi wach moro ma adwaro notere e od bura kuro, to kayud jaod burana tawachone ni in jaod bura terna wachni. En jatelo mar ang'owa jopiny Kenya ka duto, kata mana ng'ama a Mandera en jatende. Bedo ni en National Assembly. En e National Assembly. En e National Assembly. Giwacho weche mag National Assembly. Nyo en jalup jakom mar Equal Opportunities e od bura. E od bura kanyo. Ok en dhano adhana. Emomiyo nonro ni nyaka tim mong'ith, nonro ni nyaka tim mapiyo, to nonro ni nyaka tim magolo duoko ma japiny kamoro amora manitie. Neno to neno no tim tich maber, ok oume, ok otime magele, ok otime ang'owa, ok owuond japiny. Kamano. Mos makende ne jo Kasipul, mos makende ne anyuola, wede kod osiepe mag Mheshimiwa Ong'ondo Were. Owinjana kaka moko kuom jotend nyocha loso e wi wach mar tho mar Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were, jaod bura ma Kasipul. Winjana na Nyakwar Ramogi. And Were was not elected by fluke. No, Were was elected 2017 to 2022. Come 2022, Were had over 42,000 votes. His nearest competitor had 5,000 votes. That is a man you want to tell us was ruling by terror. We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. And I want to say it here. The disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were. Tunaambia serikali kwa siku chache tunataka kujua nani amekuwa behind motive ya kuua Ong'ondo Were, ni nani amemuua, kwa sababu gani, na huyo mtu hao watu washikwe na utiwe ndani mara moja kama mnataka amani. But if leaders who are protected by police and pistols and bullets cannot be safe in this country, what about the ordinary citizen who does not have the benefit of a bodyguard, who does not have the benefit of a pistol, who does not have the benefit of a bullet? And in this region, the biggest challenge is more of issues to do with political intolerance. And I want to appreciate the church for speaking to some of those issues. And it is my plea to the leaders from this region that despite our political differences and persuasion, we have a responsibility to keep this country together and to keep the region safe and secure for our mothers, for our sisters, and even for our youths. And I would want to plead for caution on the part of leaders so that we do not have reckless talks that might jeopardize that, because we want everyone who is involved in criminal activities to be held accountable. Mano mano gin moko kuom ote mane jotelo ogolo kaluwore koda wach mar tho mar Mheshimiwa Sir Charles Ong'ondo Were. Senior, ne pok itieko wach moro ka. Iwinjo kaka jotelo loso PS mar arita ma iye. Nyocha un kod Nairobi Hospital chieng' mane gini notimore kendo osebedo kogolo ote. Iwinjo kaka owuoyo ni ka owacho ni jotelo bende nyaka kuong dhogi. Mano adiera VOJ. Emomiyo ok wacho ni ka jatelo loso to gik mowachogo nigi kuma owuoke kodgi. Emomiyo jatelo moro amora ahinya ahinya to manyo loso ka gin e dala Ong'ondo Were. Mondo familia mar Ong'ondo oyud kwe. Gibende aber an akwayogi ni giwuog oko gidhi ir DCI mondo gindik dhogi. Nikech weche ma giwachogo gin wach awacha. Nikech kiwinjo ka gavana wacho ni weche matimore e social media ma ji wachogi gin coordinated. Ing'e ni mondo ng'ato coordinate gigo, nitie kuma nobetie mopango motimo motimo. Ng'ama coordinate gigi en ng'a? Maybe inyalo nyisowa. Mano wawene gavana gi jok manoloso. En ni nyaka, nikech ok wadwa bet gi kiawa. Adiera makende en ni ng'eny jotend joluo osewito ngimagi e yore magalagala. Mana kichako gi Tom Mboya 1969, Agwins Kodhek, bang'e kanyo, duogo Robert Ouko, iduogo iyudo Odhiambo Mbai, Otieno Kajwang' Gere, Mugabe Were, mang'eny malich. To ng'enygi kotim nonro tiyudo ka oganda ok bed gadiera e kind nonro motim. Sani wan gi nafas VOJ mar ng'eyo adiera mar wachni nikech kaka wawinjo kaka jotendo loso. Adiera margi ka gidhi ma gitero ne DCI ni wan wang'eyo 1 2 3. Bro konyo malich mokalo. Moloyo to bedo nowach gi plenary kamano to rumo gi kanyo. Nikech nitiere ng'ato ma kowinjo jatende kaloso to mane wach mokawo to lingo de chunye. To mako kuot ne ng'ato mokia ni gima nowach ni nonro mare nang'o, nochakore nang'o to norumo nang'o. Emomiyo abed maberie moloyo VOJ. Ka jotendwa gi gimoro amora ma ging'eyo to bende giwacho maber ni sani gitiyo machiegni gi sirikal. En nafas mane kendo madegiher mar tudruok gi machiegni gi sirikal mondo weche gi giwach ne sirikal ni wan to wang'eyo 1 2 3. Erokamano. Ineno. Dibedie maber mokalo. Gima jagoro mongirore mar weche arita kwe Raymond owacho ni samoro jotelo nitie gik ma giwacho ma ok owinjore. En gino mowacho ga ni sama in jatelo nyaka ihori, nyaka ibolri. Jatelo nigi nafas mar kawo simu to gocho ne DCI amin. To wacho ne ni amin, an gi information 1 2 3. Manyalo konyo e nonro motimo. Manyalo konyo e nonro mitimo. Redo Gweno ni nyalo bedo gi nafas mar gocho ne DCI amin. Lakini nitie ng'ato Yugis kacha, 1000 Street kacha, manyalo bedo gi information to kako wache onge. Sama wan gi nafas mag chwalo weche moko e yo makare, e yo moratiro, wakawe opportunity no ka in jatelo mondo itime. Nikech wach nek VOJ ok en gima yot. Ma kiwacho gima ikia, kiwacho gima ok ing'eyo, tikia jomihinyo. Nyalo nyayo tundo. Kaluo wasechwero remo mang'eny. Mar Ong'ondo Were ni obedie mogik. Ka en yor siasa, to deal kode family within the law. Ka en mar ni ne nitiere weche njore moko, to deal kode firmly within the law. Mar Ong'ondo Were ni ok wanyal wacho ni Nyasaye otimo dwache. Aa. Ma e jomaundu emotimo. Jomaundu go nyaka tim ang'owa? Nyaka maki. To nonro ibiro tim mana ka ng'ato ang'ata manigi information. Otero information ni ne DCI mondo otim ang'owa. To kata kionge gadiera gi DCI, waseneno ji mang'eny timo gimiluongo ni private investigation. Bende nitie opportunity no kaka inyalo afford to time mondo wang'e. Erokamano. Ong'ondo ne ok ng'ato ang'ata. Erokamano. Ne en jatelo. Ong'ondo ne ok en ng'ato ang'ata, ne en jatelo. Ken, penjo ng'eny. Jatend piny nyo owuoyo kuom thuolo mar ariyo. Yo mokwongo noloso e yor ote mare mar Facebook gi X gi yore mag tudruok manyasani. Nyore ma nyo olose gi chir e dala mar Migori County. To penjo be nitie kani to sirikal mokalo noketo pesa malao na bilion 15 mar keto wang' dede CCTV e wang' apaya madongo dongo. An gi geno ni kamoro ma biro konyo e timo nonro matimo nonro ni. To kata kamano, wach mar tho mar jaod bura ni onyuolo weche mang'eny. Iwinjo kaka jotelo go loso. Inyalo inene nade in? Apani mana kama Jay oweyego no, en wach momako ji gi buok. Kiweyo kata mana e Kenya ka, en gima oselak nyaka e pinje maoko. Nikech ing'e ni jaod bura mar piny moro amora, sama gima kama otimore to pinje duto manyo nikech kata mana jofwambo mag pinje mamoko ka bende nitiere mana ka. To en ote ma apani piny ng'iye ahinya ni dibed nade ma jaod bura ngadho machalo mar Ong'ondo Were inyalo negi e yo machalo kamano. To mana kaka iwache no, apani ma duokowa chien mondo mi wachak wagoye turubin ni to arita mar jotelo chalo nade. Nikech king'iyo kit kaka weche chalo, nikech ing'e ni an kane wachopo osiptal ma Nairobi kacha cha, maneno nyamburko mane ochiele Ong'ondo Were, tachako apenjora ni to ma be nyamburko motiyo godo pile ka pile to ma ripot iwinjo kacha kuok ni mae to be ok othor tiyogo ahinya, to mae en achiel kuom mago mane motiyogo samoro, to notiyo kode kawuono. Koro kata bed notiyo kode kinde mamoko, to wang'iyo ni jotelo riembo geche machalo nade, kata miting'o gi e machalo nade. Iyudo ka thoth gin geche madongo man malo, ma samoro nitiere gi kit arita moro omigi moro mabet ber berie moloyo ma samoro mwatiyo godo mapiny gi. Koro mago gin penjo mathoth mande dhano nyalo penjore ni to dibed ni samoro nowilo gari nikech ang'o? To magi duto gin gik mobila winjore bed ni nono. To en ng'ama ne wacho ni koro sani jatelo no ero koro wuok e od bura e oluwo yo ma kama, e koro luwe uru. Koro mano nyisi ni penjo mathoth pod wapenjore ni to arita mar jotelo chalo nade. To dibed ni nitiere maling' ling' moko ma ok wang'eyo ewi chal mar kaka itayo arita mar jotelo gi. Joma miyogi arita gi, obila ma samoro oketnegi mondo mi omigi arita, kata mana jogo man machiegni kodgi mamiyogi arita, be dibed ni gintiere kod tiegruok moromo kata nyalo moromo mar mondo mi gichiw arita moromore kod jotelo ma girito. Penjo mang'eny ok wanyal duokogi ka nikech sama waduokogi to samoro warucho chenro mag obila matimo nonro. Penjo mar wang' dede mag CCTV en achiel kuom penjo manyicha ne wapenjore ahinya. Ni to wang' dede mag CCTV gi gichalo nade to gin kanye to be osenegi be obila osekawo okang' mar mondo mi one ni oyudogi. To en adieri ni picha mag wang' dede mag CCTV thoth ei Nairobi ka. Kiwe mag sirikal, nitie moko mag ji giwegi. Koro magi duto obila biro ga to choko gi kanyakla titiyo godo ting'iyo ni inyalo tim nonro machop e rang'iny mane. King'iyo sigana manyicha ne watimo nyocha ni, manyicha ne temo ng'iso wuodh jatelo ni kanowuok e od bura mochwe mochopo kamoro mar duka mane ilodhe iketo ne omenda cha, magichwe giwuok magiluwo apaya mane giluwo ka gidhi kama. Magi duto gin gik ma one e wang' dede mag CCTV ma mok thothgi gin mago mwaneno kowuok kuom dukni mag ji. Koro apani korka CCTV kanyo to kopogore gi sirikal, oganda osetemo ni samoro kiketo wandi moro tikete e picha moro ma samoro gimoro motimore e aluora mari no inyalo makie ma kata koro mar sirikal cha ne ok ti tinyalo bi ng'i mari ni tiwacho ni kare jogi noluwo yo machalo kama. Ang'eyo ni picha ma kamago gin mago ma chik pod ok opuodho ahinya ni inyalo pedhgi apedha e od bura kaka neno. To gin gik manyalo konyo obila mondo mi ong'e ni to gichako nonro gi kanye ka gichomo kanye. Pichni nitie matang'o wuoth mar jogi. King'iyo sigana mawatimo nyoro mane F Nyakidi otimo, nyiso koda ka kaka obila lero ka giwacho ni jogi kane gisetimo maundu ma kama to giduogo nade ma gichwe giidho gari kanye. To gari ne ochung' kanye motelo ne nek ma kamano, to ne giringo nang'o? Koro magi duto gin gik mang'eny obila nitiere godo kendo konyogi e nonro. Gimomiyo iyudo ka seche moko bende ok wayud thuolo mar tang'o pichago achiel kachiel en nikech obila noseringo mosekawogi mosewacho ni koro magi gin mag nonro. Koro ok nyal chiwgi ne ji mamoko. Wan be wan mantie okang' ma wanyalo Nitie goyo mana kaka okang' ma wanyalo goyo. jofwambo. To gima ang'eyo ni gima obila nitiere godo en gima nyalo oromogi mondo mi gichak nonro ma kamano. To maduong' moloyo kaka iwinjo Jay wachono, gin weche mamoko mawinjo ka koro wuok e dho ji gi. Nikech ing'e ni nonro mawuok kuom dhano mayweyo en nonro motegno molo ma samoro wang'e maneno. Dhano mawuoyo biro wacho ni Fred Ogweno notimona kama. To dhano mok nyal wuoyo kaka sani koro mosenindo Ng'ondo Were osenindo ni koro ok onyal wuoyo. Koro ok onyal wacho ni ng'ane gi ng'ane mane okawo ngimana kata ng'ane gi ng'ane gi ng'ane mane lawa. To sama pod owuoyo kata sama pod ng'ama chielo wuoyo cha, koro mano nyalo konyo ahinya obila. Emomiyo jotelo Kedwa ng'adi mana matin. Yande ka gima masira ni pok otimore, nitiere gik mang'eny mane jaod bura ne owacho ni ngimane ne ni kama rach. Kendo kata mana jowetege mane nie bunge chieng'ono ne owacho ni ne osegelo. Caleb Amisi aparo ni is on record kane owacho ni Ong'ondo ne onyise ni nitie gima chando chunye. Arita mare ne ok ber. Tema kanye mana abire. Dibed ni nitiere jomoko nonindo e tich. Kanye mana abire kapenjo ni kiwinjo kata mana video moko mane waneno ka jatelo ni wuoyo motelo. Nitie kinde mane owacho koda ka ni ne osewinjo maling'ling' moro nitiere jomoko mane ochano mondo mi kane en e nyasi moro to ni idhi chan kaka inyalo kaw ngimane oko. Ma e thuolono nochiwo koda ka ranyisi mar wacho ni nitiere obila moko moko ma rwako lep raia. Ma samoro gin obila moko mabiro malidho ma samoro ne nitiere kod chenro ma kamano. Koro adieri mar wach dibed ni nochiwo report nobila, to ka nochiwo report nobila to obila mane ochiwnegi report no nyawo nobedo gi kanye momiyo mano ok otimore. To samoro be dibed ni nyawo nok obedo, samoro ne nonro osemana chakore to mak mana ni samoro masira ni odhi ojuke kapok nonro macha ochopo kare. Koro magi gin gik ma samoro nyalo bedonwa matek mar mondo mi wachomgi kaka dhano. To kapo ni omigi lony makare mag nonrogo, to gikone adieri mar wach biro ng'ere. Gima osebedo ka chandowa e kinde mokalo gi nek ma kamagi, samoro gima iluongo ni goodwill ok bedga. Nikech iyudo ka samoro ochake kama, to koro bang'e to koro iteke gi siasa. Ma koro kata ma joma timo nonrogo, siasa odhi oteko gino ma koro kata kaka inyalo tim nonro moriere koro onge. Nikech samoro en gir maundu ma ng'ato notimo atima maundu ne moro mopogore kata gi siasa. To kodhi okaw siasa morwak e iye, to dhi rocho duo nonro cha ma koro onge ler makare manyalo wuok. To samoro ka ne en gir siasa, to samoro ochako nywan mathoth e iye, tidhi yudo ka samoro nonro cha dhi njawre ma koro adieri mar wach ok nyal wuok. Emomiyo idwaro ga ni bang' ka gima kama otimore, to nitiere horuok moro, iduogo chien ibedo, tichako ing'iyo ni wachake gi kama chalo nade. Dobed ni en siasa, to koro joma timo nonro go dhi yango ni en siasa kata ok en siasa. Nikech kit bunde manogocha, gi ng'wech manogoyego, gi risasi ka duto, ei second kata nyiriri mathin go, macha ok en dhano adhana. En ng'at mong'eyo gima timo, en ng'at nigi lony, kata kiwinjo kaka obila gin giwegi, gigo bargi piny ni adieri ng'ama ogo gini, to en ng'at mantiere kod lony e goyo bunde. Ong'eyo ni gini kigoye kwan 1 2 3 4 5 6 ei nyiriri kama, miwuok midog e apiko ni miringi, to ok yudi. Koro mago gin gik ma obila ng'e ni sani koro penjore ahinya. Kae tidok chien tiwacho ni en ang'o ma dibed ni ne kelo jogi ka? Tudruok mage manobedo e kind jatelo ni to kod ji machalo kama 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 kama. Ki samoro kata mana jaod bura wadgi moro nitie mane ong'eyo maling' ling' no. Mago duto nyalo winjore bed ni ginono. Ng'ama nochiwo report ni koro to wuok ka, koro to ero biro. Mago duto owinjore bed ni nono. Nonro chakore gi e od bura, nonro timore gi ei ot, nonro timore Kasipul, nonro timore kuond joma osebedo kotudore godo, ohala mosebedo kotimo, kit siasa mosebedo koringe, gik moko duto koda ka tudruok mage mosebedo kobedo kata mana gobila gon gi giwegi. Koro magi gin gik ma obila owinjore bed ni ng'iyo duto matut. Emomiyo nyaka to koro wamichiw thuolo makare mondo mi nonro ni otimre. Mak mana kaka osebedo katimore kinde mokalo, luoro ma jopiny bedo go ga en niya, kapo ni obila dwa mondo mi omi jo Kenya adieri, to gibiro chiwo. To thothne ripode ma kamagi thoro budho ma dhano chunygi aye, ma ripod ok duogi. Koro magi omiyo seche moko ka koro gima kamago otimore to ji thoro go e koko nikech ging'eyo ni gikone Gin gi to togi. samoro onge report mabiro wuok. Koro mago gin penjo ma samoro jopiny bedo go kod to. To mak mana ni josiasa to kod jotelo mamoko to kod jopiny ochiw achiwa thuolo mar mondo mi maa otime e yo makare mondo mi obedie mogik mana kaka iwinjo Jay Bonyo wachono. Kik wachopie kama kamano. Erokamano. Jo Kenya dwaro duoko, jo Kasipul dwaro duoko. Mos ne familia. En gima very unfortunate ni jatelo ma kama wanyalo wito e yo machalo kamano. Nonro dhi nyime Fred Governor. Victor, ang'e ni Kafaya ok bi bedo garaka mar ng'ada kocha. Aitemo wacho ni waseloso ahinya. Solomon Kafaya, ang'e ni wabiro weni ni kodong' dakika moro machiel to rom sa 3 okinyi. Nikech ing'e ni nitiere gimomiyo wabedo kae ji ang'wen. Yes. Nitie gimomiyo nitie koma Jay kelo. Mineno ka koma okelo no osechako duwo pi. To nitiere koma Ken kelo, kaeto nitiere kama wakele to waridi. Waduto te. Mae iwacho ni lak chogo. Aparo ni Jay osechako kawacho ni en mos makende mwachiwo ni anyuola, wede kod osiepe mar mosenindo Mheshimiwa Ong'ondo to gi jo Kasipul duto te to goganda mar Homa Bay te gi jotelo to gi joma tindo. Ng'eno Ong'ondo en nera. Tanyalo paro ni ago kode mbaka mogik ka wantiere Addis Ababa kacha e dina mar jatend piny mane oluongo ma ka naduogo to nonego bed ni na hoste kata bedo kode e chenro mara mar The People's Bench. Yes. To kaka dich oduogo bedo mang'eny ok wachak waloso kendo kwaseduogo. Koro Mheshimiwa Ong'ondo nyicha en ng'at ma kibedo go piny kendo kiloso to ng'at mamuol kabisa kendo ochiko ite kawinjo wach. Nyocha ne en ng'at ma nineno komako ODM motegno. Nomako tend duond buch ODM kendo kane idwaro jatelo mane ng'ato nyalo ringo kuome ma nye yalo injili mar ODM ma ng'ato kaw warruok mokawo orange. In fact, morwaki. En e ja ODM mane ok kik weche. Ne ok kik weche. En gima En kata nokoni- ka ne ji oloso broad base ni. Yes. Kit loso mare ne nyise ang'isa kama oyiengore. Yes. Bende en ng'at mane ok inyal bedo godo gi to ka koro jo ODM dhi e lweny. Ma ji ong'e ni mae koro en lwenj ODM. Omiyo jo Kasipul owito thuon. Owito ng'at maratego kabisa ma ka koro ywak obiro kamae to en gima pek. Mak mana ni bende mana kaka jowetega oselose en ni ywak nitiere Kasipul ywak tieng' diriyo. Victor, kidonji e buk mar Samuel mokwongo, nikech ing'ama jadolo. Buk mar Samuel mokwongo. Samuel mokwongo 15. Kichaki achiel lakini ahinya ibiro igo dak kare 9 nyaka 14. Ruoth Nyasaye ne ooro Kingi Saul mondo mi odhi oneg oganda mane iluongo ni jo Amalekites. Amalek. Jo Amalek. Monyisogi ni odhi ochidgi giduto te. To Saul kodhi Saul iluongo nang'o gi dholuo? Saulo. Nikech Saulo kodhi to neno ka nitiere gik moko ma samoro bet beiye beiye ei Amalekites kae. Minyo oweyo, ong'iyo dhok machwe oweyo ok onego. Ong'iyo mon mabeyo beyo oweyo koni magi nyalo bedo wenda. Ong'iyo diek machwe ong'iyo oweyo. Kaeto koro oor Samuel mondo mi odhi otim ang'o to be notiyo tich mane Nyasaye otimo nade? Oore. Oore notim. Kare 14 Samuel odonjo gokinyi kogwen. Koro ywak obiro. Samuel biro ng'iyo tich to Samuel winjo to diek moko go me rombe bende ywak. Rombe bende ywak. To ng'iyo to winjo ka dhok bende go mbo. To Samuel penjore ni to Saulo mawinjo ywagni gin ywak mage mawinjo ka diek moko bende go me kaegi. To Saulo kone ni an nanego joka te kaka ruoth nowacho. To kone magi ema beyo beyo gi nadhi timonego Nyasaye misango. Ang'o matemo wacho? Ker mar Luo Otondi kowinjo ywakni kaka ng'ama otelo ne oganda to winjo ka kit ywakni ka ariyo. Winjo kiywago ng'ondo to kochiko ite rangach to winjo ka jok moko be ywak. Gavana. ker mar oganda Luo en Odongo Iranda. Odongo Iranda mos. Odongo Iranda. Jaduong' to Erokamano. Erokamano. Jaduong' Odongo Iranda. Jaduong' Odongo Iranda king'iyo statement mane ochiwo, nitiere gima adwa acknowledge ka e. Nikech nitiere tabu Kasipul ma nyaka wayie. Ok wanyal umo gigi kaka oganda bende umogi. Gin gik ma nyaka wawach gi ni ywak nitie Kasipul nyadidi. Odongo Iranda kaka jaduong' ma hike thoth. Owinjo ka ywak kata odok ni ywago ng'ondo ka. To owinjo ka ywak moko be nitie e dho aora. Makiko it. Makiko it. To penjo ni makiko it gi to gin ang'o? Mi jaduong' ochiwo statement ni kare koro mae obed e thuolo mar reflection mondo oganda Luo wang'i ni samoro tulo ma osebetie e Homa Bay ka ahinya to gi kuonde mamoko gi mathoth gi ni itedo gi weche siasa gi donge en thuolo ma koro wanyalo bedie kaka oganda to wabedie gi reflection moment mi jatelo mar omenda bende John Mbadi kanyo oloso pod ok abire oganda manyo oloso jotelo mamoko kama oting'o Gladys Wanga gavana gi mamoko Wanga Mbadi kaka ng'at ma bende nyo olaro kom e gweng'ni Homa Bay ka bende nyo oloso mowache maler wacho ni adier mantiere ni ang'enge thoth kaluo to juma mokalo ema nyocha ne walosie gigi wechegi waselosie Victor owacho ni ywak ng'eny e sechegi nitiere joma ywago mheshimiwa manyo oneg e nek ma ok owinjore kata matin kinyalo neg jatelo e chuny boma jatelo moyier gi jopiny to kata kamano ochako wacho ni bende nitiere jok moko maywak ni umgi onge nitiere jotelo maywak ni nyithindegi moko bende osebeti moko bende osenegi koro jogi gin jowa wate mana kaka miyo modong' chi liel manyo onge tekre ma samoro bet nyathine cha kaka ywak e kaka jok maywago ng'ondo be weregi gin jo Homa Bay gi te koro ka e ok ni koro nitiere ng'at mawacho ni nitiere makosa to en thuolo mondo mi oganda mar jo Homa Bay ng'e ni tang'o matimore mae emomiyo kanya aneno ka jotelo wuok kendo dhi ywago ng'ondo were ne en achiel kuom gima ber mondo mi giywag achiel kuomgi mak mana ni weche moko manyo owachore kacha duoki kuma AJ wacho ni jatelo nyaka rit dhoge Victor pacho ka wasewito Orwa Ojode wawito Otieno Kajwang' wawito Tom Mboya jo higa mokalo nyocha ne wawito General Ogola notho e tho ma ng'ama nong'eyo kaka notho ma en ema koro ndege ni dhi lwar kode penjo ne ng'eny to gai mar ODM jakom Raila Odinga nyo orito dhoge nikech nitiere sama lep ni nyalo wang'o piny jatelo nyaka bed ng'ama nigi horuok nikech intiere giminyalo dhi nyayo to kiny ng'ato wuok mana gi pala to chomo mana dala ng'ato kichich ni ng'ane manyo onego were mbaka nyo ogore e mbui kama ng'eny mae en thuolo mipenjo ni to jok ma samoro ncha koro wuok oko ni ncha ne gin bende nitiere jogi mosethogi obila nyocha yom yom gin ncha ni kanye ka jatelo maduong' moyier mheshimiwa Ong'ondo Were wacho nodhi e station mar obila mochiwo ni ngimane nie kind akuru kod asumbi ang'o ma nyocha omono obila timo investigation mondo jok ma nyocha buono ngimagi gi kong'egi nikech sama idhi e police station ting'e ni nyaka indik statement ang'o momiyo obila nyocha no nikech sama otimo kama nyocha ne onego mede arita wachore ni kata mana joritge gi seche mane igoye magina gi ne onge gi magina mago to ok wang'eyo to ang'o ma nyocha omono med Ong'ondo Were kata obed kata mana gi security 2 kata 3 nikech jatelo osebiro mowacho ni ngimane nie kind akuru kod asumbi Victor magi gin penjo ma koro nyaka oganda nyaka watim ang'o nyaka wapenjre mondo mi kimanyo ratiro ne mheshimiwa to ywege mamoko ma be samoro wawinjo ka ywagoregi gin bende kik waruchgi ni samoro gin to gin ji ajia ni gin gionge thochgi ni gin ng'ama dewo gionge nikech pichni moko ni waneno e mbui kacha Victor ang'e ni wabiro loko bathe kwaduogo nikech wadhi e break en mbaka ma koro nyaka wago nikech ang'enge ma Homa Bay gi lweny ma Homa Bay ni ok en gima ochakore sani mae samoro chiwo mana thuolo mondo mi joggi te kitimo nonro to tim nonro wang'e joma nyo onego ng'ondo were to jok ma samoro bende opuro um jigi gin be nyaka ng'e ni to iduoko negi umgi nang'o Erokamano. Dibed ni en kinde mowinjore mar neno ni sirikal obiro gi chenro moro mar gayo kaka itiyo bende gi social media nikech kamoro Nyalo bedo ni jomoko poro chumbi kata jomoko nyalo gombo nego mach gi petrol kata jomoko nyalo poro chumbi e adhola. Dibed ni en kinde mowinjore mondo wabed gi regulations manyalo tayo social media kata obed ni wantiere kod chik ma mulo weche mag cyber crime. Nyakora Ramogi Ajwang'. Wakawo break matin ka waduogo imbe nyiswa pachi SMS mar Ramogi FM gi Ramogi TV ka X wantie, TikTok bende wantie, Instagram bende wantie kaachiel kod Facebook. Ma en kaka wanene wakawo ywe matin kete mana ka. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to Viusasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Ponona ni hero wendni mar Yesu teko. Kuom ng'wono mar Kristo, bonyesa sita 8 6 0 sita 4 1 6 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Wuok tich mabiro, sigana manyien chako. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ah, shukran. Watim kama kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Bado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango. Mana kamano nyakwara Mgajwang', ma en twak moriwo kata mana jowinjo kendo joneno. Nyakwara mogik gie sani abiro somo ote ma bende wayudo ka achiel kachiel. Aneno ote ka ma bende wacho ni maka juma oyawre oyawre ma ote mar engineer Job Ndege wacho ni whatever our leaders say they should not glorify violence. It's a fact that violence was rampant in Kasipul. Engineer Job Ndege wacho niya ni jotend ok onego bed ni koro wiro kendo neno ka gima gipuodho wach mar koko gi tulo matimore. Ni adieri makende manduk en ni koko nyo ng'eny e dala mar Kasipul ka. Mano e gima engineer Job Ndege wacho. Machielo ka ni ODM leaders dwa politicize death mar Ong'ondo. They are doing a disservice to the family. Sama giketo siasa e gino, I think ni gidhi ketho nonro. Ma ote mar Maurice Wera Jakowino wacho kamano. Okay. Maka joma neno ka gima usoko kamoro ma jomoko ok morgo, tiuru mana tiju en ni nonro nyaka tim kendo let no stone be left unturned. Okay. VJ an ja Homa Bay County. Okay. Tim manyo timore Migori cha ema en ogole pache ma Jack Osodo wuod Sinda abro somo seche mowinjore. Erokamano maduong' ahinya. Engineer Fanuel nitiere gi penjo ka ni jambo, how trained or experienced was the MP's bodyguard? How long does removing a gun from the waist and raking the slide takes? Apenjora kaka janek nolor e apiko monego mjumbe modok gi apiko mowuok odhi ka armed bodyguard ne nitiere mana e back seat. Gini chanda kabisa. Dhood gari ok lor gi oko. Firearm bende oyiene mondo notigo in such a situation. Ere kaka noweyo jariemb apiko gi janek dhi bang' ka noseneg ng'at ma en bende orito? En bende en armed. Did he make any attempt kata mana to shoot back bang' the first shot, second, third and fourth? Effort mane bodyguard ne mane rito jatelo noketo to save his master. Gini pod chando wuod Awendo ni kabisa. En gi penjo ka mang'eny ni Fanuel. Magi moko kuom penjo ma bende ji penjo, to kata kamano waket mana geno ni obila biro timo nonro mar yango adieri mar wach ne familia, ne jo Kasipul gi jo Kenya duto te, nikech bende ne jatelo manyo otiyo e legislative kata e legislature, en jatend jo Kenya duto te man gi thuolo mar ng'eyo adieri mar wach ewi tho mar Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were. Machielo kaendi wacho ni maka juma oyawre, oyawre nonro ma obila timo to ok ayiego e Kenya ka. Dibed ni de obed gima ber ahinya ka koro Scotland Yard obiro mar konyowa timo nonro. Okay. Ayie kod kaka Jay Bonyo kelo wach ni tho mar Ong'ondo Were ok en tho athoya. Jo Kenya deserve to know gima nokelo tho mar Ong'ondo Were. Final. Oyawre maka juma oyawre. Penjona ni gari machalo saloon ka no ema ne nyaka mheshimiwa wuothogo. Apenjo kendo onge chik moyiene driver mar Mijumbe ketho chike mag apaya e roundabout po nono nitiere jam. Elijah Abuoro bende penjore kamano. Ayie kod governor without portfolio. All lives matter regardless of your class or position in the society. Nonro nyaka tim mong'ith ma Kanyaganda kawuok Alego Karapul. Wacho kamano e ote mare kaendi. Erokamano ahinya bende Joshua Nyakwar Omenda wuod Karachuonyo. Iba yudo ote mare ka wacho ni kwe makende mokwayo ni mondo obedie e kinde ma koro warito mar kopo mar Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were dala mar Kasipul Mumbo kono. Erokamano maduong' ahinya. Jopiny oloso ka masomo ote margi masanja. Winjo kaka giloso Sine Jay Bonyo, Ken Muga kaachiel kod governor maonge portfolio. Bwana ng'ato osoko wang'i. Yes. Koni weri gi weche moko miwacho. Engineer Lazaro Kanyambo. Koni gimiwacho ni bende en sama sirikal onego regulate godo social media no wacho no werigo. Kanyo aye. Koni stage no lorie yae. Kanyo aye. Owacho ni mano bro miyo jo Kenya chalo ka kinde Moi. Mane gima KBC owacho emiwinjo. Tapani gima wawachoga ni ok inyal regulate social media nikech wan e piny manigi demokrasia. Yes. Kendo seche duto sama ng'ato wacho kaka kamano to aparo ne ni kidhi e katiba marwa article 33, 34 gi 35 miyo jo Kenya thuolo mar wacho pachgi, kwayo information to gi bende wan kaka jofwambo mondo wati maber. To maduong' moloyo en ni ibedo responsible. An awachoga ni kapok iwacho gimoro to penjrie ni bende inyalo nuoye kamoro mopogore gi kamiwacheno. Kinyalo nuoye to wache. To kok inyal nuoye ni sama isewache to koro in iwacho ne mana ji ni o kik iwach kamano, kik utim kama, o Mano nyiso ni gima ne iwacho no kata in ionge kode gadiera, you are not responsible for it. Emomiyo social media ka awacho ga ni ji wache gik mang'eny. To ka in Ken uluongo gi ga nang'o? Account moko ma ng'ato oyawo ayawa mar yanyo ji to ang' noloro bang'e king'iyo tiende to giluonge nang'o? Songo no tek nang'o? Mar sudo cha. Sudo. Chon kane watindo Ubei kata ne nitie jolendo, waluongo ni ka jolendo. Koro ne gin gi gimoro ka tarik 1 higa ka higa January to gin gimoro iluongo ni sudo. Ma giwuotho to gigo tum. Emomiyo an kowach ga sudo to mano. Mano ema biro e pachi. Mano ema biro e pachi. Wacha suda. Koso? Suda mar roho. Suda mar roho. Donge? Suda en mar roho. Joroho luonge ni suda. Nitie suda mar mego e bul to ji orche. Wan giwuotho awuotha to gilewo. Koro account mag sudo go ng'ato nyalo wacho gimoro amora nikech ong'e ni kata kitrace kata kitrake to ok ibi yude. To ka in ng'ama responsible ni in Ken Muga ma ji mang'eny winjo, ji mang'eny luwo nikech weche manyien mikete mbui mipuonjo ji and all that. To kapok iketo gimoro to kuong ipenjre ni bende anyalo nuoye. Kok inyal nuoye to kik iket. Emomiyo ineno ga ka samoro ji mang'eny wayudo info kata sama wan e chenro ni. Messages adi mineno kanyo ma ji wacho miyowa maling' ling'. To ok wanyal wacho nikech wakia adiera margi. Yes. So sama in e social media, penjrie ni gima wachoni bende anyalo nuoye kamoro mok ka. Mane e tiyo maber gi mbui. Governor, kapok amiyo nyakwar Perez, ang'e ni wachiegni duogo tok break. Yes, mana kama Jay kete no, social media ber matek. Kendo be ok onego mule kata matin. Mak mana ni puonj ma Jay chiwo no, wasewacho ga pile ni kapok iketo gimoro e social media, to weche mifuong'o, inyalo neno Victor, kata mana sama ne wanwang'o wachni ni ochiel Mheshimiwa Ong'ondo. Okawa thuolo malach kabisa. Nikech chike matayo wacho ni kata iromo ma gi ng'ato e rangach kaka onegi. To kapok daktari o confirm mobila owacho notho, ok iwachi nikech in ok in daktari momulo chunye. In kata imulo motho miwinjo Miyude kodung' adier, nong'ich. miyude nong'ich. To ok ibigo picha miwach ni "Ah, ng'ane ng'ane onegi." Samoro en gima iluongo ni in a coma. Samoro dhoge Kaka ema manye omoko. jogo wach manye oliekore ni Yes. nitiere ng'at achiel manye otho Kisii. Manye otho Kisii Tok cha. lweny mar jo Shabana gi Yes. Gor. Tin isekawo picha ng'atcha misekete e mbui. Jothurgi manene kata jodalagi manene neno ni ah, Otieno otho. Uwi osedonjo dalagi. Nikech ng'atcha ka nineno picha cha. Koro ka ok wadhi e matut en ni social media to bende mana kaka lony ka lony bedo gi challenges gi. Magi gin challenges. Mak mana jopiny nyaka ng'e ni kapod ok iketo gimoro e mbui, ere okang' minyalo timo itimo verification mage. Ma emomiyo wawacho ga pile ni kok inene e Ramogi radio, kok iwinje e Ramogi radio to iwinje e Ramogi TV. Tiende ni ne oganda Luo, magi kuonde mibiro ng'iye mbui mar Ramogi kacha to bende obedo verified. Nikech nitiere wach mar afuong'o, wach mifuong'o. Fuong'o wach nitie. To ok apar ni mano koro onego bed ni watiyo godo ni koro watemo gag gik ratiro mag ji ma gin go e weche mag mbui. Nikech weche mag mbui gi ema be koro miyowa konyowa wang'eyo ni kare kit ywak okikore ka. Erokamano. Waseduogo e yamo kendo e Ramogi FM nyakora Mgojwang' bang' weche manyien mane obedo e saa 3 mar okinyi ma kawuono, weche manyien motuch e kor gwenge. Ken kapok wadonjo e chuny wach nikech wach ne pod nitiere kuom gavana. Iwinjo kanyo ka paro nyo nitiere dibed ni kinde owinjore mar neno ni wane kaka wanyalo gayo tiyo gi social media ni. Ma jowetewa bende owacho ni ooyo ni nyaka wabed responsible. Nyaka ipenj janeno to in ema dipo ni ng'ato ne wachi kamano, de ikawe nade? Aparo ni gayo kuonde tudruok mag mbui to en mbaka ma pod inyalo go. Nikech adieri owinjore bed ni gaye. Gimoro amora mitiyo godo e tudruok nyaka to ga. E piny moro amora, kata mana pinje modongore motegno, tudruok en gima nyaka ga emomiyo entiere kod chikegi. King'iyo chikwa mar tudruok gi fwambo mwatimoni, wantiere kod chike matayowa. Kaachiel kuom gima bende jopiny apani osekikore godo ahinya en mano ma iluongo ni Media Councils Act, ma bende tayowa ni to owinjore bed ni watimo ang'o gang'o gini kapo ni wach nitie. Wantiere kod chike ma kapo ni ng'ato otho tikawo thuolo maromo nade minon mitim ang'o gini kapod ok ikete e yamo. Emomiyo seche moko nitie moko ma bende wachungo ma samoro wanene gi kukune to mwatero ne japiny en gima koro ochungi moga. Koro mano en gima chik ma kaka chik tayowa. Gimotimore ema ibiro yudo ka koro nyaka ka nyaka watang'e tibiro yudo kata ka waloke obedo rateng' mondo kik bed remo, kwar mar remo cha nigi mbi moro monyalo gogo ng'ato e yo mopogore. Nitie ng'ama samoro neno nena remo no kende osetho. Koro samoro inyalo lando ng'ato achiel ni otho to gi remo mantie kanyo to samoro wuon gi moro, min gi moro, nyamin moro, watne moro, osiepne moro, ng'at kata ng'at machielo ma bende remo buogo. Inego kata mana ji 10 kuom tang'o ni ng'at achiel otho. Koro mago duto wang'iyoga. To kendo samoro kuonde tudruok mag mbui gi samoro mago ok oketie tim. To demokrasia marwa bende osechwalowa kamoro mowacho ni owinjore bed ni nitiere thuolo mar tudruok, fwambo, keyo. King'iyo kendo katiba bende miyo ji thuolo mar kochakore pend chik namba 33 kadhi kamano. Thuolo mar yudo wach, thuolo mar keyo wach, thuolo mar wacho pachi. Koro magi duto gintiere ma demokrasia marwa osemiyowa. To mak mana kaka penjo osewinjo bedo ka nitie ni to pinje mamoko machalo kaka koro South Korea gini, pinje machalo mag China gini, nitiere okenge moko kata chike moko moketi magayo ni to owinjore bed ni chope rang'iny mane. Ok ni gionge demokrasia, gintiere godo. To dibed ni samoro marwa ni ochung' mathoth ahinya mokalo. Koro mago gin penjo mowinjore bed ni wapenjore. To mak mana ni joma loso chike manyalo bedo ni ng'iyo ni to osechopo kidieny machalo nade. Tinyalo gaye maromo nade. Ok ni koro itamo ji ni ok nyal bedo kod tudruok. Koro gimachielo bende katieko mondo kik ayahadh sa. King'iyo kata mana tho mar mosenindo Charles Ong'ondo Were. Ineno ka nolwar e mbui mokwongo. Sim, an kata simba ne kuom ranyisi ne en simu migoyo ma ng'ane goyo to ng'ane goyo to message ka to taling' thi simu mamako sechego onge nikech gima dhi nyisi onge. Ng'eyo to aseng'eyo ni owito ngimane tang'eyo ni ok adhi nyisi ni owito ngimane sechego. Ng'ama oro message ang'iyo to ok aduoki nikech ng'eyo to aseng'eyo ni osewito ngimane to koro chik to gi tiegruok masekadhe osepuonja ni koro ok en sama owinjore bed ni aduoki mokwongo. Nachako mana duoko ji kata mako simbe ji bang' ka nasekete wach matuch e Ramogi TV kacha. Mowuok kacha ni weche matuch ma koro Bati chako wache ni gima kama otimore. Ma obila osemiyowa Obila osemiyowa. korgi. Mosemiyowa korgi. Kech nyaka to akwong awinj ni to familia mare ong'eyo. Anyalo paro ka bedo gi tudruok gi osiepa miluongo ni Felix Oburu. Felix Oburu en achiel kuom jogo manyicha ne tiyo e apis mar Ong'ondo Were Oyugis kacha. Osiepna kabisa. Kijana ma pod tin ma bende koka ne manyo kaka onyalo manyo ngimane kokalo kuom tich manoyudo ni. Mago kuom jogo ma koro sani wanyalo wacho ni owito tije malit mokalo. Koro tudruok mwabedo go kode sechego, en bende giyudo report, otemo manyo ripodni gi kukune. To samoro kuma ripodni nyalo wuoke en ira ka. Ting'iyo ni ma ng'ama dwa wito tich sechego. Idwa mana muome gi wach mar ni omera tendi otho. Nitie gik moko ma dwaro lony makende kata mana kinde mokalo ka nitero ywak. To nitiere kaka ne jaywak biro machopo. Inyalo biro mochop mochiem mugo mbaka modhi e tien mutim ang'o gini. Pok owachnu wach. Koro gin mbaka ma pod inyalo go. To ahinya ka koro udok chien kata kit oganda gi timbe oganda kaka ne itime chon. To wanyalo somo riekni ma koro wamedo mana lony manyasani matin. To pod wadok mana e laini ma ok inyal timo gimoro kata ka nidwa chwalo ote moro. To kitime e yo manyalo pudho kok ng'ato, yo manyalo hinyo ng'ato, kata yo manyalo kelo midhiero ne ng'at machielo. Wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang' okalo e okenge mopogore opogore mondo chungi mondo wach chope iti kata ine e televisen mari en gima nyaka chungi nikech wan e lwasi mar chik manitiere. Gavana, ni dhi nyime kane pok wakawo break matin. Wamede weche ariyo mondo awene Jay boserit ahinya. Yes. Mano e mit mbaka. Yes. Nikech sama koro wawuoyo ni, wawuoyo ka jowa nigi kuyo, wawito jatelo maduong', wawito chuny telo, yo ma ok owinjore. Victor, to seche ma kamagi bende ma wawacho ni adiera nyaka wachi. Nyo aneno PS Dr. Raymond Omolo gi statement mane ochiwo. En jagoro mochung' ne arita maiye. Nyo owuoyo kaka ng'ama jatelo kendo owacho ni wamiyo obila thuolo mondo otim investigation. Maparo ni nyo oketo gino kama owinjore. Mak mana ni bende koro en thuolo ne Dr. Raymond Omolo kaka ng'ama in charge mar security. Kendo ma owacho maonge diemo wang'. Ni arita kwe osebedo marach ahinya kaluo. Obila oseng'iyo gi jopiny. Kuonde manyocha jogi goye lipot dhi. Nikech iyudo ka nyaka koro okaw ngima mheshimiwa e yo mok owinjore, eka koro ji wuok oko wuoyo. Jogi be nyicha gin gi thuolo ma ginyalo wuoyo godo chon. Be nyocha gigo report ka police? To be nyocha gigo report ka police. Police notime ang'o? Police notime ang'o? Mae moncha nanyisi ni kuonde moko OCS ong'iyo gi ji ma jogweng' luonge mana ni Odhiambo. Odhis. Jogweng' luonge mana ni Odhis. In nade? Kogik Odhiambo tineno Josi. Josi. Josi bende nyaka utigo ya. Koro ibiro neno gi kogik saa 2 odhiambo to gigwenyore mana gi jokuoge ni ka gidhi manyo kuonde ma wine and spirit nitie gi kuonde minyuoye chang'a e kor gweng'. To weche mag security gi Victor sani kaluo ikwalo dhok tikete probox to dhok be OCS nitie. Nyo ogik nade ma koro dhano hinyore ipuro umgi eka koro jogi duogo ywak mana ka mheshimiwa osetimo ang'owa onge. Mar ariyo, jotendwa gima koro nyo ywak e liendni. Juma ka juma ka gidhi kama Raymond nitiere kor gweng'. Weche mag security gi ng'ama wacho onge. Iwinjo mana ni Rawo Nyadundi daga ming'a. Rawo Nyadundi daga ming'a. Rawo Nyadundi daga ming'a nade to ji hinyore e gweng'. Iwinjo ma kipakore en mana praise and worship. To kidhi Kisumo sani, japicha biro koni ni gin kaka jomodak machiegni gi Kisumo kidhi but Mamboleo ka e. Kogik saa 2 tikoni ni kik iduog modeko. Piny rach, security rach kamoro amora. Mae en miyudo kuonde michwoye ji gi pala titime gigi. Koro emomiyo ka ker nyo oloso, odong' Iranda. To Mbadi bende ochako loso. Ni to donge en thuolo ma wanyalo ng'iyo ni weche mag arita kwe gi chalo nade kaluo, Victor. Omiyo ok en gima onego bed ni ng'ato ketie siasa. Nyo obedo na malit kaneno ka jotelo ma nyo ochopo Kong'ondo Were. Wuoyo kendo keto siasa ka giwacho ni liel moro nyo otimore kamoro to siasa nogore ma jo UDA nyo obiro. Apenji ng'ato kotho ok ji dong dhano ema otho. Wach mar UDA onge ka ji otho. Ka joluo ywak to joluo ywak te. Ong'ondo nyocha ka ochiwo basari to ochiwo ne jo UDA, nyithi UDA, to ochiwo ne nyithi ODM. Kanyo kisebedo jatelo to koro ok ng'i. Victor, mae manyisi gima Jay wacho ma pod aduoge. Ni jatelo nitiere level moro ma gik ma koro number one irito lew, ibedo gi horuok kata ka mirima omaki to nitiere weche moko mok inyal wacho e lela. Victor, nitiere weche mang'eny kata mana wan ka e, you know, moko wayudo to nitie gik mang'eny mok wanyal wacho e yamo ka. Wang'eyo mathoth malich. To moko waging'o wadok e tok tent. Emomiyo kata mana sama ne wawito Gerald Otieno Kajwang' motho apoya nono ka kiny ji chiewo gokinyi to osetho. Ni neno ka jakom nokungo dhoge. Kendo dhano gombo ni to kowach wadhi e ndara ni Kajwang' onegi. Ji gombo wechego sechego. E gweng' kuonde mwadake gi Victor, kata mana ng'ate mohinyore, tiwinjo ka anyuola ni koro eming'iyo ni Odhiambo nosieme. Ng'ama kama nosieme. To kinono gigi to samoro iyudo ka tiendgi gi tachgi onge. Samoro kata mana ohala mane walare gi Jay. Ema Jay otamore miya gini to koro anwang'o thuolono. Koro mae emomiyo imiyo ga obila thuolo mondo otim nonro. To sama ing'ama jatelo imuch ni wuoyo kiwacho ni wachich gi Jay, iketo ngima Jay kama rach. Ma jomoko nyalo wuok to dhi koro chuo Jay gi pala kuom ranyisi, kata chuo nyango, kata iwang'o dalane ni in ema wachich kodi ni itimo ang'o? Itimo gini. Mar ariyo kata mogik Victor, en ni tho Mheshimiwa Ong'ondo Were ni nyiso ni nitiere gap kata fuok e kind jotelo gi jopiny ma gitelo negi. Nikech ineno ka gini okawo dakika 3, aparo ni sama gino otimore, kose chako penjore karwa kacha, to agocho ne Ken tapenje to, to piyo piyo agocho ne Felix Oburu, ma nyocha en achiel kuom jok matiyo ofis Mheshimiwa, kijana matin ma Ken wacho, kendo watimo ne mos. Apenje ni to ok anyise ni Mheshimiwa wachore no, apenje ni to jatendi ne ni Nairobi. Mondo akuong awinj mo? Ni a, ni ni en Nairobi, ok en bas, gimoro wanono kae wabiro winjo, mondo ing'e kata kaka i break information. Koro Victor, Kik ipong' ng'ato gi wach. Kik ipong' Anyalo ng'ato paro gi gima wach. Ken ogochona. Yes. To omin to chalo nade? Yes. Oomo wach, oomo wach gi Kajiado to Nairobi ka. Gi Kajiado, koka Nyiso ni irome wach mondo itiek gi wiyi adier, otimore adier. Koro miyo jotelo gima timore Victor, jotelo ka sama gima kama otimore, to jogi te, Governor Gladys Wanga, jogi te, maywak ni samoro nyo mheshimiwa ohinyogi kata joge mheshimiwa moko nitie ma wan ok wang'eyo. Itemo wacho ni dhok moko ni koro wanyalo ng'ado tudruok e kindwa gi broad base ni. Gin weche ma ok odonjo. Ka broad base to pok adhiye. Okay. Ka broad base ok Akungo adhiye. ni e ng'wech. Akungo Adhi ni e ng'wech. mana e jogweng'. Abire. To adhi mana e jogweng'. Adhi mana e jogweng' ma nyo ywak. Ma samoro nikech ineno kaka gicho odhi ni i to ji osechako diro wach ni ka nidak gi ligangla to in be ibiro tho gi ligangla. Weche ochako dirore. Mineno statement ne ODM Secretary General Sifuna owacho. Kanyo en e gweng' moro yo Western kocha to wacho ni dipo ni nitiere pogruok e kind oganda gi gang'o. Jotelo. Aya, statement ma nyocha Kaluma owacho itene godo bang' documentary mar BBC wuok cha. Kowacho ni onego piny owacho mar Kenya tim ang'o? Malicious mar BBC. Yes. Odin ne BBC kaluwore gi weche mane koro joka ne wacho ni ka jotelo tho kamano to kare kaka jopiny bende timo ang'owa. Koro magi nyiso ni jotelo bende nyaka winj chik itgi giwinj gima jopiny timo nade wacho. Mae momiyo sama koro ineno gini dhi kama dhiye ni to en ni wageno ni Raymond Gobila duto biro koro tiyo gi thuoloni mar timo apedha mondo dhano owuog oko ondik statement mopogore opogore mondo jok ma samoro wacho ni nomuom nyambi igi oko ka gin be ginwang' ratiro. Jok ma nyo onego Mheshimiwa Ong'ondo Were mondo bende maki mondo familia mar Ong'ondo onwang' ang'owa? Onwang' ratiro kaeto piny igero gi kwe nikech ratiro ema timo ang'owa? Ema gero kwe. Ok dang' wabed ka wawach ni konchiel rach konchiel ber. Oganda Luo te nigi ywak, piny omoko, jok matindo ka nigi ywak, mana kaka madongo gi be nigi ang'owa? Nigi ywak. Erokamano ahinya. VOJ Idwa medo wach moro? mana mapiyo piyo e weche mag insecurity ma Nyanza. Ema adwa wacho to chal ni Fred osomo namba ndege gi malo. Regional Commissioner ma Nyanza, Florence Mugure, an gi kwayo ni ong'iye weche mag security ma Nyanza. Nikech kata ka nyoro nye wan Bondo to Bishop mara Professor David Kodia ne owacho ni Bondo en town matin. To ni sani Bondo ochopo kuma koro nitie seche ma ikoni ni kik iwuog oko. Kik ibi kapo ni pod in kamoro. Tema bende Mama Aida nowacho ni ok en gima ber ni e kor gweng' wabedo gi weche mag violence, wabedo gi weche mag crime. Florence Muora ogoye bura piny. To buche ni Raymond Omolo bende obedie kaka jatend migawo jagoro mogirore. Yes. Mar arita kwe. Nikech kotim mano to jopiny biro bedo gi thuolo mar wacho. Nikech ing'e ni mana kaka Fred wacho to mana kaka wabende wapenjo ni kibedie ni jok mawacho ni nitie gik manotimnegi to ne gigo report kobila to onge nonro mitimo. Ng'ondo Were iwacho ni nogo report kobila to onge kata nonro mowinjo ni notimo. Biro bedie nafas maber mar wacho gino matimore. Aneno ka jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen nigi gimoro ne jukwaa modhi godo round to bet piny. Samoro berie ka koro makaluo ni nikech ma te thurwa. Gitime mapiyo. Kotieko mano Rift, Rift Valley kuma nyo entie ni to biye kaluo. Nikech samoro jopiny nigi maling'ling' mang'eny to gionge gin gi togo obila mani kanyo. To ka nitie nafas ma jodito mag migawo no biro betie to gi jodito mag migawo mar arita ni to gibiro yudo nafas mar wacho gigi mang'eny. Biro konyowa. Mar ariyo, lwenje mag siasa. Walter Nyambaga nyicha obet piny goduoro ng'wen. Jata tije e duond bura mar ODM. To Oduor Ong'wen nowacho ne gimoro. Mokoni gin kaka chama mar ODM. Ging'eyo kendo gise narrow down on jotelo mag chamano matiyo gi nyithind ji marach e kor gweng' kaluo mar kelo tulo. Mowacho ni nyaka yiero manyicha gintiere nitie ji 8 ma gin gi nying gi ma gibiro chwalo ir obila ka gitieko nonro. Mago mendo bedie ranyisi ni ODM ODM manye Mbadi okwayo kaka jakom machon ni mondo othegre gi jotelo makelo tulo gi biro bedo ranyisi maber ni ODM bende koro jok. Giol. Gidwaro kwe to jogo makelo tulo ei chama gino gitero nyinge gi ir obila. Kamano. Victor, party nyaka play their role. Second achiel, kama je ikelo nikech ok wabi dok e ODM kendo. Kiwinjo jogi ywak to party mar ODM nyaka koro kawe okang' motegno. Ma ka nitiere jok minyalo tam e otiko nikech tiyo gang'enge. Nikech wang'eyo ni sani wachomo yiero. To bede okang' achiel ma party otime a painful decision. Mwaneno nikech jok matho gi gin jo party. Ing'e ni okik kinde ma koro ng'ato keto aketa ji e pick up to gojalo kata gibeti to iomo oma ji iomo ji Kisumo. Nineno ka Mheshimiwa Ong'ondo Were ncha ne wacho ni nitiere gari moro mane oneno kaya kanye ya Migori. Ni jok makelo tulo kasipul gi ok joka e. Koro mano role mar obila to gi role mar political parties mondo nikech ODM onge gi policy ma giwacho ni mondo ji otime ang'enge. To jok matimo ang'enge gi nying party koro nyaka nwang'ie thuolo ma ginyalo bedo disqualified mondo ginwang'ie matunda mar ang'o mar ang'enge ma gitimo. Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi, wadwa ni walor wachno gi ska e kinde ma bende pod omedo kwayo obila mondo mi otime nonro kanyakla kod mamoko bende mar temo jiwo weche mag arita ne ngima mar jopiny. Jatend piny Kenya William Ruto be oloso e wach achiel ni kama kaka noloso kapok wachikore wadhi agenda moro machielo kawacho ni nonro tim piyo mar yango joma nokelo tho mar Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were. Aneno ka pod ok wayude machiegni nyakwar Mojwang'. Mopogore kod mano, limbe mar jatend piny Kenya William Ruto ne ochakore odiochieng' manyoro e kaunti ma Migori. Motelo ne mano ne obedo kod kinde mar alam manokelo kanyakla kweth mag kanisni mopogore opogore. Limbe mare no bende ne opong' kod weche maka kod kacha bang' ka kit wuoche moro nyone ka koto ochomo tir jatend piny Kenya. Tinende kwan ji moro 3 osemaki ka jotelo mowuok e gwenge mag Kuria owuok oko okinyi ma kawuono mar kwedo okang' mager mokalo wach mar wuoche moro manyo neno ka koro to dhi machiegni kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto. Wach ma nyaka sani kelo penjo mathoth ma lo duoko. Limbe mare okelo lemo mane ne jo Migori County nyakwar Ramogi. Ndalo manok kende bang' ka gavana gi jotelo moyier wendo jatend piny e par loch mar piny owacho ma Nairobi ka kendo biro kod kirowo mopogore opogore. Limbe mare rumo odiochieng' ma kiny. Senior, limbe ni obiro e kinde ma Weche ne ng'eny. To chal ka gima gima nyotimore odhiambo nyoro notemo duo limbe mar jatend piny kaluwore koda kit weche ma ji ndiko gi kit weche ma ji wacho, kit mbaka ma ji goyo kapok wadonjo e wach mar broad base kaka ji noloso e alam manyobedo nyoro. En makosa. Kapo ni ng'ano nyoba wuoche nodwa temo goyo godo jatend piny to en makosa. Pile pile wawacho ga ni ka ng'ato oluongo buche to ok idware, kik idhiye. Kik idhiye. Nikech adiera makende VOJ, jatend piny Kenya irito maber malich. To kitemo gima ne ng'ano temono, moyude ni koro ni en nyakwar Peres. To wakwayo ne ngima maber. Aywe gi kwe. Akwayo ne ngima maber. Nikech chik nitie. Inyalo diye Ang'e ni ibro lu kode yor chik. Yes. Wageno ni ibro tere e doho mondo chik okaw kore. Taparo ni gima nyo otimore no kik du mabeyo ma jo Migori nya neno ka osechako kwano ni jatend piny timo. Ber mar limbe ni VOJ en ni obiro e seche ma budget mar hik omenda 2025 26 igoye mbaka. To wawacho ga ni sama jatend piny olimi, to achiel kuom gigo maber madibedie en ni kochikou to kwaye ni oketie budget. Nikech ing'e ni samoro nya chiko gik mang'eny. To gigi ka onge budget to ok bi timore. Nya neno ka ng'eny gigo mowacho. Nyowacho to osiemo waziri to koni utashughulikia yo maneno mang'iso ni gin gigo mane ang'o e budget. Mar ariyo, jotelo ma Migori bende nye nigi kwayo maggi. Mamoko ne gikwayo ka gin e bura ka chieng' tich abich, koso ne en tich adek. Gi jatend piny ma bende nokonegi kiwango minyalo migie. Adiera makende VOJ, kendo nyoa William Ruto wacho gimoro ni watu wa dunia hii mumesaulika sana. Migori bor kiwuok Nairobi. To kata kichopo Migori town to ni kore kidwa dhi Muhuru. Ubor. In fact kichaka chaka Masara kidhi Muhuru be ndara onge. Yeah. To bro bedo maber ka gigi okete tim. Gima nyaka watim sani en gino manye seneta ma Migori Eddie Oketch owacho. Yes. Gima iluongo ni social economic justice. Nikech kaka jaluo, higni mang'eny wasebedo ka wan e piny mar Kenya ka, to pok mar Kenya ka ok wasenwang'o ahinya. Wanwang'e mana ndalo mwatemo tiyo gi sirikal. To masani ni nitiere pogruok moro. Nikech gigi iwachogi to waneno ka nitie follow up, to waneno ka nitiere implementation. Jomoko dwa to bro wacho ni koro wapuoyo. VOJ we wawach examples marila. Diriyo, jatend piny Kenya osewacho ni gibro gero fish landing sites Kaluo. To nwawacho ni fish landing sites migerogi, dak wanegi, dak wawinjgi. E juma mokalo, nya neno ka tenda oketi e gaset mar sirikal miluongo ni MyGov, ma onyiso ni fish landing sites manowachi kendo jatend piny nyowache nyoro. Koro jok madwaro manigi lony, manigi capacity, madwa no migi orak mar gero gigi mondo oor barupegi. Nyisi ni gini dhi timore. Nikech josiasa to iwache ga awacha obro timo, obro timo to ka gisewuok ka ndege oseduogo Nairobi, lakini ma koro nitiere mwaneno. Ibro koni ni jatend piny nitiere jogo mosedhi kwayo nikech for administrative purposes. Iyudo ka kuonde manoketi ni ji dhi kawe kipande, ni ji dhi manye weche mag do boyo. Sani iyudo ka Nyanza okengo okengi ma administrative units gi koro ni matindo mamiyo ji service maber. Nyaneno ka osiepwa ma jafwambo gi keyo Isaiah Gwengi nyonde koni chenro mar kawo kurutu mag jo Kenya Prisons. Yes. Nyotim E sub county margi manyien ma Usigu. Yes. Pile pile gibiro ga Bondo. E, jo Mfangano be nyotim. Yeah. Mfangano chula for the first time. Exactly. So social economic justice ni e gik mwaneno gi. Manyiso ni wuodh jatend piny ma Migori weche mag dongruok otimo gik moko ariyo. Wagoga mbaka e newsroom gi Ken giri mwakoni nitiere gigo kaka piny owacho timo gige. Nitiere sama oland ni project biro timore. Nitiere sama itimo ne project ground breaking. Nitiere sama itimo ne project commissioning. Gik moko adek gi opogore te. So sama jatend piny olando ni barabara kutoka Masara mpaka Muhuru Bay tutaweka lami. Mano otim project announcement. Kore ka contractor ibro many to contractor imanyo mana ka tender osebedo floated mokoni wan gi tender wan gi pesa makama bilion 4 madwa gero ndara mar kilomita makama jok madwa timo ang'owa manigi capacity matimo tijni otim ang'owa okel barupegi. Koseyier contractor titimo ne ground breaking. Nikech ji mang'eny biro wacho ni o jatend piny nyolando ndara ma Miuru Masara nyaka Miuru to kwadhi kuro kawuono to wayudo ka onge gima timore. Nitie kaka sirikal Nitie tayo kaka chenro sirikal margi. tayo chenro Anyalo paro kaka Don Bonyo ne opuonjowa juma mokalo chien. Don Bonyo ang'e moro. Aparo mana ni ng'at ming'eyo no. Oh. Eh. Okay. Ojasakwa. Aparo Ojasakwa, Jabungu. Ojabungu. Eh, chal nang'eye, mano omera. Eh, koro gigi nitiere faces kaka itimo ang'o itimogi. So apani mano bende ber ka jatend piny kose commit to these projects. Yes. To jotendwa bende nigi nafas mar go mbaka gi jopiny mondo gikone ni olande gi jatend piny. Okay. Ma e process ma gini bro luwo eka mondo wayud gini. Nikech geno samoro bende bedo malo. To geno kosebedo malo to dwe achiel pok waneno to ni owuondwa. Tinga ok ring e iye. Ok wane gima nowachono. So gigi bende emomiyo wawacho ga ni information ber kaka jatend piny osetieko to in jatelo manye okwayo project ni momi mokone ni gini ibiro tim bedie piny gi jogi mondo ikonegi ni koro next phase en kama kama. Miyo japiny bedo gi horuok ni gini biro timo ang'owa biro biro. Nikech kawuono VOJ gigo duto manye jatend piny owacho ni biro timo Migori. Nitiere ng'ato mochiew madwa dhi neno ni be gini osetimo ang'o osechakore. Horuok no bedie mana ka information maber ma jatend piny ok expect ni kosewacho na biro timo ni kama to en ema nyaka o explain ne jogi. MP nigi ofise mar CDF. Ofisni obedie kuma japiny dhi yude information ma kata ka en ng'ato manigi lony ni noland ndara to koni anto ndalo moko natiyo Kapida, ing'e Kapida? Ang'eyo. Ken ing'e Kapida? Ang'eyo. Ng'ani kia Ng'ani kia Kapida. Kapida. Ka jo public works niluongo ni Kapida. Nikech locha pida. Agawo papa ne kete kamano. Koro ka nitiyo Kapida ming'e loso culvert, tidhi ofis mujumbe tikoni an gi lony e loso culvert. Erokamano. Erokamano ahinya. To wach mane nikech mbaka manyoro ne biro ne nyoro ni bende chal ka gima oloko kit siasa moro ma osebedo ka gore e piny Luo ka. Nya winjo kanyo ka Dr. Oburu Oginga kaachiel kod jakom mar komiti mar BAC ma en jaod bura ma Alego Usonga. Neno ka gima ne gitiyo gi thuolono kendo mar temo siemo gavana ma Siaya. E kit Mano to e kit nyaka loso timre. margi. Mano to nyaka timre nikech ing'e ni siasa ka e sama unie achiel gi ng'ato to reassurance gi assurance nyaka bedie. Oburu Oginga daktari ma seneta mara to gi Samuel Onunga Tandi gima nye gitimo ne gitemo wacho ni ka nitie ng'ato manigi kiawa ni ODM gi UDA tiyo kanyakla ni nitiere oganda Luo matiyo e sirikandni to bed ka ing'eyo ni kiawanino ok bi go chunywa. Wan kuma wamako kaka jo ODM en ni wadhi tiyo gi sirikal mar William Ruto. James Orengo osebedo kawacho ni nitie gik maricho ma sirikandni timo. Nitie gik mok beyo ma jopiny neno. To onge ng'ama wacho. En obiro timo ang'owa? Obiro wachogi. Mano ratiro mare. Oyiene mana kaka ne wakwero jogo mawacho ni Homa Bay koro en ODM zone mok gidwa winje jochama moro amora kata UDA. Aa, ng'ato ka ng'ato nigi ratiro. Emomiyo nyi iwinjo ka gimedo reinforce ni gin kaka jo ODM pod gin e sirikal, gibiro tiyo kanyakla gi William Ruto kata bed ni nitiere jomoko ei ODM manigi to. Ka rach negi ahinya to giwuog e ODM nikech resolution ne en mar party. Kija party moro tineno ka party ni no ok tim gik mabeyo ni. Titimo ang'owa? Tiwuoke. Mano ema nye gitimo koni karach ahinya. Ni James Orengo feel ni gik ma timore gi ok beyo. To kar otim ang'owa? Owuog gi oko mondo owach gi ka en ok oja ODM party nikech gin ODM ne gibet ma gin gi resolution ni mae. To apa ni gima ber ma bende nyaka timore VOJ e ODM ka en ni nyaka giluonge jog gi mondo gigo mbaka ma ng'ama nitie machal ni nigi rem kamoro to miye info, wacho ga ni information is power. Samoro nyalo bedo ni nitiere information moro ma pok gitimo ang'o ma pok giyudo. Gibedie together mondo gilosi mondo direction ma gikawone obed ni en direction mar jo party te. Erokamano. Gavana, weche ng'eny ka. President otimo limbe mare, wach moro nyotimore e gwenge mag Kuria kocha. Jotelo bende nyotiyo gi thuolono mar siemo jowetegi ma gin weg chama achiel. Aparo ni wach wuoche cha Joy oselose, investigation dhi mbele. Ok wang'eyo ni to ang'o mane omiyo ng'ano oba wuoche. Wuon wuoche pod ok wang'eyo nikech ing'eni ka wuoche achiel odir to wadwa ng'e ni ng'at mane mane odong' gi konchiel. Nikech kodir achiel, to achiel onego bed ni ng'ato odong' korwako. Aparo ni onyalo bedo maybe weche moko timore mang'eny Victor, ji kale gik mang'eny. Samoro ng'ato bende en ng'at ma samoro wiye en gi kit ng'ol moro mar obuongo ma dimi odir gini. Inyalo paro gimoro notimore ne jakom ka ndalo moko en Kwale koch. Ne en Kilifi koso Kwale? Kwale. Mane bwana moro ni Mtengo, nying moro madwa chalo kamano. Odonjo mana kuome mane ochwado jakom. Weche mag security ne penjore. Koro magi kata mana jatend piny ma Amerika ndalo moko bende, aparo ne en Obama by then, kanyo odhi Iraq. Ne en George Bush. Ne en George Bush. Yes. Nobaye gi wuoche. Dho ni macha to jofwambe mane obayo. Koro ok apar ni onego waowie e ndere ahinya ka gima ne wuoche, gima wuoche nyalo timo jatend piny onge ma dang' umi jatend piny iye ludre ahinya. But in a security breach. Mak mana Victor, emomiyo iwinjo awacho ni nyaka watim investigation mwang'e ni to ng'acha nia mare ne en ang'o. Samoro ne en gi ilo kaka ne Fatuma wacho cha. Samoro ne en gi ilo. Jatend piny be ng'ama ji ohero. Yore ng'eny minyalo mosgo jatend piny. Koro kapod ok otim investigation modhi onwang', to kapani wanyalo gede wach ni ahinya nikech kik wach ni um gik maber manyo otimore. Aparo ni gima nyo omaka omako pacha ahinya en wach manyocha jatend migawo mar omenda John Mbadi owacho ndalo achiel ka ok ariyo ka jatend piny pod ok obiro. Ka jatend migawo mar omenda John Mbadi bende sani kendo ing'e ni koro dhoge wer mana ka jatend piny nyo okwano nderni. Ema owacho ni kar dala cha kodhiye to ka en dala ma jaji jojuogi to nyaka oring ma kodgi. Naneno ka Mheshimiwa Mbadi osechako iro ng'wej William cha. Nikech okwano ndara maya ka maya ka aketo ne budget ma kama, maya ka aketo ne kama. En gima ber koketo kaka owacho cha. Moro nyo okwano ma wuok e dho dalawa. Kalandin Kailija. Ka en adier ni Mbadi oketo menda ka e budget, taparo ni en gima berie mogik moloyo. Nikech nitiere ndalo ma mana kaka Jay jawacho pile ni kineno ka pap diny, Lok pattern. Tiloko pattern. Wan wawegi ema ne wabet ka e. Ma wawacho ni koro to wasomo jakom. Paro. Paro. Ni oloko nindi e piny matin. Matin, yes. Oganda Luo ng'iye to ang'o ma ginyalo yudo nikech joluo ne ok oket ni nyaka wachwer remo milele. Koro kogik 2027 to wabiro timo ang'o? Wabiro kalo aora cha. Ing'e ni Ken biro nyisi ni awach ma bende pige kuong kalo e puodho koka dhi gore korgi piny mwalo. Nitiere ndalo ma iwinjo ka ji koni ni awach opong'. Ilichoni kaka aora opong' kata miriwu opong' to kichopo e dhoge kanyo koka inwang'o to kare be iwacho awacha. Ilicho ma onge. Ilicho ma. Koro kwa gik e gengni, e kwa biro kalo kocha. Lakini sani nikech jatend piny king'iyo siasa manyo ogore mwabiro samoro biro goye mbaka juma manyien, en nothung'e. Koganda joma sawa ka odhi, Kisise gi bende odhi. Gik mowachonwa gi nyaka otimgi. Ka 2027 pod ok otimo nade? Mondo wabwa nwang'ie to ang'o motimore. Ajawacho pile ni ndara ma William Ruto oloso, Kod oyiere kod ok obiere ok obi muko odogo. Kamilosie rech moloso ok obi muko tim nade? Odog godo. Koro magi ma William Ruto kelo, jotelo ma wan godo, gin bende resources mimiyogi gitimo godo ang'o? Koro miyo kiduogo e siasa kaka nyo youth leader wuoyo, to adier en ni youth leader wuoyo ni wanie sirikal, kata in be ineno. In be ineno ka wanie sirikal. Un gi ng'a? Wan. Dong nowacho ni wan. Eh, nowacho ni wan. Eh. Koro king'iyo to owacho ni oganda Luo nie sirikal nikech king'iyo kata mana wuode ma jaoko Onjeko ng'weny ne gimoro. En advisor mar president. King'iyo kaka gik moko dhi, ang'o ma dang' mone wacho ni jogi nie sirikal? Gima duong' ni ka gini nyalo konyo oganda kuom thuolo ma wan godo ni. Nikech Victor, siasa bende dwaro pesa. Joma sawa gi influence siasa ma pacho ka nikech gimewo. Gin gi Simon. Ka giwinjore to gichoko gichoko to giriwo to gitimo ang'o? Maendeleo. Mae ema miyo to gik manyocha ok binwa be koro nyalo biro. Jay owacho wach moro kacha ni in apa ni miwacho ni osiepni moro koni sani ginene. Obila manyo ikawo mag prison. Prisons, yes. Gigi sama wawuoye ni jopiny penjore ni to kibi kawo obila mamoko bende gi to ko opog gigi kamae ma koro inyalo kaw dhano mathoth nyaka kuonde ma samoro ng'ato nyicha kaka karwa samoro ng'ato ne nyalo wuok idhi Kosele. Koro kogik ni koro inyalo kaw ji Ramula ka kata mana Kadongo kama ji ringo e pap Magota Tenga kaka giringe cha nyalo betie maber. To mogik bende e wachno en ni kik bed abeda ni kaw gi to bende ketie gini e yo ma raia ayia kata dhano adhana nyalo timo gi nade. Nikech sani Victor jabiro koni ni mondo weche mafungore ni mondo ng'ato odhi e obila kata ka en biro nyisi sani nyaka ipedh siling 700,000. 700,000 ni en hongo. Nyisa gweng' kacha ng'at manyalo dhi uso kata mana lo kata dhiang' miuso makelo 700,000. Koro bedo nobiro machiegni ji kawe en gimoro achiel. To bende miyo thuolo equal opportunity. Mok na achudhe ema koro loko. Ibiro wacho ni ero okaw jo prisons. To ji adi ma samoro nyathi mane okalo skul maber, height bende en go mowinjore, wiye bende ler, equal opportunities. Bende mi jowa nikech nitiere bende jok malego gigi gi malo ma gisiko mana ni wan e sirikal to kogik tiyudo mana ka samoro en na dala achiel dala ni ema DCI ang'o county commissioner kae ema gitiye county ji 5 kata 10 ni e county. Nitie mier moko manong'e ni kanyo to obila ng'eny. E kanyo to obila ng'eny gin ema gisiko mi miere moko miere moko to dong' mana kaka gin gin kogik to ng'ato ogolo 700,000 ogolo 300,000 miyo ma samoro nyathine ne chi liel moro waketi opportunities mondo gigi bed ni ka ji nie sirikal to ji duto bedie. In bende kisekawo wadu gi chi wadu gi nyathi wadu iketo weye ne jomoko bende thuolo mondo ji te obedie e sirikal, jomoko kik bed e sirikal moloyo jomoko. Erokamano. Ken, wendo obiro kawuono dok odiochienge mar 2. Aneno kawuono ni jore bende olimo Rongo gini. To kaachiel kod gwenge mamoko bende nitiere county no. Nyoro milion 700 mane sirikal wacho ni owinjore bed ni itimo godo gundho godo maber kendo iloso godo paw tuke ma Migori cha. Gigi duto mana ka Jay nosewache, moko gin ga singo ma gin singo maber to samoro ok nyal kete tim kapo ni jotelo ma kanyo ok okawo ting'. Emomiyo nitie gima iluongo ni riwruok mar jotelo. Sama jatend piny kata ka nitie mana mosidho asidha ma moketo tenge omenda oseketi ma samoro budget odhi oketi bang'e to gikone nitie joma jopiny oyiero mondo obed kaka wang'gi ma koro luwo bang' wechegi. Nikech ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo samoro Homa Bay ka gik moko dhi e ng'wech ng'wech. Mano nyisi rekni mar jogo motelo kanyo. Nikech ing'e ni mondo mi gigi chop kare, nitiere kaka nyaka jatelo bed ni en orekni ma gima nosingne cha osiko duong'o mano to dak isechake. Nikech ng'ato nyalo singoni to nikech sirikal tijege ng'eny, wengege bende ng'iye mang'eny, ji mang'eny ywak ni ochiko dis. Kaneno ka ng'ana ni bende chal ni pod oyieng' matin koro pod oweye matin mare cha nyalo kwamo. Wakuongo aketne ng'ama okasore ni mondo. Koro apani rekni mar jotelo ma Migori ema dhi miyowa picha maber mar gima dhi bedo bang'e. Nikech kinde moko ineno ka otim singo moko manotim Homa Bay kata samoro ne ji onyiero. To koro sani kidhi kata mana e paya kacha cha, kata kidhi ng'iyo ni koro igero kar jot ma jatend piny ma Adundo, kata kidhi ng'iyo kaka koro sani gundho paw tuke ma Raila Odinga Stadium cha. Nyisi nitie rekni ma Governor Gladys Wanga to kod Lange orekni godo to kod jotelo mawuok e alworano ma gigi giluwo bang'gi ma kaka nosesinge cha. Tich ni en tich luwo bang'e mondo mi ochop kare. Neno ni osoye e budget ka en jaod bura. Yes. Ka en gima ne pod ok oketne budget, nikech nitie moko ma samoro jatend piny biro lando alanda mana paronu ni ne gisekete budget kendo dhi nyime gi, eh, gi chakruok. To nitie moko ma bende ilandonu ni ibiro tim, matin nyisi ni pod odong' eh, kidieny machielo mar go mbaka e wiye kendo soye e budget kaeto nitie kidieny machielo mar mondo mi koro gol pesa mondo oketie e chenro no. Koro luwo bang' chenro gi ema dhi kelo pogruok. Kapo ni en paw tuke, nyaka to wane ni oluw bang' chenro no mondo gikone wane ni paw tuke no oger. Yes. To kok otim kamano, tibiro wache awacha kamano, jatend piny machielo be nyalo biro to chak wacho ni ma nochak ni ibiro tim to nowe nus koro adhi tiekonugo. To kok oluw bang'e to pod onya mana bedo gimodigni. Seche moko be ing'e ni inyalo keto omenda ne chenro to omenda ni kaduogo ng'i samoro nitie dich moro mochako bedo to ng'i ni kacha cha joko ok aparo dich ahinya tikawe tikete e chenro machielo kendo. Sama koro supplementary budget cha ma lokruok jabedo. Ikawe tidire komachielo. Waseneno mano kata katimore ne 10 counties magwa. Yes. Koro kapo ni jogo moyier mondo mi obed wang' jopiny kata gibed ka gitimo gimiluongo ni presentation makare to gi oversight makare matiende ni gimenyo ni to nowach ni oketne siling milion 700 to be gimitimo ni oromre gi milion 700 koso samoro dibed ni jaorak moro nyodho sirikal ka to kapo ni en gima ne oketi ma owinjore bed ni iketo e tim mar milion 700 no to be osechak time koro ichung' e lo jopiny mondo mi unen uluwo bang' chenro mag mondo gichop kare. Kok kamano ibiro wacho ni to mar ng'ane gin ang'o miyo timore to mar ng'ane gini ok timore. Koro aparo ni en chiew ma koro jotelo nyaka chiew kendo giti kanyakla. King'iyo gima notimore Migori cha, kapo ni limbe mar jatend piny cha nyalo keto joka ma giwuok kanyakla ma jood bura obedo, gavana obedo, seneta obedo, kamano ma koro kata ka jatend piny owuok to gin bende ginyalo mana bago buche gi sieng' moro to gin agina kanyo gitema Mark Nyamita ni kanyo to gavana Ochilo Ayako ni kanyo to giwacho ni Osara be ni kanyo. Kata ka jatend piny onge. Nikech wuotho kanyachiel no en achiel kuom okenge manyalo konyo e gero piny ma ok dirruok weche go siasa ma kinde ka kinde. Seche moko biyudo ka samoro chenro moro oselosi kinde moko ineno ka ne lweny nitiere mar gero chiro. Yes. Osegere maber kendo ichak idhi moko tule iye kanyo nikech samoro ywaruok mag siasa ichak iketho koda ka stall gini go. Koro mago gin gik ma samoro bende duoko oganda chien. Gilaro ni to ma ng'ama okele, ng'ama influence biro mar chiro ni en ng'a? Koro aparo ni jatend piny biro ne kacha cha ochalo en mana ni koro John Jabatiso ma bende nokwongo telo miluongo ni precursor. Mar nyiso ni kuwuotho kanyakla achiel muchako bedo gi kanyakla kod sirikal to ber nyalo biro. Koro ber ma koro biro cha koro e Yesu no. Koro Yesu ni nyaka luw bang'e gi lamo kamano kamano to gitimo gik makare. Koro e yo machuok niya ni jo Migori manyo winjo kaka jotendgi nyo kwayo gik moko kuom president. Yes. Keturu jotendugo tesre. Tesre mondo giluw bang' gika. To gima waziri Mbadi bende owacho ni osekete budget kuonde moko kaka nokwano nderni moko Masanja. Mago to bende jopiny bende nyaka luw gi jotendgi bende. Kae to ichako ing'iyo ni to mibadhi koro kik donj e iye nikech sani be ji loso pesa mag campaign. Nikech ng'ato dwaro ni mondo mi en bende okaw atamalo 30 moro oketi mobiro tiyo godo ka koro sa oromo. Koro mago bende nyaka ng'i. Okay. Erokamano. Jomadongo Stafford ng'isa ni sa orumo ka to weche ng'eny ka. Aneno ka Stafford ni to ema kasorega. Nitiere jokedo moro wacho ni otimo na marach ni odwa wuok e studio kanyo komulo wach mar Matiang'i gi the biblical entry of Jesus modonjo go Jerusalem. Matiang'i nitie ng'ama okia e yawo. Ochako duoka ni ang'e gimomiyo ni samoro dibed ni en gazet michwako godo nyoyo. Dong Junet nosetieko wacha godo nyaka wanuoye. Weche ng'eny pod waiko ni chenro mang'eny mbaka oromo biro ka wan gi rameny nitie ka weche ng'eny kendo wabiro dhi nyime kod go mbaka e kidienje mopogore opogore. Ramogi Baraza be nitie ka. Senior, wach mari mogik minyalo we godo jopiny aneno ka sa ong'adowa ka. Erokamano mana mapiyo piyo. VOJ juma mokalo nineno ka ang'ukora aringo dala matin. Nadhi e kopo mar nyamera moro. Koro yiena mondo akwane wuonwa. Japuonj Enos Adiado to gi min ode mama wa Jane Adiado. Ing'e ni japuonj Enos to gi japuonj Sing nokwere. Ne gin e achiel gimoro amora. Wakwanegi e hocho makende. Nikech lit mar wito nyamera Masara kosebedo mayot. Koro akwayo negi hocho makende kendo alamo ni Nyasaye mondo oteg chunygi gi owetena gi nyiminena duto maka joka japuonj. Ote moro bende an godo ka mar Fred Chem. Utho wacho ni make e simbe. An yie nahero weche miwacho maler. Wuod japuonj. Wuod japuonj owacho ni gavana Simon e taya ahinya. Nyiso limane gi M-Pesa. Obolane gimoro. Owacho ni nini to gi nitiere janeno moro bondo ni Mary Adhiambo. Yes. Mary owacho ni olewo tich. Yawa. Nikech chenro. Omos Mary. Okono olewo tich nikech chenro. Ka apiko wachul. Mary keno wacho ni ka wapiko obiro chulo. Victor, wachna magik en tenore gi ik mwadhi bedo godo mar Mheshimiwa Ong'ondo Were. Gik moko osetimore kaka waselosino to wan joka ng'ato. Wa joluo wate, Ong'ondo notelo ne joluo. Gima kwayo jowa ni wabed gi horuok. Mana kaka wasewacho, wawe obila otim tijgi, jotelo bende mae thuolo minyisie telo. Kik waketh lienda Mheshimiwa Ong'ondo Were Victor. Wamiye thuolo, wabed gi horuok, wami ji duto kata mok oyie kodwa kata man gi paro mopogore opogore. Kech kae koro kanyo yo mwanyalo miyo godo Mheshimiwa Ong'ondo Were luor makende. Mar nyiso ni ne ok en ng'at motenore gang'enge. En ka waloso liende ni e yo maber, ma samoro luoro ma ji ni godo ni weche dhi betie marach ni wanyalo kuodo wi jachien. Oganda wa mane madwa kwayo jowa. Wakuod wi jachien manyo temo teno Mheshimiwa gi gik maricho gi mondo mi wane ni liende ni obedo e yo makare, welo biro maber ma legacy ma samoro nye dwa bedo ni obed ni ok otimore kaka samoro jomoko parono. Mane wachna mogik. Wach mangima mokalo. Nyakwar Perez. Yes. Walolo chenro. Weche thoth ang'e ni ok wanyal tieko gi te. Tapani mwawacho go kik ng'ato kaw ni samoro dibed ni nitie gimoro ma wageto. En mana twak. To kod kaka iwinjo kaka wapange maber, to wago koni to wago koni. En mana temo ng'iyo ni to inyalo ng'iyo yo machielo mopogore machalo nade. To gima duong' mana kaka koro jowete nosewacho kendo kaka ne wasewacho motelo, gikone osigo chak duogo dong'nwa kaka jopiny ni to ere kaka wanyalo dago ngima ma ok nyal kelonwa midhiero, ere kaka wanyalo timo yiero makare ma ok nyal kelonwa midhiero, ere kaka wanyalo kawo ting' kata ka bed ni samoro osiawa, kata ka bed ni samoro gimoro onyiswa to wawinjo ni ok en gima kare, to wanyalo thegore godo mondo wabed kod ngima ma bende ok wanyal bedo gi tulo ma ka gi kacha. To mogik en mana temo paro ne apisas mag arita kwe mondo kata mana e kor gwenge kuchocho wateme ng'iyo ni to tiegruok nyalo chopo maber kata ne jogo ma omi ting' mag arita machalo ruodhi to kod jodong gweng' to kod ji ma kamago mondo gin bende gibede kod ng'eyo mar puonjo jopiny e alwora ma gintiere go ni to ere yo ma de giritre godo ma ok ginyal bedo kod yudore kamarach mag lwenje ma kinde ka kinde. Ang'e ni sani dhier bende ng'eny kendo yuto mar oganda bende samoro dibed ni odok mapiny. To ma bende kowinjore bed ni chiwo thuolo mar mondo mi ng'ato oti kod thuolo ma kamago gitiyo gi pesa moko matin kendo thuyo godo jopiny kendo kelo lweny moko ma bed ni samoro nyalo kelo lal. Erokamano. Nyakwar Ramogi, elo jawinjo kendo janeno marwa. Wagoni erokamano maduong' mokalo kuom budho kodwa okinyi ma kawuono kendo bedo kodwa kinde ka kinde kodwa ikoni mathoth mabende biro mi puonj, biro mi bedo gi ng'eyo kanyakla kod bende mabende biro miyo ka golo dok e iti kinde ka kinde. Erokamano ne Governor Fred, Governor Mongi Portfolio, Senior J Bonyo, kanyakla kod Nyakwar Perez, Ken Muga, kaachiel kod jogo picha te gi director marwa ma kawuono mar tayo chenro ni maber. Elo nyakalondo mar Ramogi FM gi Ramogi TV, wakwayo ni haw maber kichako juma mari manyien mar abich ni to kete mana ka nikech pod waikore mathoth. Ramogi FM biro bedo e kor gwenge mopogore opogore kod ote gi injili maber. Koro kiwinjo ka gigo poro, ne ni yuoro machiegni nikech wageni mokalo. Ka ok kamano riti ma kawuono, nyinga en Otieno Makajuma, kwe kende. Onge gima ber malo kwe nyakwar Ramogi Ajwang'. Ka dipo ni kwe mar Kenya ni ok iyiego, to kare teme kama iluongo ni Gaza. Kisewinjo nond Gaza, tinyalo temo. To ka Gaza bet ineno ni pod berni, to chikri mondo idhi DRC Congo kama iluongo ni Goma. To ka Goma pod ok berni ahinya, teme kama iluongo ni Sudan Khartoum. Kamoro inyalo bedo gi ng'eyo ni to kwe tiende nang'o. Riti ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' kwe kende ema nyalo gik moko te ema gero piny. Nikech piny maonge kwe to kamoro kata weche mag ngima pile ka pile nyalo bedo maonge. Ng'wono ma Nyasaye obed kodi. Riti. Kosiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Wuok tich mabiro, sigana manyien chako. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich, mana e Ramogi TV. Kik bai. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. Greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni Wantiere koda reye mopogore. Wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri. Magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gima iluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Jwang' machiegni chenro mar mbakoro machako sani an gi thuolo mar dakika 40 mar twak kae madabedo kaloso kodi achiel kachiel ni piny Kenya to rango joma tindo e yo machal nade kawuono Nyakwar Ramogi Jwang' kwarango penjo mapenjo kar kae ni rowere nie mesa dibed ni rowere nie mesa mano ma ilose e weche mopogore opogore kotenore kod weche mag dongruok mano e kinde ma jotelo madito e sirkal mamalo kod mago mag counties loso kotenore kod dongruok to ahinya mago motenore kod ngima mag joma tindo. Adhi bedo kata okinyi ma kawuono e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kod Mokio Nyakach Sango to antiere kae kod wendo madhi miyo thuolo mar mondo mi omoswa ka wachako twak ayanga okinyi ma kawuono an ka kod Philip Pande ma en jang'ad rieko e weche mag rowere pacho kae. Arwakni machiegni Philip Pande kendo machiegni chieng' nade? Achiemo maber, erokamano Cleophas. Mos nyikwa Ramogi Ajwang' ni misawa uru kuonde duto ma untie. Amos bende jothurwa Kisumu, amos jo Kisumu East, kae amos Kajulu kamae iluongo ni Kajulu Ndawatin to kech. Ageno ni uchiemo maber kuonde duto ma untiere. Erokamano. Erokamano ahinya. Kendo machiegni e chenro okinyi ma kawuono kama darango thuolo mar rowere nitiere godo e rango ni adieri gintiere e mesa giloso weche miwacho kuomgi bende iwacho kodgi kotenore kod kaka onego bed ni gineno ni piny Kenya bende sudo. Kama wantiere kar ka achiel kachiel jatend piny Kenya timo limbe mare kaunti ma Migori odiochieng'ni manyoro kawuono entie kanyo kod odiochieng' makiny. Ipenjo ni gigi duto kamirango joma tindo kata rowere gin e thuolo mane kata kirango weche mag dongruok gin e mesa kanyo giloso koso nitie jok maloso e logi. Erokamano Cleophas. Mokwongo waduoko erokamano ne jatend piny kuom limbe motimo e gwenge mag Migori to bende abed ka kwedo wach manye otimore nyoro manye ng'ato nyobaye gi wuoche seche manye otwak gi jopiny e gwenge mag Kehancha. Mano samoro nyalo nyis nyawo mar arita kwe, to samoro nyiso ich wang' ma samoro nyalo bedo e chuny dhano kata kiwango ma ji osechope gi weche matimore e kor piny ma samoro nyaka koro ker kata jok mantiere e ofise mopogore opogore ok wadewo wengegi kata ok waluoro kaka onego bed ni timore. Seche ma ker nie e piny kaluo, wanyalo wacho ni chutho jotendwa to entiere go. Ineno ka en gi gavana ma Migori, en gi senators, wabunge, jotelo mopogore opogore. To kineno mesa to kine gima ni twang' nanga joma tindo kata kit joma tindo kobedo e mesa no kata ma otenore kode machiegni. Apani jatelo matin mogik manya neno e romo no en PS mar Medical Services, owadwa Oumo Luga, ma entie kodonjo e ofis machiegni. Koro tiende ni pod nitiere fuok maduong' mar joma tindo bedo machiegni gi sirikal kata bedo kuonde ma weche mag dongruok iwache e piny Kenya ma onego wanon. Otimore kamano kende ok ni e sirikal mamalo to e sirikal mar kor gwenge, sirikal mag counties, nikech awacho ga kae pile ni ok wang'i mana sirikal mar national government to wang'iyo be ni counties wa osetiyo maromo nade. Kidhi e county mar Migori kama ker sani nitie, jatelo matin ma be di neno kama jotelo nitiere no, samoro en minister mar youth affairs mar county kata jok maluongo ni county executive committee members. Ka onge rawera to tiende ni ok ibi nene kanyo ero. Jotelo matindo bende ma diji neno e iye kanyo, nye nitiere Senator Eddie Oketch, of course, ma obedo elected. Koro nitiere nafas mopogore opogore, onyalo biro through yiero, onyalo biro through appointment, kata onyalo bedo gi weche ma ker owuon oketo mbele kata en owuon owacho nodwa yango. Seche ma gigi timore, iyudo ka samoro koseromo gi jotelo mopogore opogore moyieri kata matiyo ne piny owacho, to chako bedo gi galamoro gi jopiny kata obedo gi galamoro gi joma tindo mwaseneno kotimo Kisumu kacha, otimo kuonde mopogore opogore. Koro chutho to ok wane ka joma tindo nitiere iye. To gino ok otimre nang'o? Iwacho ni en by design, en gimoro mochan, koso en gimoro matimore apoya? Nikech joma tindo iwacho ni gin gi thuolo mano mar neno ni adieri chenro mopogore opogore itayo, kendo mae lek ma sirikal osebedo godo. Ang'o mabedo matek? Kinyalo range kaka ponono ng'ama nitiere oko mar sirikal, ang'o mamiyo obedo matek ahinya ne sirikal mondo paro joma tindo ahinya e chenro? Apani Cleophas en by design, tiende ni en gima olos mondo obed kamano. Inyalo paro ni e yiero mokalo, an mokwongo nachung' Kisumu kaka senator e nominations mag ODM. Kane watieko mano, to jatend Azimio Migosi Raila Amolo Odinga oluonga mondo ata chenro kata campaigns mag joma tindo mane miye support e ndalono. Kehancha kama nye obaye ker gi wuocheno ok en aena gweng' ma kawaida, nikech kanyo ema ne wabede gi romo matek mogik gi joma tindo ma ok bed kata mana piny seche ma iwuoyo kodgi. Koro seche ma campaigns nitiere, campaigns dhi mbele, tiyudo ka joma tindo moket mbele gin ema gitimo mobilization, gin ema gibiro e rally, gin ema gichiwo security, gin ema gin bloggers, gin ema gin media. Ok ibi yudo jaduong' ma wiye oti lwar koting'o kamera kata oting'o picha goyo e sa rally kata oting'o microphone. To gin joma tindo matimo tijegi te. Kaeto kochopo e mesa sama koro itoko, to ing'e ni joma toko gin joma tindo. Joma toko gin weg party, joma toko gin governors, joma toko gin jok moyier ma samoro chiegni gi mesa ma joma tindo onge. Koro iyudo ka wigi samoro wawacho ni owil gi joma tindo, to ok wapar ni wigi wil gi joma tindo. En ni siasa kaka en nitiere joma waluongo ni jo stakeholders madongo dongo. Nyiwinjo ka ker samoro ne kane en Ndori kacha to wacho ni en founder member mar ODM to ginyalo luongo buch founders ma samoro gitim disciplinary actions ne ji machalo kaka secretary general. Wach ma kamano nyisi ni inyalo bedo ni in e party kaka ng'at ma rawera, lakini stakeholders gi decision makers to pogore gin kama chielo. Inyalo bedo ni omiyi tich moro ni timo, lakini chalo in jalwedo, ok ni chalo jalwedo, in jalwedo, ok in e wuon tich. Koro nyaka wachop e kiwango ma nyaka joma tindo be koro bedo weg tich. Tiende ni ka en political party to joma tindo nigi oteku marom nade e political party no. Ka en weche mag sirikal, joma tindo oyier maromo nade. Ka en county government, bende onyalo bedo county government machalo gi Nandi County ma governor en rawera, to seche moyier rawerano iyudo ka jok makoro bende yudo tije, nikech kane ing'iyo term mokwongo mar Governor Sang as governor, ne ose ni kuom chief officers 18 manoyiero kete tich, ne gin jok manosomogo Kapsabet High School. Tiende ni ng'at matin be biro kelo mana joma tindo ma mbesene, joma opon go, jok mong'eyo machiegni kode. Joma dongo ka be gin gi class gi, jok ma samoro ne gidhi go school. Ka en professor to manyo professors wetene, to wiye wil gi Cleophas gini ma be joma tindo manyalo tiyo tich moro motegno makel lokruok. Koro Uhuru Kenyatta ne ok odhi e skul achiel gi Moody Awuori. Mana kuom ranyisi mag jogo ma bende osebedo kanyo ka yudo gwel e sirkal. Of course, but kineno kata sirikal mar Uhuru Kenyatta nodwa pogore matin gi sirikal ma wan go sani, kata gi sirikende mang'eny ma sani wabedo go kata mag counties. Nikech inya paro ni Uhuru noloso gimoro mwaluongo ni Cabinet Administrative Secretaries. 5 kuom jogo ne gin youth lilo. Inyalo paro ji kaka Zack Kinuthia, inyalo paro ji kaka Nadia mane nitiere Ministry mar Youth Affairs. Mopogore opogore kamano, jok matindo ne othoro miyo nafas mano kata mopogore gi jaduong' Moody Awuori ma bende nogwelo mo obedo ne chair mar board apani ne en mar culture kata gima chal kamano. Koro pogruok nyalo bedo e kind jatelo ka jatelo. But ng'ato ka ng'ato wang'iyo gi sani gi thuolo momiye ni to tiyo gi joma tindo marom nade. Gimoro nyicha otimore maber ni osiepwa Fikirini Jacobs mawuok e pinje mag Coast kocha wuok Kilifi. Nche nobedo appointed kaka PS mar State Department mar Youth Affairs. Mano sani e ng'at matin mogik e executive mar Kenya. To inyalo paro ni shida ma wan go maduong' e piny Kenya kawuono, Cleophas, en youth inclusion, youth engagement. Gin kuonde mage mwanyalo kawo go joma tindo wabed go machiegni, kata mopogore gi appointive position, kata mopogore gi political participation, nitiere gik ma waluongo ni economic empowerment. Ere pesa ma chutho chutho dhi ne joma tindo? Ka en youth fund, en pesa di madhi ne joma tindo? To ka gin appointive position, iparo ni kuom atamalo mar mwacho ni sani 75 mar Kenya gin joma tindo. Iparo ni komiyo PS achiel be en gimoro madier? Dongo onego bende ochak omede moro, kata mana minister moro ochak omede, chak omiyo, onego ka tin koro gin lemo mag telo. Yes, lemo mag telo. In fact, gima an go gi shida kabisa en gima waluongo ni the affirmative action laws ma wantiere go ka. Nikech gin ema gikuongo gichiwo atamalo 30. To atamalo 30 ni en mipogo gi mine tipogo gi rowere. Koro apani chutho chutho onego wang'i chikewa mag affirmative action. Ka en gender rule, to en explicitly gender rule ma en opogo mana chuo gi mine. To ka gin weche mag rowere to wawacho niya, waketo nafas mag rowere bedo kiwango machalo ka en 30% kata en 40%, to koro en ei chik ma jatelo moro amora mobiro ok kal. An gombo na nyalo gombo ni kama wantiere gi ji 10 moyiere tije kata omi positions kata mag ministries, to 4 kuomgi obed ni gin joma tindo, nikech ka i deal gi population mar joma tindo e piny Kenya, e pinje mag Afrika kawuono, Tiende ni dwach joma jopiny mang'eny ma intiere go thoro koa ni kor joma tindo ka. Koro nyaka ibed ni in kodgi e mesa, iwinjo gima giwacho, iwinjo kama giwacho. Mok ni sama wach owuok matek kaka nche nowuok higa mokalo kaka e Gen Z protest, e kiparo ni nitiere joma tindo ma samoro igi owang' kata waonge go e mesa, kata ok wagogo mbaka, kata ok wawinjrego. Koro affirmative action rules gi laws gi policies mag Kenya nyaka bed nong'iyo ni joma tindo bedo gi thuolo kabisa. Wan kae gi gima waluongo ni Youth Development Policy mar 2019 mane olosi ni bende okony chiwo direction kaka piny Kenya tiyo gi joma tindo, piny Kenya loso nafas mag tije ne joma tindo, piny Kenya keto joma tindo ei sirikal kata ei migepe mopogore opogore. Ok wase implement the Youth Development Policy mar Kenya 2019. Tapani kawuono kaka wabiro wabedo gi, asewacho ni wan gi PS manyien mar Youth Affairs. Mano achiel kuom weche mwatemo wacho kode mondo implementation mar the Youth Development Policy obed ni inyalo tim. To mopogore gi implementation, en review mar that policy ni to wasechopo kanye nyaka ne wakete kaka chik 2019. Mopogore gi mano, Cleophas, wan gi gima waluongo ni Kenya Demographic Dividend Roadmap 2020-2030. Demographic Dividend Roadmap mar Kenya wacho ni mondo Kenya obed ni nyalo chamo lemo mowuok kuom bedo gi population mar joma tindo kata bedo gi rowere mang'eny e piny Kenya, nyaka watim gik moko ang'wen mondo ka ichopo higa mar 2038 2038 to koro olemogi onyak wachamogi. Gik weche ang'wen motelogi ma the Demographic Dividend Roadmap no identify, mokwongo en weche mag somo moketne maromo bilion 559 between 2020 gi 2030. Wan gi weche mag economic empowerment gi entrepreneurship, jiwo joma tindo e weche mag ohala gi gik machal kamano. Wan gi weche mag governance and youth participation. Kaeto mogik, wan gi weche miluongo ni health and well-being. Weche ang'wen gi, kabed ni piny owacho mar Kenya onono gi maber, mowacho ni kawuono wadwa implement the demographic dividend roadmap ma custodian mare kawuono en migawo mar omenda, nikech gima ne dwaro maduong' mogik en ni this roadmap obed funded gi pes sirikal. Apani en gimoro maromo bilion 630 gi wiye. Ka wanyalo yudo bilion 630 gi wiye no, okete weche ang'wen ma oseyangi kendo moseket mbelego, to joma tindo nyalo go ndamo mabor, nikech weche mag somo kosejiwore, nineno kaka University Education Fund chendo. Seche ma University Education Fund chendo, tiende ni ithiro somo mar joma tindo, joma onego bed ni dhi e university ma sirikal ne konyo, koro ng'ato dong' dala nikech garama mar somo otame, onge nyalo. Ka ne wawacho weche mag ohala, ng'ato ok nyal yawo ohala nikech oonge gi access to business financing. Ka ng'ato ne dwa donjo e weche mag governance, mainstreaming participation mag joma tindo, to kiseyiero gi e migepe, ok iseketo gi e sirikal, tidwoko gi chien. Koro weche ang'wen go nyaka wanon gi. To kapok we will Cleophas, nitiere gimo mane watimo higa mokalo ka. Ne waluongo African Union division mochung' ne youth, women and gender moa Addis Ababa obiro wabedo go gi romo KICC kae, gima waluongo ni East African Employability Summit. Kendo gin be kane wabiro to wa launch gimoro gi migawo mar labor miluongo ni 1 Million Africa Next Level. 1 Million Africa Next Level Initiative bende yango weche abich. Ang'wen gin weche mag education, entrepreneurship, employment, engagement. Kaeto mar abich en health and well-being. Tiende ni weche abich ma African Union Youth Division oyango kaka gik monego bed ni konyo rowere chalore gi weche ang'wen ma demographic dividend roadmap mar Kenya bende oseyango. Koro ere kaka sirikal mar Kenya kata piny owacho mar Kenya nyalo tiyo machiegni gi African Union mondo weche mwaseyango ma waketo mbelegi Koro wakonyre kata man kane pesa watin, to ere kaka wanyalo yudo pesa mowuok oko, mowuok kuonde kaka machalo World Bank, African Development Bank gi partners mamoko mondo wa facilitate weche mag joma tindo odonj kendo ochop kar rombgi kaka ne wadwaro. Erokamano ahinya Philip, and ilero e yo makare kendo iwacho ni e kinde ma rawera bedo kod paro mano mar timo ohala, obedo kod ngima makare, bende neno ni adieri gichopo e yo machal nade nyakwar Ramogi Jwang'. Waneno ka yo masani sa osekalo dakika 30 tok sa 4 mar okinyi ma kawuono. Kaduogo, aduogo kod chenro matimore e kaunti ma Siaya kod mathoth ma bende timore e chenro ni mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. The effort it takes to put somebody down. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Wuok tich mabiro, sigana manyien chako. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich, mana e Ramogi TV. Kik bai. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amina. Dial star 811 star 414 hash to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo Nyakwar Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mar Mbaka Oromo. To kidienje Nyakwar Ramogi Jwang' nitiere road show mar Adhai ma bende obagi e kaunti ma Siaya kod kambi no mano mar Coca-Cola ka otudore kod Ramogi FM gi Coke ka gintiere e Siaya odiochieng'ni ma kawuono Nyakwar Ramogi Jwang'. Adwa tura achiel kachiel kod jafwambo marwa bende mar Ramogi FM kar kanyo lendo Kasuku Rafael mabende nitiere kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono mondo mi okonwa ne mathoth matimore kar kanyo. Keraf machiegni inyalo mana konwa nyaka sani gin gik mage matimore achiel kachiel ka untiere e kaunti ma Siaya. Machiegni. Mana kamano nyakora Ramogi kaka isewinjo no wan e gwenge mag Siaya koni kama odiochieng' ma kawuono wabiro ka e nyasi maduong' ahinya mar Coca-Cola. Wang'eyo ni Coca-Cola en kampuni no mosebedo ka tiyo ne jo-Kenya makare kuom chiwo math mar Coke. Kawuono ni gima wabiro ka e gwenge mag Siaya en Coke Mzito ma wachiwo ka e odiochieng' ma kawuono ni kwan kod kambino, kendo wabiro ka kod jotelo ma opogore opogore ma e Coca-Cola company. Kuom mano odiochieng' ma kawuono ni kapok awacho mang'eny, adwa ni awuo kod achiel kuom jotendgi kaendi miluongo ni Amfa Fidi mabiro nyisowa ni to kawuono ni odiochieng' ma kawuono ang'o matimore. Amfa, maybe ikuong inyiswa ni to Amfa nyingi kabisa to gi gima itimo e Coke company ka. Erokamano Kasuku, nyinga Amfa PD Experiential Marketing Manager Coca-Cola Beverages Africa Kenya. Kawuono wantie Siaya to wabiro mondo wariwre gi customers wa mag kambi mar Coca-Cola, johera wa mag soda mag Coca-Cola, Fanta, Sprite, Crest, Bitter Lemon, Stony, soda mang'eny wariwore kodgi mondo wanyisgi ni nengo lwar, to wanyisgi ni gwenge mag Kaluo wabiro mondo wariwre kodu mondo wamed bedo gimoro achiel, wamed hero soda mwamadho. To Kasuku, ero kamano kuom rwak murwakowa godo Siaya kaendi. Erokamano Mr. Pidi. Karibu. En wachake odiochieng' ma kawuono to wachake mana kod gwenge mag Lake Region, waluongo ni gwenge mag Nyanza Lake Region. Kamano. Ang'o momiyo uyiero mana Nyanza Lake Region ema mondo uchakego? Erokamano Kasuku. Nyanza Lake Region king'iyo maber tibiro yudo ni wahero mondo wariwre, wahero bedo kanyakla. To koro sama wabedo kanyakla wamiyo nafas mondo un bende ubed kanyakla, to ubed gi mzito, ubed gi Coca-Cola 500 ml, Fanta 500 ml e riwruok mar bedo gimoro achiel, mar bedo kanyakla cha kaka waherore kaka joluo Nyanza. Emomiyo wachako gi Luo Nyanza. Akiana nyalo miyi ratiba kaka en chakre kawuono, nikech kaka wachako Siaya ni kwa ka Siaya to wabro dhi e gwenge mag Ugunja, kwa Ugunja to wabro dhi Bondo, Ndori, Akala, kaeto wabro chopo Kisumu. Jo Kisumu kiny wan kodu kwa Kisumu to wadhi Katito, kwa Katito to wan e gwenge mag Kindu Bay to wadonjo Homa Bay, kaeto Orucha wanabede gwenge mag Migori. Koro wakawo nafas ni mondo wariwre kodu kaka johera mag Coca-Cola, wariwre kodu kaka customers wa mondo wabed gi nafas mondo wariwre uru kaka kanyakla kaka oganda. To sama wabedo oganda to wa make sure ni wan gang'o ni gi Coca-Cola mzito kanyo endo makoro wakelonu machiegni kodu. Kapok wang'iyo kacha waseng'iyo kwa madho Coke, to e seche machalo kamagi endi wawinjo kiluonge ni Coke mzito, kaeto beche be uketo koro mowinjo ne raia. Ma otimore nade? Wang'iyo ni mondo wamed riwore, wabiro e gwenge mag Kaluo. Koro e gwenge mag Kaluo ibiro yudo ni soda mar Coke 500 ml e gwenge mag Kaluo ka, ma en gwenge kaka Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, ibiro yudo ni nengo lwar nyaka siling 50 mondo wamed riwore, wamed gi bedo gimoro achiel. Kendo abiro nuoyo ni maendi timore e gwenge mag Kaluo ka, ema nengo ni olware mar siling 50 mondo seche ma wamedo riwore wabedo gimoro achiel kanyakla to wabedo gi Coke mzito e nengo mar siling 50 e gwenge mag Kaluo ka. Samoro ng'ato nyalo wacho ni Coke mzito kobiro ka en aena Coke no kende, koso nitie ng'at mohero ndhadhu machielo? Wan gi ndhadhu machalo nade? Wan gi Fanta, wan gi Sprite, erokamano Kasuku, wan gi Sprite, wan gi Crest, soda mag Coca-Cola mantiere e 500 ml mabe ndalo manyoro ni ne waluongo ni Madiaba. Wahero kabisa nikech gwenge mag Luo Nyanza kaendi iyudo ni wahero gimoro ma waluongo ni big thirst. Ia e puodho, in e tich moro amora mitimo, iyudo ni chieng' rieny, idwaro gimoro ma kibet piny tiwinjo ka in iwuon iwinjo ka in mzito. Emomiyo waluonge ni mzito. Mr. Pidi, wach mogik minyiso johera mag Coke gi kuonde mwadhiye duto odiochieng' ma kawuono? En mana ni kaka wasenyisou gwenge ma wabirego, suduru machiegni, wariwre kodu. Nitie mich mogundho mang'e ni Kasuku wang' ne wachnu gigo ma watimo kata kaka wagonu erokamano mondo wariwre kodu. Koro suduru machiegni, wameduru madho soda mar Coca-Cola. Coca-Cola, wameduru madho mzito siling 50 e gwenge mag Kaluo kaendi mondo wamed riwore, wamed bedo gimoro achiel. Erokamano Mr. Fidi Nyakoromogi, mano wantiere e gwenge ma Siaya kawuono wantiere e area mar Apidi Gardens emwachako kae kaeto kwawuok kaendi wadhi kacha kama iluongo ni Ugunja to wadhi Bondo kato wabiro Ndori to watieko gi Akala kacha. En kok mzito bei moywe ahinya ka en Radio Ramogi komakore kod kok mzito. Koro kamoro moro mintie Nyakwar Ramogi ng'e ni en siling 50 kende wawuoguru duto mondo wabed wazito te. Erokamano. Mano erokamano ahinya mzito. Mano Keiraf bende ka entiere kar kanyo achiel kachiel kod mathoth bende Nyakwar Ramogi joma wabedo kae ka waluoni mar mondo mi warang ni chenro gi to biro no yo machal nade. Wadhi nyime kod twak ka Nyakwar Ramogi jwang' waloso kotenore kod rowere bedo e mesa. An ka kod Philip Pande jang'ad rieko e weche mag rowere to wadhi nyime mana gi twak. Philip, machiegni kendo e tielo mar ariyo kendo ma en tielo mogik mwadhi bedo kar ka thuolo mar dakika 10 mabiro ilernwa kar ka ni joma tindo kata rowere giikre onego giikre e yo machal nade mano mar bet e mesa. Ng'ato nolero e kinde mokalo ni mesa koselosni ineno kanyo kaka ibet e mesa. Jomoko nya bedo komako mesa te, jomoko nya bedo koluor ewi mesa ka, ero koro isechopo e mesa. Iikori e yo machal nade mar chopo kata mar bet ei mesa ka? Nikech joma tindo mondo mi ondikre e kembe, gitimre e yo machal nade, gibed go riwruoge, ikruok mar joma tindo ni onego time nade? Apani ikruok mokwongo Cleophas en ni kidwa bedo e mesa kaka ng'at matin to nyaka ilogi. Ibed ng'ama lwete ler, tiende ni nyaka ibed ni nitiere gimoro manyalo keli e mesa kanyo. Gima kelo e mesa sana sana kaka joma tindo en riekowa, en tijwa matek, en sombwa. Koro kin ng'at matin nyaka ibede ni kata kok igo buk ahinya to intiere gi giri moro minyalo timo ka ochopo ni koro idwaro ng'ato to iwacho ni ka en lendo to koro manyuru Cleophas. To ka en tij mar communication kata gima chalo kama to koro manyuru ng'ane ng'ane. Ka en tich mar security to manyuru ng'ane. Ka en tich mar political strategy to manyuru ng'ama chal kama. Koro gima keli e mesa en ang'o? En skill mane ma intiere go manyalo miyo ng'ato chik ite e wach miwacho. Koro mano level number 1. Level mar ariyo en ni ng'at matin nyaka ng'e gima odwaro. Idwa ni oyieri aching' gi kura mar japiny koso idwaro appointive position. Kidwa ni oyieri ma e gima biro encourage jowa matindo mang'eny mondo odhiye. Nikech waseluoro yiero, warito jomoyier mondo eka omiwa nafese mag tich, giluongo ofise gi watigi, watinegi kata gigwelwa kaka jotend migepe kata gigwelwa kaka jok ma tije mopogore opogore. But nafas maduong' ma ng'at matin nigo en ni e yiero mabiro cha ng'ama go kura en japiny. Ng'ama go kura en mana mamau, en wedeni, gin deyeni, gin anyuolani, gin jok ming'eyo. Koro ka ginyalo trust ni ginyalo miyi nafas moro, to abiro encourage jowa matindo ng'enygi kendo ajiwwa ni wadhi wachiw, waface jogwa, waface jok mwapano osetimonwa maricho mogik e ballot mondo wan be koro yierwa wabed gi nafas ni wanyalo timo gigi. Gimachielo Cleophas en ni ok ochuno ni nyaka obed mana siasa kata mana od bura kata mana county. Ng'at matin nyaka bede gi gire moro motimo kata ohande. Onyalo bedo kata mana dino ndiga. En ohala ma ng'ato timo nikech wang' ne yude ndikni moko motuch ma idino. To kapod irito tich kata irito mondo ondiki kata irito timo gimoro, many giri minyalo timo kendi gi lweti miyudo moki nikech gimosebedo be nyawo mosebedo en ni wawacho ni pesa influence elections, pesa influence kor gwenge, pesa influence nyaka maundu ma joma onge tije iyudo ka koro odonjo e tije mag maundu mag kwelo kata goji. Kisumu wa nchi iluongo, iwinjo kiluongo gimoro ni dimbo. Koro dimbo ng'eny ang'enya e kor gweng' Kanyakwar, Kisumu, Kajulu, kamoro amora. Mondo wawe timbe machalo kamano en ni ng'ato ka ng'ato nyaka bede gi gire motimo kata obed mana ohala mar loso mtura kata obed mana ohala mar timo ang'o titimo. Nikech kok watimo magi tiyudo ka koro kok ilokori jakuo mibro go gi bunde kata mabro dhi e jela kata ma japiny bro nego to ibedo ng'at ma vulnerable, tiende ni ibedo jakwecho. Ng'enywa joma tindo iluongowa ni joma kwecha kwecha. Tapani mano bedo ni en nying marach kuom joma tindo. Gimachielo en ni joma tindo koro nyaka riwre. Gima bro terowa e mesa en duondwa mwawuoyogo duol achiel. To ka ng'ato ka ng'ato dwa dwaro mare, iyudo ka ogweli kando to omiyi gimoro matin tilalgo kaka ng'ato achiel. But teko ntiere kuom riwruok mar joma tindo. Kendo adwa nago erokamano ne jowa matindo samoro mantiere Kisumu ma are actively participating in the youth space. Waluongo ni youth led initiatives. Ibiro yudo ka Kisumu nitiere grube matindo tindo mang'eny ma rowere tiyogo mondo gi empower jogi matindo e kor gwenge. Ibiro yudo community hubs, ibiro yudo CBOs, ibiro yudo ka weche mag sexual reproductive health iwacho kacha, weche mag political participation, weche mag entrepreneurship kata loko ohala. Koro wamed riwore e grube matindo tindo go to gikone ni koro ka idhi dwar piny e elections ma 2027 to yudo ka wasetimo civic engagement, civic participation, wasegolo odok e it japiny, wasegolo odok e it joma tindo kendo gin jok ma koro ong'eyo ni mae yo mwaluwo. Kane wadhi e yiero mar 2022, Cleophas, ne wan gi around 54 MCA candidates mane watiyogo kamoro achiel mane gin joma tindo ma manyo kombe mopogore opogore. Moko kuomgi ariyo adek noyier, ariyo adek noyudo nomination. Wadwaro ni koro wang' ni pogruok obede ni e piny Luo te. Kang'iyo Migori to aneno joma tindo mane watiyogo Homa Bay, same gi Siaya. Jowa matindo nyaka emerge kata nyaka giwuog kuonde ma gintiere gibed ni gin jok minya kwan e lokruok mwabire. Osewach mang'eny e weche mag transition, mae transition window tiende ni wawuok e siasa moro kwadonje okang' machielo. To okang' machielo mwadonje no en nang'o? King'iyo pinje mamoko tiyudo ka giseiko jo rowere, joma tindo mosetegno e weche mag kata tije kata e weche mag siasa. To wan kaluo wachalo joma pod odong' chien nikech jowa matindo mantiere telo kwanore akwana. Koro nyaka wabed ni koro e okang' mwadhiye cha koro wang'eny kendo mano miyo encouragement kata jiwo jok mabiro bang'wa ni ma en gima nyalo timore, ma en gima nyalore to mana kwakete chunywa kwariwore kamoro achiel kendo kwatiyo gi duol achiel mok waketo luoro moro amora ni gigi wawene professors kata wawene jok mane onyuol chon. Kamano e gigi duto jok monego iwenegi. Nitie osiepa machielo ma osiko wacho ga ni gini ok en mar ng'ato. Gini ok en mar anyuond ng'ato. Gini itimo mana kaka ikawe tidhi kode mana kama entie ka. Paro ni ka nitiere lokruok onego bed ni watime e yo machal nade. Joma tindo odonje duond buche to bende kanyo ma demokrasia ma joma tindo inya chak winje iye ka. Koso kata kok giriwre gi duond buche pod ok wadhi neno ng'ato ang'ata mantiere e bwo higni 40 mantie higni 30 gi wiye ka kiyiero Nyanza kaka seneta, iyiero Nyanza kaka jaod bura, koso wadhi wene mana jok madongo mantiere kar kacha. Adong' gi thuolo matin dakika 4 to watieko twak. Mana ang' imed gi wach mari mogik odi mari ne jok matindo. Otena en ni Cleophas, nitie osiepna moro deputy governor ma Murang'a. Owacho ni joma tindo kik yie timo tije matek, gikaw tije mayot. Tiende ni owacho ni kik wa form political parties wa wadonje moselosi. Koro yore gin ariyo. Achiel en ni inyalo yiero mar tiyo tich mayot mar tiyo gi political party moselosi, idonji ni ilaro kode kom, idhi kode nomination kata ibed ni inyalo yudo nomination kode idhi e next level. Mar ariyo en ni nyaka wayie tiyo tich matek. Tich matek en ni onyalo bedo ni ionge affiliation gi political party moro amora kata ok idonjo e duond bura moro amora, in independent but pod idhiro laindi ma idwa ni riembe. Mar adek en ni inyalo timo tich matek ni uchako duond bura maru wegi kata idhi e duond bura matin. Inyalo neno an aja ODM kendo an a life member mar ODM. Koro kata kadhi laro kom Kisumu kacha tachako adok gi ODM. But ibiro yudo ka nitiere party kaka MDG mantiere Ugunja. David Ochieng Ugenya, sorry. Oseyombo kode diriyo election ma Ugenya constituency. Koro tiende ni ng'at moyie timo tich matek kaka David Ochieng bende obedo gi thuolo mare. Kisumu wasebedo gi parties kaka Ford Kenya ma oseyombo. E constituency mana awuon awuok e Kisumu East. Wan gi jaod bura ma iluongo ni independent kendo oseyiere kamano diriyo. Koro nyaka wayie tiyo tich mayot mar dhi gi the popular political party. To ka duondi ok owinj kanyo kaka ng'at matin, inyalo tiyo tich matek mar bedo independent kata inyalo tiyo tich matek mar biro gi duond bura matin. Chutho chutho en ni wadwa neno namba maduong' mar jomatindo e yiero mabiro kendo kokawo nafasi mag yiero. To wan wabro chung' kodgi motegno, wabro miyogi experience wa kaka wasekalo e kinde mokalo, kendo wabro nyisogi ni kirito ng'ato ni ng'ato dhi gweli kamoro, tinyalo rito mine minomolo kanyonja. Koro tekoni, riekoni gi happy emibro tonyogo. To mochutho chutho walam Nyasaye ni Nyasaye omiwa ngima kendo miwa rieko gi teko gi resources monego bed ni wadhigo manyogo kombe mopogore opogore. Erokamano ahinya. Wacho ni mano e yo kende e kind yore mamoko bende mantiere ma rowere nyalo bedo godo e mesa. Kamano Cleophas. Philip Andago ni erokamano kuom bedo koda okinyi ma kawuono ka watwa kendo wagolo duk e it ojende kod joma tindo chenro ni mar Mbaka Oromo chieng' mar wuok tich. Machiegni. Nyakoromo jwangi kanyo makelo giko mar chenro ni. Agoni erokamano jogo mondikonwa kendo odiochieng' mowacho ni chenro ni lero ne ok entiere Karagita Naivasha owacho ni weche mathoth oluwo kaachiel kachiel. Jonadharo Kanyambok gi ote mari mioro wagoni erokamano ahinya. En mar owacho ni onge ni rito ni idhi pog chenro gi ne youth on silver platter. Let them come out from their usual comfort zone to fight for the positions with other groups just like anybody else. Owacho ni ok abiol paronegi mano timbe moko mayombe yombe machalo bayo rais gi wuoche giyie mondo mi kik yie mondo mi ti kodgi e kelo tulo e diere mag siasa. Gi kanyo ema kelo e giko nyakwara Ramogi Jwang'. To rikodwa kendo odiochieng' ma kiny kwakelo ni chenro mar Piny kod Mbaka Oromo. Kiny wadhi bedo ka full house kan ka kod Joyce Oduor Shannon Ong'awo ka watwak achiel kachiel. E chenro mar Piny kod Mbaka Oromo warango chal mar piny Kenya, chal mar siasa odiochieng'no mar tich ariyo. Ka nyaka sani wach machopo na nyaka sani nyakwara Ramogi Jwang' bero mar ringre jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were dhi nyime sani e kar kano ringre mano mar Lee Funeral Home. Weche ma kamago jofwambo magwa nitiere kanyo kendo wabiro medo kelonigi weche manyien mag migago ka gi kacha kod machielo bende wadhi bedo kar kanyo ka warango achiel kachiel e chenro mabiro mag rameny piny kod mano mar oimore. Natayo chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar Mukeo Nyakach Sango, oriti masani med neno Ramogi TV. How is school? How is everything?